Mar okinyi naneno ka polise nokwore e gwenge mopogore opogore buore Nairobi. Maneno odiochieng' ma kawuono ok wanenogi nikech ng'anyo onge. Donge kiny ber mana ng'anyo, do niwinjo ka kweth mar Azimio olando ni odiochieng' ma kiny kendo gichak gidok e ng'anyo. To kiny no en chieng' tich tich Ang'wen. Ang'wen. Wageno ni biro rumo chon bende ka nitie chenro ma opogore opogore ma oganda bende timo yore mag tich bende kata kawuono wageno dhi dok kacha e yo makare. Nyakoro mogo jong warwaki machiegni kendo koro sama mi line up kaka wapange chenro ma kawuono dhi chalo nade. Okinyi ma kawuono Sharon Ong'awo biro ni gi weche manyien. Adonjo kacha gi nonro mar gazet kaeto bang'e ang' wadonjo kanyo kod twak mokwongo. Okinyi ma kawuono dhi loso kod nyidendi ma joluo adek ma wigi otimo jere e weche mag siasa kod telo. Wadhi bedo kacha ka warango chal mar piny Kenya okinyi ma kawuono. Sa achiel nyaka rom kanyo sa ariyo ka Sharon Ong'awo pok okelonwa chenrono mano mara pok opogore. Ah, ah, Ma bende- kawuono en ah, jayo. Kawuono en chieng' tich adek. Mano jayo lieta dhi kelonwa kacha Tedo iwacho gi ni tedo gi chiemo mano sa ariyo nyaka rom kacha sa adek. Sharon akia gima Maria kelo chon. Awuono nitie gima Ing'e oorna gimomiyo kae. nikele chon? Nikech iparo ni holiday koro wadhi kwatieko. Ing'e ni Monday, ing'e ni kwasebedo ni waonge ru piny Monday, odiochienge moko giringo mapiyo. En mana ni kiny wanakelnegi pok opogore. Donge mano odiochieng' ma kiny akoro mga jwang' kochopo kanyo chenro mara mbaka oromo ang' chako kacha yanga kaka kawuono wadhialo kendo waingo tij jofwambo mantiere e piny mangima to ahinya bende Ramogi TV ang' wamiyo jofwambo wa thuolo mondo mi wan be wang'e wanyisre ni lony magwa to gin mage. Okinyi ma kawuono ber koro nimar wadhi biro nyaka kama intie kacha ing'e tij jafwambo ni en ang'o koikoni weche manyien kamoro amora ma intiere pile ka pile ibed kod ng'eyo ni weche mage matucho e kor gwenge mopogore opogore. Chenro ma Sharon Ong'awo dhi chako kacha kod chal mar fwambo kaeto donjo e twak kod jofwambo sa adek mar okinyi. Omiyo ing'e ni Cleophas pile ka pile iyudo kata mana kwakelo ji mopogore opogore, welo mopogore opogore. Iwinjo kanyo kwadhialo kata mana jopuonje, wadhialo lakteche, wan ng'a dhialowa. Koro okinyi ma kawuono odiochieng'ni en marwa, wadhialo jofwambo magwa, mago eko ma bende nitiere stations mamoko. Wang'e ni ute fwambo bende ng'eny, wantiere gi jo gazet, wantiere gi jo nyakalondo, wantiere gi jo wang' jowi. Wan bende gi jogo mandiko e mbui. Wantiere gi jok mandiko e mbui. Bende duto te wabiro bedo kwadhialo gi odiochieng' ma kawuono. Kawuono en odiochiengwa, koro nyaka warom ga jwang' inyiswa ni okinyi ma kawuono idhialo jafwambo mane, donge Cleophas? An adhiali Sharon kendo gi Joyce, jogo ma osebedo ka kwa mondo higa achiel osekalo gi dweche abiriyo pod wantiere kar ka kendo mana okenge mwasegoyo Nyasaye ema telonwa kinde duto dong. Donge iwacho ni kinda gi sinani mondo bok yot. Donge Donge. koro an okinyi ma kawuono in bende adhiali kaka achiel kuom jofwambo magwa matuklu mano mar Ramogi TV kanyakla gi jofwambo duto mago mag Ramogi TV matiyo matek bende gitiyo e lwasi mar neno ni iyudo weche manyien e tunge mopogore opogore e pacho kaendi. Koro odiochieng' ma kawuono mana kinyalo medo. To bende kawuono idende kata gi dho kisungu ni mano World Press Freedom Day. Tiende ni press ni bende oting'o jofwambo ma report ma neno ka kelo ni weche manyien mandiko mana kaka iselerogi. To nitie jogo ma ji mathoth bende thoro weyo chien. Nitie jogo ma iluongo kata ni jogo ma jogo picha. Kata jogo ma Photojournalist. Mago photojournalist. Kendo kama gintiere kar kacha wagonegi erokamano ahinya. Gikelo tich makare kata okinyi ma kawuono ka ka wan kae gi Happy Maina kaachiel kod Christabel ma kawuono bende en birthday ne. Iwinjo kanyo gima kare ni tich ma gitimo miyo nyakwar Ramogi Ojwang' nenowa okinyi ma kawuono. Ing'eni iparo ni okinyi ma kawuono wamanye kamera moro wadhi e gallery kacha kuma director nitiere Bob Wafula gini Bob nitiere okonwa, kacha nikech kawuono gin- wada e dhog gi ni achiedh nade mage ber mane ma bende gisebedo ka giyudo e tich ma gitimo. To en ang'o ma uketo ga kar kacha achiel kachiel ni gallery kacha cha to gin ang'o ma gitimo koro gallery bende ang'o gin bende kaka gisiro tij ofwambo ere kaka gitimo tijegi okinyi gokinyi mondo chenro ochop e yo makare. Nikech chutho to chutho nyakwar Mgajwang' ong'e mana ni wan ka wan mineno wa e TV to toke ka wantiere gi ji mang'eny, wantiere gi jogo picha, wantiere gi jomak duol, Jo graphics wantiere ni gi ka. jok maloso e itwa nyaka gi sani manyiso ni Sharon tim ma, Cleophas tim ma, tiekuru wawuog ka. Kaka koro sani bende osekonwa ni watieki nyakwar Ramogi Ojwang'. Yudri kodwa e mbui mar Facebook kacha konwa ka wago mbaka kodi nyaka ochop giko ka nyaka sani nyadwa kacha e Facebook mar Ramogi TV wantiere kacha Ramogi TV, YouTube wantiere Ramogi TV, tudri koda Cleophas Oluoch e Facebook fan page mara, Twitter at Cleophas Oluoch akoni kanyo ni Happy International kata World Press Freedom Day. Kaka manyo kor Mgajwang'. An bende tudri koda mbui maga Facebook, Twitter iyuda at Sharon Ong'awo. Kok kamano bed kodwa nyaka giko mar chenro ma kama nikech ma En en Rupiny. Rupiny. Kok kamano wadi thuond weche. 20 of these autopsies we did were had features of people who died because of starvation. So we are very certain that this person, who was a child also, was actually strangulated. If the two were rearrested on Friday, 24th April, as submitted by Ms. Kabaga for the state, then they should not once again be lumped together with the 7 who are being held for a period of 14 days, which lapsed today. Kama unajua ulishinda, fungua saba. Ruto nowacho niya, odwokonwa bet mogo chien, pok odwoko. Kamoro amora mintiere nyakwar Mgajwang' machiegni e okinyi ma kawuono e weche mago manyien. Nyinga Sharon Ong'ao. Kwachako ni bero mag ringre ji maloyo 100 mosegol e liete ma Shakahola ne odhi mbele odiochienge mar ariyo. Bero ne manotele gi jabero mar piny owacho Johansen Oduor. Oyango ni 4 kuom ringre 30 mane osetiek timnegi bero gin mag ji ma onegi. Moko kuom ringrego bende ne ode ka moko to ne ogo obindi nyaka tho. 6 pok ong'ere gima ne onego ka modong' te notho bang' riyo kech kuom kinde malach. Ne en odiochieng' mar ariyo mar timo bero ne ringre 110 ma osegol e liete ma Shakahola, bero ma otelne gi jabero mar piny owacho Johansen Oduor. Duoko mar ringre 30 ma osetiek timnegi bero kelo bwok kama ling'ling' ewi tho mar jogo medo fwenyore e lela. Of these 30 postmortems, 8 of them were male and 22 were female. We did autopsy of 15 adults and 9 children. There are 6 persons who were lying between adults and female. We are not able to say by certainty whether they were adults or female because of the level of decomposition and skeletonization. Duoko go yango ni thoth jogo notweyo kuom kinde buora magichwe gi tho. As per the cause of death, we found that most of them were died because of starvation, being that 20 of these autopsies we did had features of people who died because of starvation. Duoko mar ringre 3 moko nyiso ni ne odegi nyaka tho, ka nyathi moro achiel to ne ogo wiye gi gimoro madik ma ochuo wito ngimane. One of them we could clearly see marks on the neck of someone who had been strangled with the breaking of some muscle, some bones in the neck. So we are very certain that this person, who was a child also, was actually strangulated. 3 of them had 2 of them of these. I've said 1 was strangled, isn't it? Yeah, and 2, we saw that they had undergone what is called smothering. Smothering is a process whereby someone blocks your nose and mouth so that you're unable to breathe and you die. Kata kamano, duoko mar ringre moko 6 ok nyis maler gino manokelo tho margi, ka bende kata kit chwech margi bende ok oyangore wirani ne gisekethore mokalo. Most of these bodies were decomposed markedly, meaning that they were badly decomposed, but a few of them were just moderately and mildly decomposed. And as per the cause of death, we found that most of them were died because of starvation. Jokedo ne ratiro mag oganda oseyo piny owacho kuom rem nywando gi e berono, ka piny owacho kokalo kuom jabero mare Johansen Oduor to oramo ni ok nochuno ni nyaka nywandgi e chenrono. Chenrono mar bero dhi mbele chieng' tich adek ka koro idhi nywand nyinyo mag del kata DNA mag familia 28 mowito jogegi ma ichich go ne gin jodin mar jadolo Paul Mackenzie. Kopogore gi mano, anyuola moro e kaunti ma Nyamira manyo wedegi 11 mawachore ni ne okwamo e bungu ma Shakahola. Kaka Judith Omondi lero, ji 11 kamoting'o chwo 2, joutegi gi nyithindo 7 ne owuok e din mano mar Adwen ka gikone giyudo warruok manyien mana gidhi manyo e piny Tanzania. Anyuondgi wacho ni ote ma gisebedo ka gioro omiyo gichich ni wedegi nyalo bedo e bungu ma Shakahola. Gweng' ma Nyagacho e kaunti ma Nyamira. Familia moro ma nyanyuolagi ma kwan gi romo 11 magichichgo ni ne odhi Shakahola mar lamo kod jadolo ma koch Paul Mackenzie. Ji 11 gi kuma oting'o owete 2 ma oyang kaka Richard Mose, Joseph Mose, joutegi kaachiel kod nyithindo 7 ne owuok pacho higa mar 2019 bang' uso mwandugi duto kendo go lipot ne anyuolagi. Ne gidhi Tanzania mar lamo bang' fwenyo warruok manyien ma opogore gi mano mane giyudo e Adwen kuma ne oriko gilemoe. Pindi walipotoweka tuliwakosa kwa muda, hatukuwa na mawasiliano. Baadaye wakaanza kucommunicate na ndugu yangu aliyekuwa Nairobi, wakiitisha msaada wa chakula na bidhaa zingine. Kama kuna wakati walikuwa wanaitisha hema, yani tent. Sasa tukashangaa vyakula kwenye walipo havipo, hema ni ya kazi gani? Sasa hiyo watoto walikuwa vizuri sana, pana maisha mazuri sana, wanaenda kanisa ya ST. Siku ya kupotea tukasikia watoto wanapotea, sijui mahali wanaenda. Ndalo buora bang' wuok pacho, ne gichako go simu ka gidwaro kony mar chiemo kod hema mane oriko iketonegi e gari madhi Malindi. Mishira Mose ma en owadgi ji 2 ma olalgi, koni muoch mar midhiero ma Shakahola oparonegi ote machuok mar simu mane oor kod wuod Richard ma oyango kaka Brian. Ma ne omiyo familia nooro ji 2 ma osebedo ka ogo tach Malindi mar manyo jowadgi 11. Kaka gilero, nenore ni gin gi geno ni joggi pod ngima kaluwore gi lipode ma giyudo koa kuom jogo ma oresi koa Shakahola. Sivyo tumesikia haya mambo ya Shakahola Malindi. Tulipotuma baadhi ya familia, my brother na my sister, wakaenda kule kuchunguza. Wamekuwa wakitupea pale ama kitupasa padi ya kwamba wale watu ambao wanakuwa rescued kutoka pale ndani kwa kichaka hicho cha Shakahola, wanawatambua, wakiwaonyesha mapicha wanawatambua watu wanawajua wako pale ndani. Hata wanawataja kwa majina tu kabla wao hawacha mention. Kamini yawuoyi ma olal Shakahola to wuoyo kod chuny malit ka okwayo yawuote mondo mi oyie odog pacho. Mama uko hai, unanisikia nalia sana, mtoke, mjitokeze, mkuje kwa mikono ya serikali iwasaidie, mkuje nyumbani. Gikwayo piny owacho mondo mi ochung chenro mamoko kendo giher badgi e reso ji manyalo bedo ni pod okwamo e bunguno. Wangeahirisha shughuli zote kama ile shughuli ya kufukua maiti na kuunda commission ya kuchunguza ni mambo gani yalifanyika pale Shakahola Malindi. Kwanza waende wakawaokoa wale watu ambao wako hai kwa hicho kichaka. Judith Omondi, Ramogi TV. Kopogore gi mano, nyakwar Mgajwang' jadolo Paul Mackenzie mar kanisa mar Good News International kod achije mamoko 8 ne ochwal e doho ma Shanzu bang' obila makogi kendo mana kane osewegi thuolo gi doho ma Malindi. Mackenzie itudo gi ketho mar mwandu. E kindeno doho ma Shanzu ogolo chik mondo geng'ne jadolo Ezekiel Odero kuom ndalo 2 mamoko nyaka tarik 4 dwe mar 5 ma ibiro ng'ade wach poni ibiro med geng'ne kuom ndalo 30 ma jomin wach ne okwayo kata ooyo. George Bati miyowa ler mathoth. E okinyi mar tich ariyo, obila nochwalo jadolo ma ichich go ni osebedo kanyayo puonj mobam Paul Mackenzie kod achije mamoko 8 e doho ma Malindi. Kaluwore kod bura mar njore ma itudogo Paul Mackenzie kod achije mamoko ma ilieko ni gin jokanyo mar din mare mar Good News International, jang'ad bura e doho ma Malindi Ivy Wasike ne okoni ok onyal medo thuolo jomin wach Bang' ndalo mane gichiwo mokwongo rumo kendo loro burano. The prosecution ought to have moved the court appropriately, and therefore the orders given against them having lapsed on 24th of April, the same having also not been extended, any subsequent rearrests renders this court functus officio. In regard to the first and seventh suspects, the orders have lapsed and this file can now be closed. In this regard, this miscellaneous file is therefore closed. And in regard to the these miscellaneous files, the suspects are at liberty unless they are again otherwise lawfully held. Nyerere machuok bang' doho ma Malindi koni gionge kod teko mar dhi nyime kod burano kendo ni achijego koro ni thuolo. Mackenzie kod Lange ma itudo kod njore ne ochako maki kendo chwale doho ma Shanzu e kaunti ma Mombasa. Motelo ne chwale e doho, obila osebedo katayo nonro kuom thuolo mar ndalo 14 mokalo ka odiechieng' manyoro obila mag okwach kich nyo otimo apedha e dala kod kanisa Mackenzie kendo yudo buge moko manyatindo ma ichechni osebedo kotiyo godo e nyayo puonj mobam. E dohono ma Shanzu, jadolo mar kanisa mar New Life Prayer Center Ezekiel Odero manomaki tich ang'wen mokalo bende ne ochwale nyim jang'ad bura Joe Omido. Bang' nyoben wach kwayo doho mondo ogeng'ne kuom thuolo mar ndalo 30 kwayo mano kinde jadolo Ezekiel okwedo. Jayal buche Joe Omido ne ong'ado mondo ogeng'ne jadolo Ezekiel kuom ndalo 2 mamoko kendo koro bura mar kwayo ibiro winji tich ang'wen mar jumani. The respondent shall be detained at Port Police Station, Mombasa for a period of 7 days, which period shall run from the 27th of April 2023, being the date that he was arrested and placed in police custody, and for avoidance of doubt, the detention period ordered herein shall lapse on the 4th of May 2023 at 0900 hours. Magi timore e kinde ma jokanisa Ezekiel Odero ne obago alam oko mar doho ma Shanzu ka gidwaro mondo jadolo no owe thuolo. George Bati, Ramogi TV. Nyakwar Mgejong kopogore gi mano, wachore ni moko kuom ji manoiki e puodho ma Shakahola ne omi barupe mag ik kod piny owacho. Anyuola moro koro koni e higa mar 2022 mane en jalup ruoth makono Raymond Charo ne omiyogi barua mar ketogi thuolo mar iko. Kata kamano ruodhno to kwedo wachno. Bende lekore ni kata mana nyiewo lowo mano mar Shakahola, ruoth kod jalupne ne ogoye sei. Judith Omondi kod ler mathoth. Midhiero mag familia mar Silas Otieno ne ochakore e kinde mane oriambo ni odhi Likoni, kaunti ma Mombasa, ka kuom adieri to ne odhi Shakahola. Silas bang'e ne olero ne anyuola ne ni ne oyudo lowo ma osegedo, kata bed ni ne ok oyango ni ne oseyudo keny kod nyadendi Zilfa Doyo. Zilfa ne owito ngimane ma Silas oikie ka ok onyiso jonyuol nyako. Min Silas bende ne oduogo ng'eyo adiera bang'e. Kata kamano, e oboke mar Ramogi TV oneno, achiel kuom gigo mane okwanyi e puodho ma Shakahola en sei machalo mar Silas ma ondiko ni jaode ne otho kendo ne oyie ike e puodho ma Shakahola ka ok otere kan kar ringre joma otho. Oboke yangore ni ne opuodh kod mane en jalup ruoth ma Makongeni Raymond Charo e higa mar 2022. Na 29 wamesika. Na wewe unasika mtoto ya mwenyewe na mama yako, mama yake yako na ndugu yake pia kumbasa. Umeelewana huu kijana? Hapana. Oboke ni en achiel kuom gik makoro keto mane en jalup ruoth Raymond Charo e tago maliet. Anyuola ni nyaka sani oseyango ni nyargi Zilfa ne oikie bungu ma Shakahola. Sasa kama burial permit imeandikwa, na hizi burial permits ndio serikali inatumia kama tallying ya kujua waliokufa ni wangapi kwa kila sub location, kwa kila location. Na permit imeandikwa na assistant chief, muhuri wake iko hapo. Tutajuaje hii jambo ni kutoka nje? E twak marwa kod ruoth, okwedo ni ne ok ochiwo oboke mar puodho ike bungu ma Shakahola ka ok ni ji duto mane ochiwo negi barua ne okone ni dhi iko Shakahola ok e bungu. Hapana, mimi sikujua mtu akija kusema kwamba anatoka Shakahola. Initial story yote ni kwamba those guys walikuwa wasema kwamba wanatoka kwa Makinzi. Hao watu hata ukiangalia hivyo, ukiangalia hiyo barua utasema kwamba walikuwa wanatoka Shakahola. Na mtu kama amekuja na asema bibi yangu amekufa kwa sababu na hii na hii na umeverify, si unampelekea barua permit shwari. Mbona chief angeweza kuongea aseme ya kwa kuna watu ambayo wanauawa hapa, tuokoe hao watu. Tulifika huko ndani tukapata ya kuwa chief na assistant chief hao ndio wenye walikuwa wanasimama wakati mashamba zilikuwa zinagawa. Makinzi anagawia watu. Chief huyo ndio pia watu wakikufa pale anatoa permit ambayo saa hizi tumeonyesha hapa. Bende Raymond okoni okia Silas Otieno ka okonie kama orito en kod ji mahawo 20,000. Anyuola mar Silas koni gisebedo ka giwuothie e bungu ma Shakahola kod geno mar medo menyo. Tumewahi kwenda Shakahola na nini mama IP tukiongozwa na chief. Chief anaingia pale, yeye ndiye anaongoza. Bila chief huwezi ukaingia pale, na wakuru huwezi ukaingia pale kwa sababu unapata wameweka barrier. Bora wameshasikia chief anakuja, wanatoa barrier hiyo. Nyaka sani pod gimanyo wuodgi ma Silas kod nyithinde ariyo ma gikoni olalie bunguno. Judith Omondi, Ramogi TV. Kwadhi nyime gi weche manyien okinyi ma kawuono, jatend migawo mar arita Kithure Kindiki oseyo ng'anyo mag Azimio kosiemogi ni onge ng'anyo ma ibiro yie pacho kae mag rocho kwe. Achije 46 yangore ni omaki kitudo gi kuo kod ketho mwandu e ng'anyo manobagi odiochieng' manyoro. Kaka jafwambo marwa Walter Nyambaga lero, ng'anyo ne otimore e moko kuom gwenge mag Nairobi, kata odoko ni jatend obila nyocha osekumo ng'anyo makamago. E kar chung' od bura ma Kibra kaunti ma Nairobi, johera mag Azimio monde apaya mar ng'anyo kaka ne ochigi kod tend Azimio. En ywaruok e kind jopiny kod obila kamiya tamiye yor diro iro malongo wang' kod dino apaya kar jot ma Olympic ma Kibra. So kuna wasee wametoka Kibira wakipanda wakiwa kwa genge, na kuna msee mmoja alikuwa ameleta noma hapo, ndo akaingia kwa garage wakaanza kurusha mawe. After hapo sijui nini imehappen, nimejipata tu niko OC. E kinde ng'anyono, bas mane tero jowuoth e dier boma katiyo kod apaya ma Ngong Road otoye mach kod rowere mapok oyangi, wach mane miyo obila omedo riedo arita kwe. Wan mane wadong' obeto chien nago kio mar gari machien, wawuo godo to mana kanyo mane wapenyo godo. E sechego, bende jariemb lori mane owuok e kaunti ma Mombasa ne otony kendo golo aputh njiri ka lori mane oriembo to ne owang' e apaya ma Southern Bypass e kendo kweth rowere moko ma nyaka sani pod obila potimonegi apedha. Sasa ile watu wote wameshageuka, ile sasa mimi nikijaribu kurudi ndio hiyo sasa wakanipata ndani ya gari, mimi wakanitoa ndani ya gari, mimi nikakimbia. E kar chung' od bura ma Mathare, johera mag Azimio ne oketo obila kod tich matek e kinde ng'anyo ka githinyore e ute to gilal, wach manomiyo ohala oyudo ng'ol kuom seche buora. Ji ne ng'anyo, ok ayawo tich ni mora, an ba ne ng'anyo momiyo an e barabara ka. Koro kura no odhi kanye kata ka nyithindo ywak oywak kare, nangi nyithindo ywak wadwa kuchwa gimiwa. Maloyo rowere abiriyo ne ondhi kod obila kendo rwakogi e lori eka jopiny to noduogo wero tienda gima chama tuoni e kinde mane gitony ka pek mar ng'anyo ne omwomogi. Matimore ka jodito mag Azimio la Umoja to ramo ni ng'anyo margi pod biro dhi nyime chieng' tich ang'wen jumani. Our protest will resume on Thursday the 4th of May. Azimio cha piny owacho ka gitudo jalup jatend piny Rigathi Gachagua kod Moses Kuria kuom pogo oganda. Hooligans hired by the Kenya Kwanza illegitimate regime were unleashed to cause mayhem and destroy property and blame it on our peaceful protests. Bang' wech mar apoya e kind obila kanyakla kod jogo mang'anyo, gikone to koro jodak pod rieyo mana bat makende ka gikwayo ni mondo kwe makende obed e kinde ma jopiny manyo ratichgi. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Mathare, Nairobi County. Kopogore gi mano, chenro mag wuoth kod ohala ne orochore moko kuom gwenge ma pacho ka nikech ng'anyo mag Azimio. E counties ma kaluo kaka Kisumu, Migori kod Homa Bay, ng'anyo notimore kendo rocho chenro ma pile ka pile. Jafwambo marwa George Juma miyowa ler mathoth. Bang' twak e kind kweth ma oyier kod Azimio la Umoja kaachiel kod Kenya Kwanza ewi dwaro ma osegol kod Azimio la Umoja koso nyago lemo, kweth mar Azimio la Umoja ne odok e apaya kendo bago ng'anyo e gwenge mopogore opogore. E kaunti ma Migori, ng'anyo mane obagi kod joherago mag Azimio la Umoja ne ochungo chenrogo mag wuoth e apeyni mopogore opogore kaachiel kod chenro mag ohala. Savo nyaka uyaw bei mar mogo nyaka dog chien nyaka siling 70. Wabiro ng'anyo nyaka chieng' ni wayie ni omiwa right wa kaka jo Kenya. Vijana dwaro tije, counties dwaro pesa, students dwaro help. Ng'anyo mochako sani ok wabi dok chien. Joherago mag Azimio la Umoja ne oseyo piny owacho kuom pek mar ngima kod midhiero mamoko ma bende koro okwako piny Kenya. Owacho ni Ruto nowacho niya, odwokonwa bech mogo chien, pok odwoko. Kaka baba nyosewacho wan bang'e nyaka dakika mogik. Wach mar ariyo, jogi owesikonwa gi kwe to adieri onge. Wadwaro adieri mondo wadhi mbele kaka jo Kenya. To e kaunti ma Homa Bay, joherago mag Azimio la Umoja bende ne odino apeini ma opogore opogore kod kite, gino bende ne ochungo chenro mag wuoth. Ka Ruto dwaro ni mondo oti e Kenya ka gi kwe, to oyaw sava mondo wang'e ni noyombo maler. Wahinyore mang'eny nikech fuel kawuono wadhi go 200 to Ruto ling' aling'a koro we don't know ni Ruto ni en odwa nang'o. Joheragi mag Azimio la Umoja mane obago ng'anyo ne oywago pek mar ngima. Owuoyo kowacho niya ni bech mogo odwoko piny. Ka gi e juma mowachono, bech mogo pod mana endelea kamacha. Sani an gi gop landlord ma be pok achulo nikech ngima tek. To gimomiyo ngima bedo matek kama, abedo gi gowi nikech pesa ok circulate kaka wadware. Ng'anyo ni bende ne ok oweyo oko joherago mag Azimio la Umoja e kaunti ma Kisumu. Jogo mane ng'anyo ne obedo kod rakruok kod ng'wech ma koni kod koni kod obila e chuny boma ma Kisumu. Joheragi mag Azimio la Umoja wacho ni giikore mar timo ng'anyo pile ka pile nyaka chieng' piny owacho chop dwaro margi. George Juma, Ramogi TV. Chuny boma ma Nairobi ne onge kod ng'wech ma koni kod kocha mathoro bedo e kinde mag ng'anyo matimore. Edwin Okoth ne nitiere chuny bomano kendo miyowa chal mar odiochieng' manyoro, odiochieng' mane Azimio la Umoja One Kenya Alliance ne chano limo e apise mopogore opogore mayudore e chuny bomano. Chuny boma ma Nairobi ne en kama ng'anyo mane ochan kod Azimio la Umoja One Kenya ne dhi chwoyo chieng' kaluwore kod chenro mar ng'anyo mane geto kuonde ma ok tin ne 3 mayudore e chuny boma. Azimio ne chano limo apis jatend piny Kenya kaachiel kod Treasury ma oting'o migawo mar omenda mane Harambee Avenue. Anniversary Towers kama oting'o apise mag duol matayo yiero IEBC ema ne chenro no yango ni ng'anyo dhi chakore. Kuom mano, obila ne ogoyo tach e mbele Anniversary Towers odiechieng' mangima, mana kaka ne gigoyo tach kuonde mamoko e chuny boma kaachiel kod nderni madonjo e chuny boma. Boma ne ni nono ka moko kuom ohelni ok oyiepo odiechieng' mangima. Kata kuonde ma ichungoe geche ne yudore mayot, ka opogore kod chal mar boma kata mana chieng' odira. Ne ohelni mane ok oyiepo, nitiere lal ma nyaka gikwan kaluwore ni ute mag ohalago to pod gichulo mana kaka pile. Ka kaunti ma Nairobi bende choko mare mawuok kuom weg nyamburko machungo geche e boma odiechieng' ka odiechieng' ne ondusore matin. Kata kamano, kwe mane onene e chuny boma ma Nairobi ne en lwasi maber ne jogo mawuotho ka gidhi e yoregi mag yuto mopogore opogore. Kwe e chuny boma bende ne en ranyisi ni chuny boma ma Nairobi nyalo bet kod kwe, kata ka gwenge mamoko manie alwora mare to kwe okethore kendo oganda lawre kod obila e ng'anyo. Ka opogore gi ng'anyo ma osenene kinde mosekalo, ng'wech ma koni gi koni e kind oganda kod obila ne ok oneno kawuono. To kata kamano, ohelni mamoko noloro, ka bende kwan mag jogo mabiro e chuny boma bende ne nenore ka odok piny. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Nyakwar Mgajwangi, ripot mar Edwin Okoth bende makelo wa e giko mar weche manyien okinyi ma kawuono kotenore kod ng'anyo mago mag kweth mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Par ni odiochieng' ma kiny bende gilando ni gidok ng'anyo mane counties mago mopogore opogore. Koko ma Nyakwar Mgajwang' dakika en 32 tok saa 12 mar okinyi, yiena mar mondo mi akaw yo matin. Nyawadwa Cleophas Oluoch bende nitiere gi ikruok ma koni kod kocha mar keloni gazet okinyi ma kawuono. Okinyi ma kawuono entiere gi jafwambo marwa Joel Lieta. Kik idhi mabor. Nyakwar Ramogi, be isegombo bedo gi mwandu? Wanyiew gikwa mondo eka wagerre. Kik idew e chenro mar ohala gi mwandu, Ramogi TV koro kelo ni puonj makare kaka inyalo timo ohala malokre mwandu. Ting'e ni goyo ohala gi rito mwandu gin weche ariyo mopogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen saa achiel gi dakika 45 mar otieno ka ikelo ni kod Lydia Okeyo. Kik bayi. Kich ok dhi kwaya gimoro kowuok e ofuka. Ka nitie aora machiegni, kich biro dhi manyo pige kende momodho. Kich biro dhi manyo maua. After every 3 months, titimo harvesting. Nyiso ni e higa inyalo timo harvesting didi didek. Pith mar kich en agribusiness. Sa asaya ma wagamo muya, wayudo ngima. Sa asaya ma wayudo rieko, wareso ngima ng'ato. Ductus arteriosus onego bed ni lorore, foramen ovale onego bed ni lorore. Penj laktar kelo ng'eyo matut, gero oganda gi puonj mok inyal yudo kumoro amora mag weche thieth. Giwacho ni en gima koyud chon Yeah. tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo moluwore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani kata inyalo ywa tol e nambani. Riwri kod Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Nyakwara Mugajwang', ng'ato ka ng'ato inyuolo kod pok mare makende. Hero mara mar okapu nochakre chon. Nafwenyo ni mae gima ahero timo, mae gima lwetega nyalo loso. Ramogi TV koro mi pok mopogore opogore manyalo loko ngimani. Nitie gima iluongo ni giving back to the community. Like higa ma wantie ni asepuonjo ji ariyo nono. Par ni chenro mar pok opogore nyakwara Mugajwang' biro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi kod an Sharon Ong'awo. Kik bayi. E piny ma mor ting'o loch. Can you handle pressure? Wakelo ni Nyarkochia. Nyakochia. Okal nyakochia. Chung' malo. Serikali saidia. Sud machiegni ka ang'weyi. Mami nyiero gi golo paro mang'eny. Kik igola gi ng'wech. Itera kanye? Ne kaka ngima boma gi hera nyalo kaso dhano. Wach hera gi HD ok wach ka. Kucha. Kadhengele. Wuogi. Nyarkochia. Tich abich saa 1 gi dakika 45 mar otieno. Radio Ramogi, kar chuny Jaluo. Radio Ramogi. Nyakoro Mogajwang' machiegni waseduogo wantiere kar ka gazet koro dachako sani nyinga Cleophas Oluoch Jakisumo ka nyakwar mokew nyaka Chisango. Amose Nyakindu Bay, arwaki ni machiegni. Nyakarachuonyo. Nyakarachuonyo. Nyakanam. Nyakanam. Correct. Chiewo nade? Achiewo maber. Kawuono an gi jaelieta. Iwacho ni kichiewo makare, gazet gin mana ariyo ka mwada mana nono. Amba chiewo makare, Arsenal noyombo Chelsea. Ang'eno opogore gi thuond wach mantiere ka midano achak go mag siasa. To koro mano ema achak go weche mag tuke. Ja tim mane? Wachako gi chien. Tim moloyo. Tim moloyo mari chalo gi Sharon Ong'awo, pogruok onge. Magi be joma jokarachuonyo chalre achala te. Iketo e league achiel. Top of the table. Kamano. Pimnane koro okinyi ma kawuono ka wantiere kar ka wadarango gazet mar The Standard kod mano mar Daily Nation. Wach momi pek kuondegi duto to ketgi mana malo kacha. Wacho ni nitie wechego mag gwandruok e duond buche ma duond bura mar Jubilee kaachiel koda ka ng'anyo mar Azimio. Gazet mar The Standard kod mano mar Daily Nation. In kaka jafwambo ineno gigi pile ka pile, nyoro ne nitiere kata Gi ne Shakahola iluwogi. piny kanyo. Shakahola bende nitiere piny ka gite. Ang'e ni layout ka notimo atima machal te. Kineno piny mogik kanyo mokete Shakahola, weche mag thieth bende nitiere malo ka, mag thieth bende nitie bathe mar Daily Nation kar ka. Siasa ni malo ka, diere ka nitie weche mag Azimio, ng'anyo margi. Omiyi gazet ariyo gi kawuono. Mane ma usore? Jaen, mane midhi nyiewo kae kirango? Kawuono kaka nene kikawo Nation kata ikawo Standard iyudo gik machal. Oboke ma koro opogore nikech gik ma gimenye Nation gi gik momenye Standard chalre achala. Mana kaka iwacho weche mag Azimio, gwandruok ma Jubilee kanyakla kod mago ma bende koro timore Shakahola. Ka bende wang'eyo ni odiochieng' manyoro norwaka jodolo go e doho mano kanyiero Paul Mackenzie kod Ezekiel ka otergi e doho ma Malindi kanyakla kod mano ma Shanzu. Koro oboke moro amora miyudo kawuono omenyo weche gi duto te. To kinde ma gimenyo gi Jael, ang'e ni in bende kaka achiel kuom jochung wechewa mag Ramogi TV kar ka, ka irango, nitiere gino ma wacho kata ni mae kawo story number 1, kata mae sigana mokwongo ma wakelo, ma sigana mar ariyo, ma wadhi kelo mar 9, kata mae modhi tieko godo, kata ma be wadhi nego sigana, koro kunego sigana wacho ni ma koro ok dhi e yamo. En ang'o ma samoro dhi e pach jochung weche, ang'e ni ahinya bende mag jo gazet gi, ka irango kar ka, wach Sabina Chege ma koro wacho ni kawo thuolo mar Uhuru Kenyatta e kweth motelne kod ma jagoro maduong' mare koro en Kanini Kega. En ang'o manyalo miyo wechego ikano gi mana malo kar ka, nitiere wechego mag osuptal, mago motenore gi weche mag konyruok mag joma mine, bende ni mana bathe kanyo to miya mana kama tin, entiere mana kar kacha. To weche mag Azimio emochiw kar ka madongo. To wach weche ma sani bende buogo oganda mar Shakahola, bende ineno komiya mana kumoro mana matin e ite mokwongo kanyo. Gimomiyo ineno ka wach mar Azimio oketne kaka oduong' kendi nikech en gima koka notimore. Gi dho ngere wacho kanyiro ni freshness en gima nyien, gima pod liet. To nikech pod waluwo gik Shakahola, ok odwa ni mondo wapandgi ni koro ng'ato dhi manyo ni to Shakahola ni entiere kanye. Emomiyo e bende wamenye kendi e piny kae mondo wabed ka wang'eyo ni wach ni endi pod wamedo luwo, pok waweye, pod en gima timore. Kaeto wach mar jo Jubilee, ing'e Sabina Chege mano jatend piny machon, ng'ato bo buok ni to nikech ineno kaka gikete. Sabina replaces Uhuru. Mano kaka The Standard okete kar ka. Daily Nation to koro opogore. Sabina overthrows Uhuru. Ineno. Koro nikech mindi jatend piny machon, gwandruok mosebede Jubilee kendi en gino ma bende kaka ing'iyo weche gige duond buche kaka timore gi sani, ng'ato bo hero mar ng'eyo ni to en ywaruok mane, en overthrowing mane ma bende koro timore e duond burano. Aya, nyakora Ramogi Jwang', koro watang' ni gigo mosebedo kacha ka walosi okinyi ma kawuono ni gin to gin magi. Gazet mar The Standard ero ema nitie kar ka. Ineno wechego mag Sabina Chege koro ma bende kawo thuolo mar Uhuru Kenyatta osepimo negi kar kanyo, iyude ite kacha mar 5. Mano gazet mar The Standard. Nitiere jalo achielo bende wacho ni en osiep jatend piny Kenya ahinya. Ayo kane gidongo. Ma bodyguard nonego. Yes, nitie mano bende mano mane piny Uganda. Mano ite mar 26. Ma Kenya Power kar ka ng'ama koro donjo kacha kaka jatelo maduong' ka Kenya Power mano wane Siror bende koro donjo kar kanyo. Iwacho ni en bo dhi tiyo kanyo e thuolo meke mibiro kaka miye ite mar 24. Kaeto mihero. Weche mag tuke nitiere kar kanyo. Ineno kanyo gigo mosebedo kanyo katimore weche mag tuke. Ineno chenro mopogore opogore mago mag tuke ite mar 37 mano kotenore kod tugono bende mar Celtic. Iwacho ni sani bende jok mosebedo kacha ka oyudo loch mang'eny ahinya e league margi kinde ma gintiere kar kacha. Kaeto twak mokwongo kata momi pek kar ka mano en ng'anyono mar Azimio. Jael, pachi kinene kar ka omiye pek ka to nyoro ji ne manye kata e wang' jowi ji ne ok nene. Ji ok nene. Ng'anyo gi atimore kuonde machalo nade. Omiye pek kanyo ite mar 6 kod ite mar 7 gigo mane Raila Odinga bende owacho kod Martha Karua kotenore kod nengo mar ngima, jorit mag gi bende makoro gilieko ni ogol mano mag jodito mag Azimio wacho kanyo Raila Odinga kaachiel koda kaminode gigo mapono nitiere kar kanyo. Gin weche ma modhuro mopogore opogore. To mokwongo ing'e ni jopiny odiochieng' manyoro to penjore to ng'anyo ni entiere koso oonge dak utang'e. Waneno ka thoth ute fwambo no owacho ni wan wabiro mana menyo kaka gitimore to ok wakete nikech e kinde machien en gino ma bende nitang'e achiel kachiel kaka otimore. Iluwo jotelo go gik ma gitimo kata jong'anyo gik ma bende gimedo timo. To bende kaka nodogo fwenyore ni nitiere samoro ma akia ne en japiny kata jang'anyo kiseneno tipo kiseneno ja kamera chalo mirimb nyathi sinema koro koka chakore. Kata kamano nyoro ewa menyo gi amenya mana mar biro tang'o bang'e to kitang'e achiel kachiel nitiere kaka onyuolo gik mopogore opogore. Emomiyo odiochieng' manyoro ji ne sik go simu penjore to dakumiwa update en ang'o gene ma bende timore mak mana ni bang'e to wechego nobiro biro. En ng'anyo motimore e bomani ma Nairobi, waneno bombe kaka Kisumu, Migori, Homa Bay gini, Vihiga, kuonde mopogore opogore ma bende ng'anyo ma kamendi otimore. Haya, nyakoro moge juang' ka nitiere ite mar The Gazette mar The Standard kar kae, wadhi ne ite mar 3 nitie wechego mago mag Shakahola gitiere piny ka, kata kamano nitiere wechego mag ite mar 3 malo kanyo bende ang' wayud thuolo mar range kanyo mano kotenore kod weche gi duto. Mar Shakahola weche ma pod dhi nyime kar kanyo mipek ite mar 18 kod mano mar 20 jael ang' warange to sani waranga ne ite mar 3. E ite mar 3 mano ka warango gazet mar The Standard nitiere osuptal moro mantie buore Nairobi kar kae iwacho kanyo ni en Aga Khan University Hospital bende koro anyuola moro ne odonjonegi kendo ne owinj ng'ur makamano kata kwayo makamano gi dono mano mar apil. Ma bende gino mane oting'o ng'eto makamano mane oting'o joyal buche Daniel Musinga, Helen Omondi kaachiel koda ka nitiere jal machielo kanyo mano Dr. Aimana Laibuta ma bende koro nokono od thieth no mar Aga Khan mondo mi ochul anyuola no kuom gino magiwacho ni kane minot nyuol ninyuolo nyathi nitiere gigo mane okethore kuom nyathi iwacho ni bade ma koracham kata korachich no nokethore. Kendo bang' kethruok ma kamano en omenda moro ma kore lach kiwacho kanyo ni omenda ero maromo kata milion 23 ma koro osiptal ni onego bed ni chiwo. Giwacho kanyo ni gichiwo omenda no milion 23 ka giwacho ni loso bad nyathino ma bende koro osekethore. Iwacho ni kotere e piny mar India nitiere kaka mokwongo dhi dwaro milion 3 mano ma surgery ma ka gi kacha ma bende gi nyaka sani giwacho ni gisetiyo kod pes piny India maromo 550,000. Koro mendie giwacho ni mana mar ng'iyo nyathino ero mondo oyud kaka odak ngimane maber, lwete ma bende nokethore mondo koro olosi. Mano kanyero kaluwore giwacho ni joma ne konyogi e kinde mar nyuolo nyathino ero nitie kaka gik mane gitimo ma bende nomiyo lwet nyathino ohinyore ma sani ok ti nyaka kawuono. Ing'e ni kochopo higa mar 2026 dhi bedo ni bura ma kama osekawo higni ma romo 20 are chak winje. Bura no chak winji higa mar 2006. Manyiso ni sani en ng'ama duong'. En ng'ama duong'. To chenro mag thieth bende nitiere kar kanyo. Tielo mokwongo kacha nitiere omenda manomiye manomi jonyuolne maromo kata 800,000. E kindego ne en omenda moro maduong' ahinya kendo nyalo konyo chenro mag thieth ma opogore opogore. Som sigana no ite mar 8, ite mar 3. Bende kopogore kod milion 23 ma bende ochiwni nitiere moro 15 ma iwacho ni damages. Mano pek ma bende gisekale gik ma ka gi kacha mano mopogore kod weche mag thieth. Koro gibochak yudo maromo milion 15 no. Kamano mane mantie kanyo milion 15 mantiere kar kanyo yudo kanyo e ite mar 3. Bathe kanyo bende nitie sigana no mano mar ja ohala Ashok Doshi ma bende nitie kacha e lowo ma Milimani. Nitie gigo matude kanyo kod wechego mag lowo ma bende koro nitie kar kanyo. Kiwacho kanyo ni Haji mano ogai mag jomin buche kaachiel koda ka Okwach Kich koro owach okono kanyo ni mondo mi kik dhi nyime kod chenro go mago mag chwalo bura matudo Doshi mano Ashok Doshi kod lono mano maromo kanyo milion 600. Mano Mano sigana eka machielo. maromo 2.5 2.5. mantiere boma ne ma Nairobi en mana bute butwa kae. Osebed kanyo ka ilare nyakwar Ramogi Jwang' iborangane weche motene kanyo gin mage ma nyaka sani nitiere kar kanyo. Nyaka sani nitiere omenda go makoro dhi nyaka e TVETs. Mano bende kanyo odiochieng' manyoro mano ka odhi ite no mar 4. Ite mar 4 iwacho kanyo ni koro nitiere gigo makoro idhiro mondo mi oganda oyude chenro mag somo mopogore opogore. Mano iwacho ni sir mar somo mikelo ewi nyathi ka nyathi modonjo e sikul kacha onego bed ni oromo nade. Sani nitiere kanyo bilion maromo 4.7. Wach makoro bende imiyo pek kanyo kod jogo mantiere jotend sikunde mag TVETs mondo orang ni dieri chenro mag somo kaachiel koda ka timo chenro gi mag pile ka pile ochopo e yo makare. Jotend skunde gi osebedo gi romo mana e boma ma Mombasa ka bende wach mar manyo pesa ma bende siro jopuonjre e skunde gi aparo ni gima bende biro konyo nikech ineno ka gi sani nitiere kaka isayo jopuonjre, isayo jonyuol ni yawa teruru nyithiu e vocational training mano kuonde ma koro TVETs gi nitiere. Thothgi nitiere kaka irango gi ni ng'ama osomo kanyo ero ok kendo ok osom maber kata ka tiegruok kanyo ero ok en kama ber. Kamano bende gibende gintiere koda nok mar omenda. Koro gi sani gidwaro kanyo mondo omigi bilion 4.7. Kamano bende gidwaro mondo gibed kod riwruok margi. Waneno ka nitiere joka KEPSA, wantiere kod joka NAT, ji mopogore opogore. Koro gibende gidwaro riwruok gi owuon mondo olos gik ma gidwaro mondo ober skunde machalo koda magi. Haya, wadhi mane ite mar 4 kar kanyo. Jael, nitiere oboke kata certificates go mago mag jogo manotimo penjo mar KCP kaachiel koda penjo mar KCSE e higa mar 2021. Koro wacho ni sani giseikore kendo koro inyalo kawgi. Mano kotenore kod duol matayo weche mag piny pacho ka, Kenya National Examination Council mong'ere kaka KNEC, mabende wacho ni magi bende koro dhi bedo kanyo ka osegolgi kendo tergi e sikunde ma opogore opogore. Jogo mosebedo ponono ka manyo tich kata manyo thuolo mag somo kumoro to onge otese ma kamagi, ginyalo yudo fuong'ruok koro sani. Cleophas, aparo ni gilony manyasani. Mano higa 2021. Owuok higni adi bang'e? Mano ing'e ni higni mobudho. Sani iwacho ni wan digital. Ka nono penj ema inono mapiyo piyo kamano ero. Ang'o miyo oboke mano certificate dwa kawo higni maromo koda magi? Nikech aparo ni kitieko sama results giwuok, sama koro imiyi kata calling letter kata iluongi e mbalariany kata kuonde mopogore, owinjo bed ni certificate ni bende oseikore. Aparo ni mago moko kuom gik moko ma bende owinjo bed ni gitimo kanek kende. Kata kamano jok manotimo higano ero ma 2021 mano penj mar klas 8 gi mar klas 12 certificates koro wach noseikore. Anyalo wacho ni ma biro molewo ahinya. Jogo manotimo penj kata wan kinde manotimo penj, itieko penj mar higa manyien kanyo kachopo kar dwe mar 3. Kidhi result slip tiseyudo. Iyudo certificate mari. Ma nyalo bedo ni olewo to kata kamano wacho ni kwan mamalo mag jopuonjre mabende otimo penj ma kama nyalo bedo achiel kuom gigo mantiere kanyo kaachiel koda ka jogo jopuonje madongo mantiere e sikundegi mamako ga certificates nikech pesa. Yes. Bende okonigi ni gik ma kamago giwerego. Kendo koro sani migawo mar somo kaachiel koda ka duolni mochung' ne rango penj ma pacho ka bende koro wacho kanyo ni giseoro field officers mekgi kendo mondo chwal siem ma kamago ne jotend sikunde. Iwacho ni ka in gi fee, certificate ni ok iyudi. Kapne pok itieko punishment. Idog gofwadho. Gofwadho. Kokimiyi certificate mari. Aye, nyakwar Ramogi Ajwang', ka koro wacho ni ober. Ka nitimo penj dhi e sikundi, ikaw certificate mari, chak manyo go tich. Ka en tich ema imanyo kida dhi nyime gi sombi, bende okonyi e yore mopogore opogore midhi bedo go kar kacha. E ite mar 5, ite mar 5 en mana mamalo kae. Wadani warangane kanyo, nitie kanyo koro ywaruok manene e Jubilee ka. Jael, ka ng'ikonwa kona ka, koro kaka the standard kaka onene kar ka, mano kaka gintiere, mano ka wadani wanene e yo makare, mano ka wantiere kar kanyo. Ineno mano koro party leader. Ma ogai mar Jubilee manyien. Mano Sabina Chege kaachiel koda ka jagoro maduong' mano bade mobalo ni kod jakom waneno gi kar kanyo Nelson Zuya kaachiel koda ka jagoro maduong' mano Kanini Kega. Mari ing'e ni koro Jubilee nitie kaka obarore diriyo. Nitiere Jubilee ma otelne mogai mare en jatend piny machon Uhuru Kenyatta. To gi mano koro manyien ma bende olos kata ochuog odiochieng' manyoro ma koro oyier Sabina Chege mondo en ma koro bed ogai mare. Ywaruok osebedo ka bende gibuogo ni koro gidwa thicho oko jatend piny machon ni koro kik obed kik omul kamoro amora motenore kod duond burano ero mar Jubilee. Kiwacho inya paro romo mane Uhuru Kenyatta nobedo godo mano mar Jubilee joka okang' machielo mano mar Jubilee ma bende negigolo oboke ka giwacho ni nitiere jotelo mopogore opogore ma bende nogwe tawo koro ni mondo owegi oko. Koro mano ema ne giwacho ni notiyo gi oboke ma bandia ma bende nyiso ni ok oti maber ne duond bura mar Jubilee. Koro gidwaro mondo githiche oko, emomiyo koro gikawo Sabina Chege mondo giketo kaka ogai margi. Aya, nyakoro moke jwang' e ite mar 6 iyudo thuolo mar neno ane kanyo bende ni gimane ma gimiyo pek odiochieng' ma kawuono. Mano ng'anyo mag Azimio omiye pek e ite mar 6 kaachiel koda ka ite mar 7. Mano ka tielo mokwongo kanyo gilose wechego mag Azimio ma bende koro chwalo ng'ur margi kotenore kod golo jorit mago mag Raila Odinga kod mago mag Kalonzo. Wageno winjo ni en ang'o mar adieri ne otimore kata odiochieng' ma kawuono. Dhi bedo kata ka timore nyamburko mane owang' Bura Nairobi ka 2, bas mar jowuoth kaachiel koda ka trela mane owang' mana apayano mano ma Ngong Road. Bende ang'o motimore kar kacha kaachiel koda ka chenro mopogore opogore mag ohala mane okethore. Obila mag Majoni bende waneno kar kanyo ka wantiere kodi achiel kachiel. Wantiere kodi kanyo koro Ramogi Jwang', wanene ni gik mage ma osebedo kanyo katimore. To kaka mano Jael, magi ne wamako e ite mokwongo kata kane warange. Ano waring mapiyo kendo warang gazet mar Daily Nation kapok wadhi kanyo. E kanyo bende inya paro ka odiochieng' manyoro owach ni osemak ji maromo en 46 kendi. Mano kaluwore koda keth mopogore opogore e weche mag ng'anyo kendo kawuono ibo chop gi e doho. Mano bombe mopogore opogore e pacho ka. Mano kaluwore kod ng'anyo. Wiyi owil ni nitiere counties, nitiere omenda ma bende koro opognegi. Giyudo mano matin, mano mar dwe mar 3. Inya paro gi e kinde machien mano Council of Governors nowacho ni gin koro gichungo chenro duto mag counties nikech onge pesa ma bende osemigi, onge gimoro amora ma bende ginyalo timo. Koro nyoro tok twak kanyakla kod Treasury omigi pesa moro kanyero matin ma bende wacho ni gichako godo, to kata kamano giwacho ni ok oromo. Koko kimiyogi ma kidam kidam, to onge gima lich ma bende ginyalo timo. Mano biro bang' thuolo mane gichiwo mano margi mag ndalo 14 magi mag dhi e ng'anyo. Wacho ni kata ka giloro chenro mopogore opogore e counties mago bende ka girango kanyo dwe mar 2 kaachiel koda ka dwe mar 4 kod dwe mar 3 kod mar 4 bende ne pok giyudo pok margi e counties mopogore opogore e pacho kae. E ite mar 11 ema ang' warange kanyo mondo wane ane bende chenro mopogore opogore mag somo ka ichako kanyo gi sigana no mano mar Mukumu Girls. Koro ochopo kinde ma nyaka giepi. Motelo nowinjo bed ni giyepo jumani, taneno ka bende koro ochore owach ni gibiro yepo tarik 8. Mano kanyero tok nitiere romo ma bende ne gibedo godo e skul kanyakla kod mago jonyuol mondo gipangane kaka jopuonjre biro biro skul. Motelo ne gilando ni gichako kanyero gi jo form 2 kato jo form 3 biro biro bang'e, to sani gichak giloko ni sani koro jopuonjre mag Mukumu Girls biro chopo e skul mano tarik 8 ma ok odiochieng' manyoro kaka nokwongo lande. Mana ka giwacho ni chenro mar chwalo jopuonjre e skul ne gisepango maber kod jonyuol, mak mana ni bang'e giwacho ni nitiere josiasa moko ma bende nodonjo e romo margi no ero kendo koro oketho chenro. To giwacho ni tarik 8 koro gidhiye mano tok ka oselos gik mopogore opogore. Jonyuol giwacho ni ne dwaro ni mondo cham duto, oganda, oduma, mogo ma bende nosetero e skul no ero mondo okethgi duto kapok jopuonjre odhi mondo oyud chiemo manyien. Report, inya paro report bende ne nitiere ywaruok e report. Ne en ang'o marach? Ne en pi mar skul, ne en chiemo, ang'o mane timore? Kata kamano ero giwacho ni mondo chunygi okwe, mondo gigol nyithigi giduok e skul. Gidwaro ni chiemo duto te mane nitiere mane osekel okwongo okethi, koka okel manyien, koka jopuonjre odog e skul. Mano dipo ni nyalo konyo, mano ka gintiere kar kanyo wacho ni lokruok mitimo e skul no bende dhi nyime. Wacho ni mano bende nitie kar kanyo. Piny kanyo nitiere chenro machalo kama, giwacho kanyo ni Junior Secondary School kata JSS bende koro wantiere godo kar kanyo ka irango chenro ma opogore opogore. Wanyalo iwacho ni koro nyaka sani chudo margi mag dweche 3 magisebedo kanyo ka gitiyo to koro chalo nade. Iwacho ni mano bende osebedo kanyo kae, iwacho ni leo kaluwore gi chopo mar skundegi mopogore mag opogore. jopuonje. Iwacho ni kinde mano onego ketgi ni gidhiye ni gichopo molewo. Inya paro ywaruok mathoth osebedo e wach mar JSS ni nikech mokwongo jopuonjre osedhi, jopuonjre osedonjo e skul juma mokwongo kalo, juma mar ariyo jopuonje onge, buge onge, syllabus owuon bende pod ji kia ni ang'o mane timore. Koro chochne ma ka kod kacha. Koro giwacho ni jopuonj ma bende ne gichwalo molewo mondo ochop e skunde mopogore opogore, omiyo chenro mag chulogi obedo kolewo. Ka bende giwacho ni gikwayogi mondo gibed kod horuok nyaka weche mag chudogo mondo otim. Mago jopuonje madirom 17,800 mantiere e skunde. Kata kamano giwacho ni nitiere kaka oselosnegi payslip margi, mago weche ma bende giloso e kinde mabiro mapiyo piyo. Jael, en World Press Day, World Press Freedom Day. Wacho odiochieng' ma kawuono ka jofwambo bende yudo chieng'gi mag dhialo tich ma gisebedo kacha ka gitiyo kaachiel kod okenge ma gisegoyo. Happy World Press Freedom Day. Erokamano. Iwacho ni e kinde ma kawuono kata ka irange, ma e gima nitie ka. E ite mar 14. Mano e gima tang'o Miya ane pachi tij gima fwambo timore kar sani. ka. Waneno lwedo modino dhok. Dho jafwambo. To lwedo ni kaka ondike ni en mar piny owacho. To jafwambo ni kata odino dhoge, otemo matek. Ineno kotemo matek mondo owuo. Wacho ni kata kidino tabo temo, kata ka en kayo lwedo no tabo kayo mondo Odino nyaka ume. Nyaka ume, Ok koro kik oywe. oywe. Wang'e cha be koro akia ni idwa tim nade. Mano mane kaka weche mag fwambo chalo gi odiochieng' ma kawuono gi higa masani. Koro kata iwacho ni en press freedom, freedom onge ahinya. Iwacho ni odiochieng' ma kawuono rombe dhi bedo mopogore opogore buore Nairobi kaachiel koda e counties mamoko mondo mi orang ne adieri ere kaka inyalo duoki kata inyalo ket genono e yo moro makare. Aya, iwacho ka ni nitiere sigana machielo bende ma ang' warangi ka ng'iyudo thuolo mar somo gazet mari mar The Standard. Toke mogik kanyo idhi neno sigana mano mar Lionel Messi entiere kar ka. Sigana gimomiyo bende Wacho ni oduogo. Owacho ni dok mare Barcelona Chalo lek koro. Chalo mana lek. Ok ne ka gima odhi bedo nyaka sani bende nitie gino ma osebedo kanyo katimore kode ka entiere club no man mar PSG. Nyaka sani obedo suspended kata omiye kum kaluwore gi wuok mane owuok, wuok mane ok opuodhi kodhi e pinyno mar Saudi Arabia. Jumbe adi? Ariyo. League twero rumo. Manyiso nitiere tuke mopogore opogore moko be goyo. Nitiere tuke mamoko bende ma ok odhi tugo kar kanyo, mano wach mantiere. Kata kamano, tim no mano mar kata jotend Lionel Messi bende wacho ni pok giyudo oboke machalo kamano kowuok kuom PSG. Mago manager gi. Wacho ni pok giyudo wach ma kamano, ka giyudo gibiro chiwo pachgi kotenore kod mano. Warang ane gazet mar Daily Nation mana mapiyo. Ang' wanene kanyo gino mopogore opogore madhi bedo kata ka warango to giket Jael karango ite mokwongo gi ite mopogore opogore mantie kanyo. Ite mar 3 wach mar lowo mar Ashok cha pod wanene kar kanyo ka pod nitiere kar kanyo, weche mochiw mopogore opogore nitiere kanyo bende. Ma machielo ma bende kwarango ja ohala machielo bende makoro lowe ma nyalo bedo kata gi nengo maromo bilion 1.2 poro nyalo bedo kata ka koro ok bed mare. Aneno piny kanyo mano gavana ma Uasin Gishu Jackson Mandago ma bende otamore. Iparo nitiere wach moro ma jopuonjre ma bende nitiere piny Finland, nitiere moro ma bende nowito ngimane e pinyno ero. Bang' ka kaunti mano ma Uasin Gishu wachore noterogi jopuonjre mamoko mondo odhi osom kono, mak mana ni ka gichopo to weche nodhi olokore ma koro Finland ne dwaro ni mondo oduog gi pacho. Ywaruok ma ka kod kacha modhuro. Koro kanyo gavana Mandago wacho ni en onge makosa moro amora e wach mar jopuonjre ma bende nitiere e pinyno ero mar Finland. Aya, e ite mar 4 kanyo koro Ramogi Jwang' bende kidhi wacho kanyo ni Azimio bende koro wacho ni piny owacho ema nitiere gi lwedo e ng'anyo motimore odiochieng' manyoro gin jogi ne ok owuok. Gin jogi onge ndara kacha, jogo mantie kacha gin jogo mane oter mana gi jok moko. Joma onyiew. Jok monyiew mondo mi odhi onya tulo e gwenge ma kamago mopogore opogore ahinya buore Nairobi ka. Ya, mano kanyiero ka giwacho mano kaluwore koda ahinya ahinya geche ariyo ma bende owang' abure Nairobi kinde mana kaka osewacho nitiere bas mowang' kanyakla kod trailer bende ma bende owang'. Giwacho ni gisebedo kod gisebedo gi ng'eyo ni nitiere rombe moko ma bende notim gi jotelo mamoko mantiere piny owacho masani ma bende ne giloso yore mag ketho ng'anyo mago mag Azimio ka gikelo ji ma bende biro timo anjao kata biro timo weche njore mondo wach ni gin jo Azimio. Aya, gintie kanyo ite mar 4 yudi some kar kanyo gik mage manotimore kacha warangane e ite mar 12. Mano ka wadhi kanyo wadhi kalo kacha ite mar 7 mar 7 ka nitie weche mopogore opogore kaachiel koda kama timore e pinje maoko, mano pinyno ma Sudan. Wacho ni koro jatend piny Kenya bende koro kwayo mondo mi kwe bende oduogi kendo oganda ochak loso ka gintiere e gwengego ma Sudan. Kake kanyo bende gigolo jopiny Kenya mantiere e pinyno ero mar Sudan. Odiechieng' manyoro ne gilando ni gisegolo jo Kenya 409. Nitiere mamoko ma bende pod gimedo golo kono. Ka bende giwacho ni lweny ma Sudan en gima ji nyalo bet piny, ji nyalo twake. Koro jolweny ariyogo, kweth mag jolweny ma bende dhaw gie sani mondo omanyane yo piny Kenya bobedo kanyere diere, bobedo mediator, bobedo jahocho e kindgi mondo lweny no orum. Aya, mano ka nitiere kanyo koda eno picha ma nitie kanyo bende kane gimedo mana loso kaka piny Kenya nyalo bedo gi chenro makare bende gi pinje mamoko. Mano jatend migawo mochung' ne wechego mag tudruok mag pinje maoko e pinyno mano mar Canada, Melanie Joly, mano mane nitiere pacho ka odiochieng'no manyoro noromo bende gi Alfred Mutua, jatend migawo ma pacho ka mochung' ne wechego matimore e pinje maoko. Ka warango gi aranga kanyo piyo piyo e ite mar 8 kanyo weche mag Jubilee nitiere kanyo ne waserangogi. E ite mar 12 kanyo kama sigana nitiere kendo koro sani e gazet ma kawuono warangane gigo mag Mackenzie kod jogo manotimore kacha e puodhono kata e bunguno ma Shakahola. Mano ema watieko godo okinyi ma kawuono ka wantiere kar kae. Nitiere weche mopogore opogore nyaka duoko mowuok kacha kuom jabero mara piny owacho Dr. Johnson Duor ma bende ochiwo ler kanyo ne jofwambo. Odiochieng' manyoro kane nitiere Malindi bende ne wawinjo wach mopogore opogore mamiyo kar kae. Ne gichopo wach mabende medo bedo malit e Mendi. Ing'e ni thothne Mendi kaka owacho ni strangled and smothered to death, children bore the brunt. Manyiso ni nyithindo node. Nitiere mode, nitiere ma nitiere kaka ogoge ma giwito ngimagi. To thoth joma bende gisetimonegi postmortem iyudo ni nyithindo gi eki nideyo. Nitiere moko ma ode gi tol, nitiere moko ma iumo dhogi gi umgi mondo koro kik giywe maber. Mane kaka thoth nyithindo notho. To nitiere joma dongo ahinya ahinya joma mine ma bende noyude en ni keche manonegogi. To nitiere mamoko bende ma pok oyang. Mano kaluwore koda kethruok mar del kaka ne nitiere. Ok yot, pod ok yot mondo oyange ni to en ang'o noero ma bende nonegore. Mak mana gima lit en wach mar nyithindo gi eki. Maka odiechieng' manyoro bero mar bende notim ne ringre madirom 30. Ewi mano bende kaka waparo odiechieng' manyoro nochwal Paul Mackenzie do kod lange mamoko bende ne nitiere do kanyero ichak iduoko gi odiechieng' makiny. Mano Shanzu Law Courts. Mano mondo mi odhi uwinj ane bende gigo matimore kar kacha ka e kindego bende Ezekiel, mano Pastor Ezekiel bende odiochieng' makiny borangane wechego mag bail mare ni kacha to koro gintiere e yo machalo nade. Jael, ang'e ni weche thoth ahinya ka wane ane gigo mathoth manya bedo kata ni warango to nyaka sani en gimane. Ma ite mar 18. Ka wanyarango ite mar 18 kwatieko, ang'e ni mano e sigana mantiere godo kawuono, kaeto ang'o ikono akona ni idhi time e yo machalo nade. Nitiere wi nyamburko mar Jubilee kae machal ka gima dereva osewuok gi steering to koro ng'ama donjo kar kanyo Jael miyo pachi ka ing'e jogi modong' chien kata sufuria moro lwar ka nuts lwar steering ero dhi ka gik moko kere. Iwinjo ga ni punglu pangla ting'e ni steering no ok odhi, ng'i ane tielo cha. Driver mane nitiere odir oko, nitiere kaka ogweye oko. En olwar gi steering, nitiere modong' chien. Ing'e ni gari ni koro obarore diere. Nitiere ng'ama odong' chien, en odong' e yo moro to fuyo, jomoko ariyo kendi fuyo sufriechni. Ma gari ma masira. Masira ma kotimore ka in e apaya to intiere speed mochomo mana 80 kata ichomo 90. Ne mano ni got. Mano got jogi ni orido. Ridore kadhi. Mano in e got ma Kiboso cha koro iride piny. Idonjo Mamboleo Junction. Opek, nyakoro mogejo to koro ka steering do ng'ane ero mane gi steering ka. Odong' steering ema pod o control, koro control ka jogo odong' ka monge steering. Kata kosegweyo. Joka, ng'ani wuok gi steering to onge gima dhi konyego. Ji ariyo ka Odong' gi gari, gidong' gi gari, gin e mbele mar gari to gionge steering, gin gi engine. Gin gi engine. Gi tielo ariyo. Gi tielo ariyo ma mbele. Jachien cha to koro Odong' gi sufuria. Gi tielo achiel. Nikech Oneno ing'e gi ni tielo achiel. Moro ni be taer ne onge. Sufuria bero biro go wiye. Otek. Pinyni, nyakoro mogo jogo walore gi kanyo. Weche mag tuke ang' iyud toke kanyo kirango wechego mago mag tuke bende iyud gi kacha e ite mar 42 e gazet mar Daily Nation. Ang' iyud kanyo chenro mopogore opogore. Ka sani bende iwacho ni Omanyala sigande bende nitiere kar kanyo ang' iyude ite mar 43. Lig ma pacho kae iwacho ni kata bende margin ma odong'. Iwacho ni kata fuok mantiere e kind Gor Mahia kod Tusker en moro matin ahinya. Iwacho ni kacha onge margin of error. Gino mantiere kar kanyo isome ibed kod ng'eyo ni lig ma pacho ka gi lig ma piny Ingereza dhi e yo machalo nade. Cleophas, Jael. kapok ilore tok oboke mano mar Daily Nation indi, Kamano. waneno kuma iwacho ni nitiere report e wi lokruok e weche mag somo. Report no ero bende koro idhi gol tich abich mar jumani kimiye kanyo jatend piny. Gin lokruoge mopogore opogore. Ang'e ni wach JSS ni idhi wuoye, weche mag chudo mag jopuonj bende dhi bedo kanyo ero. Lokruok mopogore opogore. Iparo ni gi e higa mokalo gi chakruok mar higa ni nitiere aput mosebedo kawuotho kaka manyo pach jopiny e wi weche mag somo ma pacho ka. Koro report no ero gikone koro oseike kendo idhi chiwe ne jatend piny tich abich mano mar jumani. Mano e aput no bende mantiere kar kanyo mano e kinde mokalo noseyudo kanyo iwacho ni ne en interim report. Kendo koro sani working party mano Presidential Working Party on Education Reforms. Report ma kamano koro koyudo lokruoge ginyalo land kanyo chieng' tich abich mano kaluwore gi oboke ni mar Daily Nation kaka ondike piny kanyo iyudo thuolo mar mondo mi isome gi sigana mamoko bende mantie kar ka yud thuolo mar ng'eyo. Jael, to koro walore gi kanyo odiochieng' ma kawuono weche mage madhi losonwa weche manyien madhi bedo kwaluwo. Maduong' kabisa mana kaka wawacho kawuono wang'iyo ane kanyo ero mano thuolo mar jofwambo mano e tijgi World Press Freedom Day wadwaro ng'iye gi yore mopogore opogore mana kaka e waneno kamoro kanyo ero e piny owacho kod jofwambo to bende en piny owacho kende koso nitiere jomoko bende ma bende temo thiro jofwambo e tijegi. Wach Shaka Hola bende pod wamedo menyo sigendni mopogore opogore pod medo wuok kono ero weche mag counties e kind mamoko modhuro. Erokamano ahinya kendo agoni erokamano kuom bedo kodwa okinyi ma kawuono nonro mar gazet. Erokamano Cleophas. Nyakoro Moga Jwang' mane makelo e giko we walore gi kanyo tok mabiro biro kanyo sani koro oseromo dakika 10 osekalo tok sa achiel mar okinyi wabiro ka kod chal mar piny Kenya wadarange kacha kod jolony mantiere e kaunti ma Kisumu moko bende wadhi bedo godo buore Nairobi kar kae ang' wakoni kaka chenro biro ni achiel kachiel kik idhi mabor. Nyinga Cleophas Oluoch ja Kisumu kanya kwar ma okew nyaka Sango oriti masani sani koro wan gi jal ka ang'e ni odawuok mana ka matin matin sama odhi madho chai ka gi ka osomo gazet moting'o ni osomo asoma to odhigo oriti masani. Pith mar kich en agribusiness. nade? Wantiere ka mondo mi wakone ne chal mar wach entiere kanye. Ang'e ni penjo ni bende ang' apenjo kanyo wendo machielo mantiere godo mano kokalo e Zoom, mano wendo mantiere kanyo Daktari Daktari Mary Goretti Akinyi ma bende en japuonj e mbalariany ma Nairobi, bo Nairobi kar ka gi lony mage wechego mag telo kaachiel koda mago mag nono chenro mopogore opogore mag siasa. Omiyowa nyaka sani ochiewo e yo machalo nade ka wanyalo yudo daktari ma Dr. Mary Goretti okinyi ma kawuono oyawore kendo machiegni ma Ramogi TV e chenro mar Openy. Ichiewo e yo machalo nade? To Kenya ineno ni dhi nade nyaka sani? Amoso jothurwa noyawore uru, achiewo maber. Adwoko Nyasaye erokamano odiochieng' ma kawuono mondo alos gi jothurwa e weche mopogore opogore. Kaka jawarwa osewacho, sani koro koth chwe, wapidhuru alode, wapidhuru cham mopogore opogore, wapidhuru yiende bende. Sani iwacho ni yien wadong godo kabisa piny mar Kenya. Koro ageno ni wabiro timo mago ero. Mar ariyo bende wabed gi gini, wawuoth akiya akicha nikech pi obiro mang'eny, omore mang'eny. Koro otero ji mang'eny, otero cham, otero le, otero gigo mwapidho e kor mier kaka gwen, diek, rombe. Koro wabedo akicha kabisa sani endi mondo kik koth ywewa. Yore be ineno ka ng'adore kabisa sani endi, inyalo hinyori. Koro wawuothuru ka piny pod ler, wachikuru itwa ni to kamoro chal nade. Mar ariyo, piny be obiro matek sani endi, wan gi midhiero ni jogewa mathoth ka weche mag Shakahola ochakore, jowa noyud ni nitie kono ero, to pod biro dhi mbele puonjo gik matimore, to magi midhierni momakowa kabisa. Nikech koro kar ma ng'ato nyalo dwaro ni oyude konyruok, ema koro oyude e thagruok. Mogik kawuono awinjo kuwacho ni un gi thuolo mar jofwambo, to jofwambo gin jogo mawacho ni fourth estate. Wamor ni uingo odiochieng' maru, to wageno ni umiu thuolo gima oriw e dhou no ero biro wuok. Nikech kok utimonwa mano, to nyiso ni ng'ama biro menyonwa piny onge, un e rameny mar piny. Mogik, ng'anyo mane otimore nyoro ok ober ahinya nikech kata ka ing'iyo gik matimore, ohala mane odhi maber kuonde mang'eny onge. To kohala onge, to dhano be sani nigi kech mang'eny, nyiso ni pod wan gi kech mabiro. Koro wageno ni weche biro bedo maber, jok moritowa biro bedo maber korka weche mag siasa, bed piny mondo giwinjre mondo wadhi bed gi thuolo mondo weche odhi bed maber. Mano ema anyalo chako wacho sani endi. Erokamano ahinya mondo Daktari Mary Goretti Akinyi wantiere kode achiel kachiel ka otudore kodwa ka entiere buore Nairobi. Wadhi nyime kod twak kendo ka koro wadarango kamachielo e studio ma Kisumu ka wanyalo bedo ni wayudo wendo machielo bende mano Easter Achieng'. Okech bende ang' wayude kacha achiel kachiel e kaunti ma Kisumu kata ka entiere kar kanyo mokwongo kata kapok odhi e chenro machielo mano mar ng'anyo. Odiochieng' ma kawuono ka warango chal mar piny Kenya, wang'e maber gigo matimore odiochieng' ma kawuono. E chenro mar mbaka oromo ang'e ni ang' wayudo thuolo mar twak ewi dhialo jofwambo kata tij fwambo. Odiochieng' ma kawuono ok en World Press Freedom Day. Yes. En ang'o ma koro wanyalo wacho kar kanyo? Tij fwambo ka koro unene kaka jogo mantiere oko, jogo manono weche mag siasa, winjruok makare e kind sirkal, tiyo makare kod sirkal kaachiel koda ka timo tij fwambo ka ng'ato nitiere thuolo. Mane manyalo bedo kanyo ni imiyo pek korka kori odiochieng' ma kawuono ka iwinjo ni piny mangima hingo kendo dhialo tij fwambo kaachiel koda ka ute fwambo. Miyi paro machalo nade, Rachel? En wachno maber ni piny yango kendo puodho kata appreciating gigo ma jo media timo kata World Freedom Day matiende ni umiyowa weche kaka onego bed ni jopiny winjo nikech seche ma weche ok oket ayanga mondo wang'e kachiwo example ma gima ne timre Sudan tibo yudo ni ji nyalo bet kata hinyre ahinya nikech information ok ochopo negi kata gikia ni ang'o matimre kama dhiye ni to ka information chopo ne jopiny ka weche chopo ne jopiny seche monego bed ni gichope nikech ratiro ochiw mar miyo ji wach tiyudo ka jowa bedo gima iwacho ni aware and informed gi gik madhi mbele gi piny. Ineno kaka nyocha ka wawacho wach mar Kenya kae mar Shakahola. Seche manogol nowach ni jofwambo koro kik bed e iye kacha, tineno ka ji chako bet gi tungni kendo gi paro mang'eny, to ang' nang'e nade ni ng'ato oyudi, ang' nang'e nade ni jowa mwamanyo gieki kara gin achiel kuom joma nie osiptal, ang' wang'e nade. Omiyo en gima ber ahinya ni kawuono iyango kendo ipuoyo weche mag World Freedom Day, matiende ni issues matimre gi media kata gi weche fwambo manie piny ka. Koro onge manyalo wacho ni wami ratil mamalo ahinya, nikech en ratiro marwa bende kaka jopiny mondo wayud information. Omiyo ka mano osechiw e katiba, to en gima ber ni koro media freedom iweyo mondo media ochiw information kaka en. Mak mana ni seche moko bende nyaka media bende sieve matis ni information machiwo ni odhi ketho koso odhi konyo. Nikech seche moko uchiwo kata information madhi oko to kendo nyiso ranyisi marach mar pinywa when it comes to security. Koro on one hand en gima ber, to on the other hand onego bed ni ung'iyo ni weche mwawacho gi kata mwanyiso jopiny, ere kaka gini dhi konyo oganda, idhi ng'iwa nade in a global perspective. Ok wakete mana niya koro ji otho mang'eny ahinya, for example like 2007 2008 post election violence, miyudo ka koro ne Kenya obedo branded even before. Inyalo yudo kata ni tungni matis kaka manyocha iluongo maandamano ma the previous time last week but one I think, tiyudo ka information madhi ne oganda moko en ni Kenya osechako wang'. Wang'e Kenya gi tungni Kenya kendo sani osechako path mar kelo koko. Omiyo seche moko kata information madhi to onego bed ni gin information ma kelo mamiyo ji bet gi a lot of trust and faith in our country. Ok gin weche manyalo kelo tungni. Nikech king'iyo matut seche moko, king'iyo ni kae nitie tungni, miyo jomoko mane pok kata koparo ni dwaro kelo tungni be wacho niya, ooyo jomoko ka time to ok wane ka nitie gima timre negi. Omiyo wan bende wanyalo anyala kelo tungni. Omiyo yes, on one hand en gima ber ni mondo umiwa weche kaka onego bedie, kendo miu ratiro no mar nyisowa gik matimre, to onego bed ni media neno ni information mwamiyo jopiny gi gin gidhi kelo kwe koso gidhi kelo tungni machalo nade. Erokamano ahinya ka warango kuonde mopogore opogore. Ang'e ni ang' wanyalo yudo thuolo bende mar winjo paro kanyo kowuok kuom Daktari Mary Goretti Kinyi ka entiere kodwa be achiel kachiel. Inyalo mana konowa odiochieng' ma kawuono kidhialo tij jofwambo, en paro mane momiyi? Mano kapok adhi e Kisumu, nikech Kisumu bende ikona ni wantiere gi wendo mano Easter Achieng'. Koro kapok adhi e kaunti ma Kisumu, awinj ane paro mano mar Daktari Mary Goretti Akinyi mondo mi okonwa ne gigo en korka kore onene e yo machalo nade. Daktari, odiochieng' ma kawuono kidhialo tij fwambo, en ang'o minyalo wacho kotenore kod tijni duto kod ratiro mantiere e tij fwambo ni? An daher mana puoyo oro puoch gi pak ne jofwambo ni osetimonwa maber kumenyanwa gik matimore mopondo ne jopiny ber kabisa. Ing'e ni wacho ni information en power, en jing'o matek ahinya. To koro ka umiwa information nyiso ni umiwa mijing'o kendo unononwa mopondo madok wang'eyo. Koro miyo wadwokonu puoch gi pak kuom gik musetimonwa moloyo nyaka nyocha wayud Ramogi TV, wayud Ramogi Radio. Jothuru oseng'e mang'eny ahinya gik matimore e alwora margi, to mano e gima ber. Nikech king'eyo gima timore e alwora mari, nyalo miyo ibed gi chenro maber kaka dwarore, kata ibed gi kaka sani koro waneno gik mugolonwa, pichni mugolonwa kuom yore ma gik matimore e piny ka, e pinywa kar ka, e gwengewa kar kaendi, bernwa kabisa. Koro omiyo an amor gi tiju mutimo, to mana kaka jawinjo wadwa owacho, jatwak wadwa owacho, en ni ka utimo tijni endi, utime gi yor adieri, kik umed gi mibadhi mang'eny, kendo utime e yor ler, kata ka ng'ato biro bang'i achien, to bedo ni ong'e gima timore. Kendo mar ariyo, utime to utime ni umiyowa godo puonj, umiyowa godo gik ma onego bed ni watimo, wang'a yo monego bed ni waluwo. Koro ka mano otimore to ber, kincha wacho ni ling' ok ber, to ing'e ni sama ufwambonwago, undikonwago e kalatas, Undikonwa godo, uwachonwa godo e redio gi TV, ober kabisa. Aneno ni gima fwambo ni osegowago piny ahinya ni joma mine ok osekawe matek ahinya nikech weche ukeyo e yor gazet. Thothwa joma mine ok wasomo ahinya gazet nikech tije modewa matek to ginego gazet. Mar ariyo ukete e redio. Ndalo mosekalo go redio osebedo matek ahinya ma mondo mi ibed gi redio ok yot. To kata kibedo kode, nyiewo gima chaje ok yot ahinya. Koro omiyo samoro weche mang'eny bayo ok ong'e gima timore. Sani bende koro en e wang' jowi. Wang' jowi bende samoro ok yot ahinya mondo mi ng'ama miyo obed piny mondo ong'e gima timore. Koro omiyo kata sama watimo fwambo no ero, parwa uru ni to wabiro winjo wechegi nang'o. Nikech ka ok ing'e gima timore kamoro amora bathi, klinik monego bed ni idhiye, chanjo monego bed ni iyudo, gima timore ka yore wuoth no miyo wabedo e mudho. Koro ne ane uru kaka joma mine go biro keto e yor ler miyo information nikech information awacho ni en power. Koro ka ok wayude maber to wabiro dok chien e yore gi endi. Erokamano. Pachi bende Rachel Molo sani yiena mondo arwak e twak mano wendo mantiere e kaunti ma Kisumu wantiere kacha kod Easter Achieng'. Easter oyawre Kisumu chiewo e yo machalo nade mano bang' tok ng'anyo mano bang' odiochieng' manyoro kaachiel koda ka weche mamoko odiochieng' ma kawuono bende piny mangima hingo kendo dhialo tij fwambo. Inyalo miyo wane inyalo moso nyikwa Ramogi Ajwang' okinyi ma kawuono ni oyawre kaeto imiyowa pachi bende kotenore kod wechegi mag tij ofwambo. Oyawre ahinya jokanyanam. Kawuono gokinyi wamor nikech waneno dalili mar kwe, lakini kwa wacho wach nyoro warango ni katiba wacho maler ni ji nitiere gi ratiro mar ng'anyo ka gimoro chandi ama ka nitiere gimoro midwaro ka sirkal to gik moko timre mok idwa ka kihero to in gi ratichi mar ng'anyo. To sami ng'anyo no to ber ka bende ok inyon ratiro mar jok moko be. So ng'anyo nikech idwaro gik moko ma sirkal iwacho ni sirkal nitie gik ma sirkal pok otimoni to en ratichi kaka katiba nowacho ni onego iyudgi. Koro mago ema wawacho niya kaka wawacho nyoro mar Kisumu kae wadwa kwayo ahinya gi muolo ni jok ma ng'anyo nego bed ni ok wanyon ratiro mar jok moko mondo gitim gikgi moko ma onego gitim. Mondo ji mondo bi mondo owinj gimiwacho onego bed ni kapok ji ong'anyo dibed ni gigo twak gi ji mondo ji ong'e ni ang'o ma ji dhi ng'anyo. Nikech jopiny mang'eny pod kia ni ji dhi ng'anyo, koro ji paro ni en mana mar jok matin mar rango gikgi mar siasa. To nitiere gik mang'eny e wach ng'anyo kae ma koyange maler ni ji tibo yudo ka ji chieng' no wuok nikech jopiny hinyre nikech wawacho ni ushuru bende omedre, bech gik moko idho malo, garama mar dak bende pek kabisa. So ka japiny bende ong'eyo gima nego bed ni orango ne, ibo yudo ka jopiny bende bowuok ma ging'any. To kik ging'any to giketho gik jok moko. Erokamano. Ok en kata Kisumu kae kende wawacho ni ema ne ng'anyo Easter, to ne waneno ka gidino ndara. Mana ka ng'adi, adwa mana ni mondo mi iler ne oganda, wang'e maber ni twak mabiro wadhi loso e weche mag ng'anyo. To sani koro ka waloso mana hie wayo kaka Kisumu kanyo chiewo bende osechiewo yo makare. Koro sani miwa mana pachi kotenore kod mano tij fwambo odiochieng' ma kawuono en World Press Freedom Day. En ang'o minyalo wacho kotenore gi mano mondo mi ka watieke mapiyo ang' wadonje e chenro mokwongo ma ang' warango kanyo ng'anyo mar Azimio nitie sigana moseiknwa ma wadwa winjo kapok wachako twak mar ariyo ka wantiere okinyi ma kawuono. Mana pachi kotenore kod ratiro kaachiel koda ka dhialo tij jofwambo odiochieng' ma kawuono. Ratiro mar jofwambo koro wawacho ni ratiro mar ji te onego bed ni in gi ratiro mar loso, in gi ratiro mar go twak, in gi ratiro mang'eny monego bed ni ji nibedgo. Koro kwarango kuonde mopogore opogore to an tadwa rango niya Sama wawacho ni wan gi ratiro mar ji, ka idwa go twak tidwa go kuonde mopogore opogore. Ei kuonde e od kuma wadwa gogo twak mang'eny gi, bende ratiro bende nitie mar jok mopogore opogore mondo gibed ni ginyalo tiyo kuonde maler. Mondo gibed ni gin be ratiro gi mar employment bende nitiere. Koro kwarango maber, waparo ni onego bed ni warango gik mopogore opogore e ratiro mar particularly wawacho wach miyo gi rawera ma miyo matiyo kuonde ma wawacho gi. Ratichgi mar tiyo kuonde gi bende omak maler. Ratichgi mar goyo kata sama gibet ni bende irango kata ratichgi mar right to health sama gibet kuonde mopogore opogore. Aparo ni mago ema waborango maber mondo sama wawacho twagni warang ni ratichi ok en mana ni inyalo bet e od tich ama inyalo bet kuma ibete ni, to ratichi mar mondo ibet ni en holistic rights ma right to health mari obedo covered, right to work ne obedo covered, gik machal kamago aparo ni onego wabedgo. Erokamano. Erokamano ahinya Easter. Waloso chenro mag tudruok bende e yo makare. Kaunti ma Kisumu ka waduogo ang' wayudi e yo moro makare. Rachel Omolo, nitie gima ida medo kapok wadonjo weche mag ng'anyo gi. Mana e bwo dakika achiel mondo mi wadhi nyime kod weche gi mag ng'anyo mano bago odiochieng' manyoro. Gima onego bag odiochieng' ma kiny. Kamano. Weche mana ariyo kende in regards to media and their freedom ni bende waseneno ndalo machien kae moko budho ahinya ka media bende osebedo under a lot of attack because of impartiality issues ma jomoko neno ni media chiwo coverage ne jomoko moloyo jomachielo. Koro bende en mana kwayo mara ni seche ma media bende tiyo tijgi to onego ging'i ni wamiyo ji equal and fair opportunity of coverage. Jomano wasetimo. Mano tusebedo awacho mana ni that's why ma pach joneno. Ma pach joneno emomiyo achako kawacho ni you've been under attack. Ni ok uchiw fair coverage especially in regards to political issues. Ineno ka one faction neno niya u lean towards these people a lot, jomoko be neno niya kawuono umiyo jogi more coverage than us. So media onego bed ni gineno ni bende wachiwo fair coverage to all players, ineno, ok mana ne jomoko kende. To mar ariyo and most importantly, bende waseneno ka media personalities bende igoyo kata seche magitimo ang'o, magi temo mondo ginyiswa gik matimre kuonde mopogore opogore. Omiyo en kwayo mara ni seche ma wa celebrate kata waparo World Press, iluonge nang'o? World Press Freedom Day. Freedom Day. To onego bed ni wang'iyo gik manyalo miyo wa kik wayud weche e yo maber. Achiel kuomgi en attack mag jo media, physical attack. Mineno kata ni ji odhi e coverage kaka nyocha odhi e rally manyocha otimre mane baba biro, ti iyudo ni jomoko go kata in the process of doing their work. Omiyo en kwayo mara ni onego bed ni kata seche moko imiyou security bende mondo omi un bende seche muwuok nudhi kawo weche gi eki tukawo mok uluor ni dipo ka wito ngimana nikech adhi miyo jopiny mondo ong'e gima timre kuonde ma kamagi. Erokamano ahinya. Kendo waoro puoch gi pak ne jofwambo duto mantiere e piny mangima, mantiere e piny Kenya, mantiere e gwenge ma Kaluo duto. Odiochieng' ma kawuono en odiochieng'u, wadhialou duto kamoro amora ma untiere. Wadhialore bende kaka jofwambo kamoro amora ma wantiere odiochieng'ni ma kawuono. Wantiere ka nyakoro Ramogi Jwang', wadwa chako twak kidieny machielo bende wadonjo e wechego mane otimore odiochieng' manyoro ma bende noluw machiegni ahinya kod jafwambo marwa Walter Nyambaga. Koro sano omiwa ne chal mar wach kaka boma ma Nairobi ne nitie, kaeto ang' aduogo ir wenda ma wantiere godo kawuono mano moting'o Rachel Omolo, Dr. Mary Goretti Akinyi kaachiel koda ka Easter Achieng' ka en e studio ma Kisumu mondo mi omiwa pachu mapiyo piyo kotenore koda ng'anyo mano bagi e pacho kae. Wawinj ane kaka Walter Nyambaga noikonwa sigana machalo kama. E kar chung' od bura ma Kibra e kaunti ma Nairobi, johera mag Azimio monde apaya mar ng'anyo kaka ne ochigi kod tend Azimio. En ywaruok e kind jopiny kod obila kamiya tamiye yor diro iro malungo wang' kod dino apaya kar jot ma Olympic ma Kibra. So kuna wasee wametoka Kibera wakipanda wakiwa kwa genge, na kuna msee mmoja alikuwa ameleta noma hapo ndo akaingia kwa garage wakaanza kurusha mawe. After hapo sijui nini imehappen, nimejipata tu niko hosi. E kinde ng'anyo no, Bas mane tero jowuoth e dier boma katiyo kod apaya ma Ngong Road otoye mach kod rowere mapok oyangi, wach mane miyo obila omedo riedo arita kwe. Wan mane wadong' obedo chien nago kiyo mar gari machien wawuo godo to mana kanyo mane wapenyo godo. E sechego bende jariemb lori mane owuok e kaunti ma Mombasa ne otony kendo golo aputh njiri ka lori mane oriembo to ne owang' e apaya ma Southern Bypass e kendo kweth rowere moko ma nyaka sani pod obila potimonegi apedha. Sasa ile watu wote wameshageuka ile, sasa mimi kujaribu kurudi, ndio hiyo sasa wakanipata ndani ya gari, mimi wakanitoa ndani ya gari, mimi nikakimbia. E kar chung' od bura ma Mathare, johera mag Azimio ne oketo obila kod tich matek e kinde ng'anyo ka githinyore e ute to gilal, wach manomiyo ohala oyudo ng'ol kuom seche buora. Ji ne ng'anyo, ok ayawo tich ni mora, an ba ne ng'anyo momiyo an e barabara ka. Koro kura no odhi kanye kata ka nyithindo ywak oywak kare. Nangi nyithindo ywak, wadwa kuchwa gimiwa. Maloyo rowere abiriyo ne ondhi kod obila kendo rwakogi e lori. Eka jopiny to noduogo wero tienda gima chama tuoni e kinde mane gitony ka pek mar ng'anyo ne omwomogi. Matimore ka jodito mag Azimio la Umoja to ramo ni ng'anyo margi pod biro dhi nyime chieng' tich ang'wen jumani. Our protest will resume on Thursday the 4th of May. Azimio cha piny owacho ka gitudo jalup jatend piny Rigathi Gachagua kod Moses Kuria kuom pogo oganda. Hooligans hired by the Kenya Kwanza illegitimate regime were unleashed to cause mayhem and destroy property and blame it on our peaceful protests. Bang' ng'wech mar apoya e kind obila kanyakla kod jogo mang'anyo, gikone to koro jodak pod rieyo mana bat makende ka gikwayo ni mondo kwe makende obed e kinde ma jopiny manyo ratichgi. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Mathare, Nairobi County. Sigana noloso kanyo kod Walter Nyambaga odiochieng' manyoro. Achako direcho paro mapiyo piyo ka ineno sigana machalo kama, ohala kethore, jomoko wacho ni kata nyithindo ywag e yo machalo nade, ratire ma gidwaro kendo gidwaro mbuchgi magiwacho ni ne okwal mondo mi oduoknegi. Gigi duto lwet sirkal bende nitiere kanye e chenro mag ng'anyo gi duto. Ang'e ni welo nitiere kawuono wan kodu adek, ang' wapog mana sano bende ka wawuoyo awuoya ka wadhi nyime, achak mana kodi ewi sigana miwinjo sani ni. Constitution marwa oyie ne ji ng'anyo. However, constitution oyie for peaceful demonstration. Kidwaro ratiro mari tidhi ng'anyo e yo mamuol. Kendo amor ni jo Azimio osewacho ni gidhi time e yo mamuol. To kata obedo ni gisewacho ni gitime e yo mamuol, to waneno ka jomoko are taking advantage kendo ketho hand jowetegi kendo ketho gik mang'eny ok kata ohala kende. Ineno ka gari moro no owang' Ngong Road moro kendo bende ikwalo kendo chako wang'. Ok en gima ber ni gik ma kamago ineno e piny masani. Nikech piny masani lony ng'eny kendo onego bed ni watimo gik moko e yo makelo kwe. Wang'eyo kuonde mwaseaye kaka jopiny. Wang'eyo tulo mosebete mana nikech ang'e ni ng'ane gi ng'ane mane otimo ang'o, owang'o giga. Koro aba dhi ritogi mondo athi awang' gima kama kama. Omiyo en kwayo mara ni yes, constitution oyienwa mondo wang'any, to bende wanyalo time e yo makare. Nikech adiera makende nitiere kaka wanyalo tero petitions gi, en paro mara kaka dhano, mondo weche matimre gi kik bedie. Ndalo duto nyocha waneno kwachako gimoro miluongo ni bipartisan talks, ma bende ne chalo ka gima koro dhi kethre. Dhi kethre nang'o? Nikech Azimio team wacho ni ooyo, goluru Keinan, Keinan en ja Jubilee. Jo Kenya Kwanza wacho ni timuru kama, goluru Kosing. Ang'o mamono jo Kenya Kwanza gi jo Azimio wacho ni ooyo, ka ji ariyogi ema nyalo kelo, nyalo miyo weche mane wadwa wacho mabeyo kethre. Ang'o mamono gi golo gi mondo gi replace gi gi joma chielo? Ok onyiso ni ka gibedo replaced to koro talks ok nyal betie. Kauru joma the both factions feel ni these are people magwa manyalo endeleza agenda marwa mong'eyo gima wadwaro in this bipartisan talk. Omiyo mokwongo en ni jo Azimio mondo ogol Posing, kendo jo Kenya Kwanza bende mondo ogol Keinan, kamano e impediment e gima nyalo miyo weche gi kik timre. To en kwayo mara ni mondo gitim kamano. Mar ariyo e wach mar makelo tungni mang'eny sani gi. Ang'o ma kendo monowa through parliament mondo water weche mwanyalo ringo godo mapiyo e parliament kaka jowa, especially gibed gi advice, gidhi kacha to giwach ni wan waneno ni for us to recover the economy, waneno ni achiel ariyo adek mondo timre nade, mondo tim. To kapo ni ok jo Kenya Kwanza ok owacho, ok oyie timo kamano, kata iwacho ni the strength in parliament sani ng'eny molowa kaka jo opposition, to bende wanyalo kawo petitions magwa giendi kaka ne, constitution requires mondo water ne IEBC. Be wanyalo kawo petition mondo water kuma onego tere? Ang'e ni bonyisa ni kata nyoro noter petition. To my challenge, Nitiere no ka teargas nogore ka Kendo- yes. gichopo. Gima ang'o mamonowa kaka jopiny wacho ni ooyo, ka kele gi ji mang'eny ema kelo shida, ang'o mamonowa oro ji ariyo kata adek chieng' mok en chieng' maandamano mondo i deliver the petition? Nikech at the end of the day, the response in the petition ok en gima idhi wuok wadhi wuok godo kanyo sechego eko, to response en gima niya, watero petition marwa to waduogo watimo press conference to iwacho niya ni wadhi to wachiwo petition, petition mwachiwo ne IEBC, it's in regard to electoral malpractices or gimoro achiel ariyo adek. To koro warito ni IEBC mondo oduog onyiswa ni ang'o ma gidhi timo e weche mwa raise in our petition. Ka gitero ne jaker to kendo iwacho niya, watero ne ker, we've already delivered, wang'e kuonde ma offices ne nitiere. To kopo ni ok gidwar, there are many ways of delivering a petition. Unyalo kata ora courier services, itiyo kodgi to gidhi to giregister ni we delivered in this particular office, ng'ama no receive en ng'ama iluongo kama kama, to un gi document manyiso ni petition cha was delivered. The constitution does not tell us how the petition is supposed to be delivered. That is the truth. To koro ka en iwacho ni it's a political process. Yes. Kinde ma intiere kar kae. Yes. Ka koro ochopo ni nyaka koro girakre kode achiel kachiel. En ang'o momiyo gior jomachielo to magi gin mana political players mantiere kar ka, jotelo mag siasa gi ema koro nitiere kuku mar wach. Emomiyo awacho ni ing'e ni nitiere yo mang'eny minyalo nego godo dhaw. Seche moko kata iling' aling'a. Ma in ema ji wach ni ei rieko ng'ane mokonyo. Kendo in miling' ni in ema ji glorify you. Omiyo seche moko ling' ber tur be onge asara. Iwacho niya, an haja marwa ahinya ahinya any petition ochopo. Mondo kokitimo gik ma petition wacho ka, to waduogo wawuoyo gi jopiny to wacho ni ooyo, nwatero petition marwa in regard to the economic crisis mwan go as a country, in regards to electoral injustices, in regards to the party hopping mwaneno katimre. To onge gimitime. Emomiyo I'm just offering alternative ways Kamano. minyalo timgo gino. Make kanya kele twak Daktari Mary Goretti Akinyi. Okinyi ma kawuono nitiere gigo mane Azimio la Umoja dwaro. Mano ne oting'o gik moko madhi kata 4 ma bende kano duoko medgi kacha oneno kata thuolo kane gintiere gichopo nyaka 7. Mano oting'o wechego mag yawo sava, bero chenro mag IEBC nitiere kacha, weyo dar mawuok e duond buche, duond bura achiel kadhi e machielo, mane giwacho kacha ni nyayo chenro mag bero demokrasia ma pacho ka, kaachiel koda ka ndiko oganda e tich kantiere akweda. Mano wach mochiw kacha kod jogo mag jo Azimio. Nyaka sani ng'anyo mano bago odiochieng' manyoro pod entiere gi paroni, koso gik moko osedhi mobam, koso gik moko osepogore gi gino kata mise motegno mane oketi mane dhi tayo ng'anyo mag Azimio la Umoja. Erokamano jafwambo. Dawach ni ng'anyo en gima ber ni ratiro mar dhano kendo ondike e katiba wa mar Kenya ka ni dhano nyaka ng'any. To ng'anyo en tiere kamoro amora, kata mana e ot kar ka nyithindo ng'anyo samoro kuno chiemo no kudwa chiemo ka gimoro ok berne. Koro omiyo ng'anyo no to en ratich ng'ato, en onyuol go dhano. Asekoni nyathi nyalo kata ng'anyo makumni chiemo modhi onindi pok ochiemo. Koro omiyo sama gima jo Azimio timo ni endi ok rach, gin gi weche ma gidwa ni mondo olosre. To gima onego bed ni timore onego bed ni iritogi sama ng'ato dhi ng'anyo ni. Jo aneno ka jo South Africa jo ng'anyo, ng'ama ogogi onge. Jo France jo aneno ka odhi ng'anyo, ng'ama ogogi onge. Koro wan gima timo kwa ni jok marito kwe, jarita kwe kaka jopolise ma oritni miyowa kwe no, onego bed ni ka jo Azimio dhi ng'anyo, to giritogi mondo kik gitim weche ma kik gibar, kik giwe wang'a yo. Mano kotimore kamano to dhi bedo maber kabisa. Omiyo ng'anyo to ok awach ni ng'anyo rach. Ng'anyo oyiene mondo dhano, ing'eni ka wuok mang'eny kaka giwuok mang'eny no ero, to giloso to koro weche ok timre maber. Mano be ka koro ng'ato winjo ka gimoro litne, Ni e kare ne jogi omiyo gomoro ok oyaw, jogi nyo omiyo ji ok odhi wuoth. Wabed uru piny piyo piyo mondo watim ang'ono, walos wach niendi. Lit nyaka bedie matin. Nikech kok iweyo kamano ni wa wa ni butero barua mayom. To onyalo tana ni to mowachi ni kare pod aduoko, pod an gi duoko, pod an gi duoko. To kaka itimo kaka gitimo niendi, to miyo jok marito winjo lit ei gima timore ni gima kama kethore, we walos wachni piyo piyo mondo ji kwe obedie, mondo ji odhi mbele. Nikech gik ma ng'ato ng'ato gin ineno kama wacho wacho ni en ok olor kiosk nohero. Olor nikech gik ma otimore ne matek. Nyathi nyithindo ok dhi ok yud tich makare. Kata kichiwo tich timiyo ji tich aling'a. Jok macha be wayiero ni duond buche mopogore opogore we ka dhi kar kendi. Koro ka gima kamago yie otimore, nyiso ni kata mana pek mabiro bedo mabiro loso ne wan ka wadwaro biro bedo duond jopiny biro bedo maonge. Koro omiyo ng'anyo to dhi adhiya mbele, to dhi e mbele yo makare, jopiny mawuotho go orit maber, kik oket e yore mag njore. Yore ok onego bed ni ikete ng'anyo. Atimo mos ne jok manyo gigegi nyo kethore nyoro, moloyo mtoka manyo dhi Uganda, jok ma mtoka manyo ting'o jowuoth ok ber ahinya, mano mwandu mang'eny kabisa. To kendo an dakwa ni joma ng'anyo bende gik moko kaka wang'o ndara ok onego watim, nikech ndara mano chalo ng'ama ketho gigi owuon. Nikech wan ema wagero nderni go ero, to mondo mi iger ndara mikete lam en nengo matek kabisa. Koro omiyo gik ma kamago to wawe sama idhi ng'anyo no, usewuotha go wer itim gimiwacho kamano kamano. Kisetieko ni to utero ni to uwuok udhi. To bende nyicha yie gidhi adhiya ma giting' kaka gidwa ting'o nero ma giketno nero. To ber abera gibiro winjo gima timore. Ng'ama biro lawogi kendo onge. To sama iwacho ni kik ibi, abiro goyi, abiro timi nade no. Mano miyo an awacho ni kara koro wadhi mondo ogoya mondo piny one mondo ogoya. Koro omiyo an akwayo akwaya makende mondo gimoro amora mwatimo, bed ya ng'anyo, bed ng'ama loso wach ng'anyo, bed ng'ama rito jo ng'anyo, tim kaka onego obed maber ne in. Nikech magi te jopinywa, magi te nyithindwa, ma piny ote, ok en ma jomoko maloyo jomoko. Omiyo Erokamano. wachno maber. Erokamano ahinya Daktari Mary Goretti Akinyi kuom chiwo pachi kotenore kod weche mag ng'anyo. Adhi e kaunti ma Kisumu, mano ir Easter Achieng'. Easter bende ong'ere e kaunti ma Kisumu jaket ne ratiro mag oganda, jalony e weche mag telo. Ka irango chenro gi duto katimore, mwandu kethore, ngima moko bende yudo hinyruok. Wawinjo kanyo sigana mowuok kanyo buore Nairobi kar ka, jal ma bende ne oyudo monj kendo noyudo hinyruok mokalo odiochieng'no manyoro. Ng'anyo ni bende nyalo bedo ni sirkal nitiere gi lwete e iye kanyo kaka ilieko kanyo sigana machalo kaka iwacho ni mano Martha Karua kaachiel koda kweth mar Azimio mawacho ni ooyo jonjore mane ochopo kar kacha ne ok gin jong'anyo maka ni jonjore mane odhi kacha mondo oroch ng'anyo mane Azimio chano kendo ne giwene kanyo mondo gidhi nyime kod timo gino mane gitimo. Sirkal nigi lwete to kapo ni entiere godo onego time e yo machalo nade to ka Azimio po nono ni gin mana weche ma giketo kanyo ni aa gima kama timore lwedo sirkal en kanyo koso ochalo nade miwane kaka inene kotenore kod sigana ma bende iwinjo moik kacha kod Walter Nyambaga. Erokamano. An bende asebet e ng'anyo e gik mopogore opogore. To kaka an anene, an adak Kisumu kae, to aneno ni jok moko ma samoro aneno ka dino ni ji ndara, ok gin jok ma wahinyo ga neno kuonde mwawuothe mopogore opogore. Gin jok ma ok gin joka. Koro ema awacho ni kata e ng'anyo mwawacho ni, anyalo kaka ng'ama odak Kisumu siro wachno ni kaka Azimio wacho ni nyalo bet ni jok moko ma jonjore sama itimo ng'anyo, jonjore bende oketie kae mondo oketh gik moko mondo wach ni ng'anyo ok en ng'anyo mar wach ratiro, to en ng'anyo mar ketho gi gik moko gi kwelo gik machal kamago. Nikech e ng'anyo ma wige 2 mokadho gi, ng'ato kijana moro matin notemo dino na kadhi yo kuma ofiswa ne nitiere yo Migosi. To en kijana pok aneno ga nyaka nene. Nikech kuma ibete kaka wan jok matiyo e oganda kuonde mwawuothe mopogore opogore, inyalo neno ng'at moro minyalo bed ni ing'eyo to gin rawera matindo kabisa. Mano chal ka gima sama wawacho gigi e ng'anyo kae bende onego warang ni kik ng'ato ket ratich ng'ato, right to picket, right to ng'anyo, ratichi mar ng'anyo omiye katiba. To bende opposition bende, jok mantiere ga opposition bende nyalo bedo ni gibo ok gidwa mondo ing'any, nikech king'anyo to giki midwaro go jopiny bowinjo to jopiny bende nyalo siro. Koro ei kae bende wawacho niya, onego bed ni warango ahinya ni sama gik miwacho gi, nikech magi gik ma idwaro kabisa gi jok mopogore opogore, mondo kik wabed ni wawach ni kwa ji kendo odok e yiero machielo or yiero ma kamoro amora, ibo wach ni noketh yiero mondo irang jatelo midwaro, nikech chieng' moro kama e higa mar 2022 gini notimre kama kama. To ka ji ok nowache chieng'no, ji ok bi wache nyaka chieng', nikech ji boluor to ji bende bool. Ji bowacho ga ni kata kwatimo nang'o, ibo yier jok midwaro nikech system nitiere, to kata kine opposition kata kitamori ok inyal wuoyo. Koro an awacho ni nego wanonie matut ka jopiny. Jok ma waneno samoro katimo gik moko ma njore njore e ndara kae, be wang'eyo gi? To ka wakia gi, jopiny bende onego kel duondgi malo mondo owach ni ok en ni en ng'ato, ng'ato nyalo kelo joge mo ohaya mondo oketh kaka ji nyalo wacho gikgi e yo mopogore opogore. So mae ketho raticho mar ji, ratiro mar ji mondo inyalo wuotho mondo iwach ni mae ok adwa, nikech ibo ket ni ng'ato ang'ata ka dwa ng'anyo, polis bo tamre mondo kik iyud kata mondo kik iyud thuolo. Nikech jok moko kaka nyoro gik manotimre, ne wawinjo ni ng'ato ma notero barua no ma jatelo ma Kisumu kae, ni nomak nyoro nikech iwacho ni en manomiyo gik moko okethre Kisumu e piny. Mano wacho ni ji bo luor, nikech nego bed ni kitero barua ka polis, gik mokethre polis nego bed ni konyi rango ni ng'ama ketho gik moko e kuma intiere no. To ka polis samoro kata nyoro ni igolo clip moro ma sama ji ketho gik moko, mano clip mane waneno, wakia kata clip no en mar adiera, to clip mane bedo circulated nyiso ka jok monego bed ni konyo geng'o jok maketho gik moko ne wuotho kadhi kuonde mopogore opogore. Koro wawacho ni we wasitre ka jo Kenya. Polis nitiere gi tiche mar right to protection, o protect ji te. So the right to protect citizens en mar polis, to en citizen moro amora. To kwang'eyo ni nitiere polis bende nitiere gi intelligence ma ging'eyo jok ma jonjore, nikech imako gi ga pile. Jonjore madhi biro, intelligence nego bed ni wang'eyo ni mae gima gima nego bed ni timore. Koro an akwayo jopiny, ratichi mar ng'anyo nitiere katiba. To bende jopiny nego bed ni ong'eyo ni kik ng'ato bed ni dwa kelo njore, dwa kelo kuo, mondo ratiro no bobet ni ibo kethe ama ibo bedo ni iride nikech jok moko oyudo thuolo mar ketho ne jok moko. Koro e sirkal kae wadwa penjo sirkal malo gi mapiny, wabed ni ka wabet piny watimo gimoro miluongo ni mediation gi negotiation. Ji te onego bed ni winjo ni en ang'o monego bed ni wadwaro timo kanyo. Duond japiny bende onego bed ni bet kanyo ni wadwa timo ang'o. Sama itimo wechego mag bet ni gibet ji ariyo ama ji adek ama ji ang'wen. Bipartisan ama the bipartisan party ni en mana iwacho ni gin ji ariyo, jok moko be dwa donje. To sama ji dwa donje ni ang'o ma ji te dwaro mondo wabet ni e pinyni ka in ja Kenya ok ibet ni iparo ni in ja Kenya to jok moko jo Kenya moingo jok moko. Mane makelo lit, mane makelo kaka sirkal bende koro ji ok winj maber e sirkal nikech gik mimiyo jok iyudo ka jok moko nigi kiwango maduong' mar bedo jo Kenya moingo jok moko. Gin ji wacho ni ng'anyo ni betie mondo ji owach gi duondgi mathuolo nikech samoro kidhi e piny oko kanyo eka ibi winji. Kibet piny kae to duondi odimo kilos. Esther, kapok awuo kuomi mondo ang' aduogi recho kapok waloro twak ma kamae, kade ng'anyo ni onge, bende de waneno wang' weng'o mane waneno buore Nairobi gi ponono weng'o mane itimo e kaunti ma Kisumu ma po nono ne nitie kanyo kotenore kod ng'anyo. Ka de ng'anyo ni onge, gik ma kamagi bende de oneno. Tere kaka inyalo geng'gi mondo mi kik gitimre mana mapiyo. Awacho kendo anuoyo samoro nikech ji dino ga ndara, ji timo ga gik mopogore opogore. Jonjore be nitie e iye kae. So jonjore madwa kwelo bende rango kaka gidwa timo gik moko mondo giyud thuolo mar ketho gik moko mondo gikwel. Nyoro ne en mana wawacho ni nyoro kata ka nodin ndara Kisumo kae ma kuonde moko mago ne nitiere jok moko ma koro gin gidwa bedo ni gikawo kuom ji ushuru monego kik gikaw. Gikawo kuom ji pesa. Koro nitiere niya, jonjore gi nitiere to gi take ga advantage sama gik moko gi sama gik moko timre. To it means that ni scale mar gigi ineno mana ka sama ng'anyo nitie nikech koro giwuok oko nikech giparo ni lawlessness will prevail. So Kamano. scale mar insecurity osebedo komedre chakre ne wabed gi elections kata before elections nikech wawach ni wach kuoni ne nitiere kata mane wantiere gi gik miluongo ni Africities insecurity ne nitie. Wapod wasebedo ga gi jok matimo cattle rustling, kapedo bende osebedo. Koro ok wawach ni en mana ka sama ng'anyo nitiere korka ji ketho ga gik moko. En mana ni scale ma giketho gik moko in a short time ema ng'eny kabisa. To waseneno ka odok chien mok wane ka gik moko iwang'o kaka ne nowang' ga chon mane Kisumu nowang' ndalo post election violence kamano. So warango ni sani aparo ni government osebedo ka nyalo manage kuo gi ketho mang'eny ma timre. To koro jopiny bende nego konywa manage gik machal kamago nikech an kaka japiny anyalo ng'eyo ni neighborhood na ang'o monego watim. To bende kwa loso gi police mondo wabed gi kaka wanyalo go twak malong'o. Gimak jok ma jokuoe e ng'anyo, gimak jok ma ketho gik moko e ng'anyo, to giwe ji mondo odhi kuonde ma gidwa dhiye gi kwe. Mano e kaka wabiro bet gi piny maber. Agoni erokamano Easter Chieng'. Ang'e ni wakawo yueyo masando kapok akawo yueyo wawinj pachi Rachel Omolo mondo mi kang' waduogo wadonjo e weche mag bipartisan talks gi. Mano kang' waduogo bang' ka wasekawo yueyo masando. Sani mana paro mapiyo ma odonjo kacha mane da ng'ado Easter kane oloso e kaunti ma Kisumu. Inyalo mana No, really ok nadwa ng'ade marach, tadwa mana siro wach ma Easter wacho. Ni yes, en ratiro mar jopiny ng'anyo. To bende joma ng'anyo gi nigi ratiro e constitution for protection. Omiyo kik wabed ni seche ma osechiw notice ne obila ni ng'anyo dhi betie, tiyudo ka kendo instead of them protecting jopiny, to kendo gin giwe jopiny mondo ogore kendgi giwegi. Mana gima ne Issa wacho, it's very unfortunate ni neno ka polise wuok kama iwang'e mtoka kar mondo gikony joka to gin monego bed ni gichiwo security gin kende ma giwuok. Omiyo en kwayo mara ni ka nitiere some inquiry minyalo tim ne obila mane wuok go eko, to mondo kata omagi mondo obed ranyisi ne obila mamoko ni tijgi maduong' en mar chiwo security mondo kwe obedie. Dine gitim kamano ok apar ka mtoka mar ariyo dino wang'. Omiyo onego bed ni ng'ato ka ng'ato ng'eyo kiewo mare ni an ng'anyo na ni atime tatime nyaka e kiwango machal nadi, to an obila an gi ratiro mar protecting jopiny ka an bende protect myself. Nikech kacha ok ne ginyal wacho ni there was any threat momiyo giringo. To dine giwach ni ooyo gimudwa timo ni en gima rach, taparo ni they would have calmed the situation. Mano e gima nadwa wacho. Erokamano ahinya Rachel Omolo. Pod wantiere kar kae wendo machielo bende Daktari Mary Goretti Akinyi wantiere go kanyachiel kachiel kaachiel koda ka Easter Chieng' kaunti ma Kisumu. Ka waduogo bang' yueyo masani wadonjo gi mano mag iwacho ni twak machalo bedo notore. To twakni ochung' nang'o? Waduogo ka mondo wawinj ane gima jood bura mag Kenya Kwanza kod Azimio wacho kata winj pach jolony mwantiere godo okinyi ma kawuono. Kik idhi mabor, yueyo mokwongo e chenro mar piny chakore sani. Be ing'eyo ni chudo masano nyiso ni omenda wuok kuom jachudo kadhi ir jayud chudo kuom nyiriri machuok. Ka ioro omenda, ne ni irango gik mondik kanyo maber nyadiriyo. Kok iyudo gimoro e belni to mano kar yano. Gikomba gokinyi safar oseyawo. Palomino chieng' atandora mojonya. Kit thumbe mawakelonu otenore e ndhadhu maggi. Kae kama chokruok nitie. Orchestra Super Haki Haki. Kidola Kabari. Wabiro. Chakre orutu nyaka Owangla, nyaka Benga, budho mar Atiporiti. Michael onigi DJ Kolo Kol Instrumental kod Ninja The Entertainer. Ramogi Night, tich abich ka tich abich, saa ang'wen otieno. Duondgi osethir kendo ok winj motegno. E Ramogi TV, wating'o duondgi. Wabedo gi twak gi nyionagi mung'eyo kendo yango mapok ung'eyo. Tijegi, lony margi, kanyakla kod ngimagi duto wamenyoni kendo wakeloni e chenro mar Mine Wacho. Sani anyalo dok dalawa ni koro ni kendo ni koro na divorce nadhi dala. Ah, ok adogi. Sani koro ok an mana politician. Koro an jatich. Kamano bende, wamenyo ni miyo motimo maber juma ka juma kaka Phoebe Asiyo, Charity Ngilu, Jael Mbogo, Wamboi Otieno, Mudhoni wa Kirima e kind mamoko e chenro mar miyo mar juma. Inyalo bedo miyo manigi sigana mapok omeny, kik kibaji goyi, tudi koda Jael Lieta ngeso ka ngeso saa adek otieno e Mine Wacho. Nyakoro mogo jwang' oseduogo yueyo ma sani bende oserumo koro sani wawinj ane kowuok e ng'anyo mar Azimio koro sani wadog ane kata koro twak weche mag twak gi bende koro chomo kama chalo nade nyaka sani waneno wawinj ane mano kaka ne George Murugara ma bende en ja en en jakom mag PUT kata kotelo ne jogo mawuok Kenya Kwanza kaachiel koda ka Otiende Amollo bende ne oloso mano kotenore kod twak monego bed e kind Kenya Kwanza kod Azimio mano motis kacha ni bipartisan talks nyaka sani otore koso ooyo to ka twak ochung' ochung' nang'o ere kaka inyalo kony mondo jogi olosi piny Kenya odhi nyime ng'anyo orum gigo madwarore mondo oket e yo makare kendo luw ratiro mag kaka oketgi kacha e pend chike ma pacho kae wawinj ane kaka ne twak ochal odiochieng' manyoro. We agree talks proceed, but if they insist that they will be demonstrating as we talk, then it defeats the purpose. Because these talks were called for because of the ongoing demonstrations that were in the streets. So we will be emphasizing, as talks go on, there must be a suspension, there must be a cancellation of all demonstrations of whatever kind which touch on what we have on the table. We, as a joint bipartisan team, have never discussed and have never been mandated to discuss anything about the demonstration. It is not in our place to call them or to call them off. In our place is to discuss the things that are within our mandate, and we had already outlined them. And therefore, to give us a condition that we have to call off any demonstration, which is a constitutional right, as a condition of resuming any discussion, again is a show of bad faith. Where an issue comes to the table and any of the members is conflicted, Kenya Kwanza has committed to recuse that person so that you do not get involved in a matter where you are directly conflicted. This is what we are also calling upon them to do. Both the Honorable Adan Keynan and the Honorable Pkosing still belong to the Azimio coalition. And therefore, to take a position as our colleagues did, that they are willing to consider withdrawing the Honorable Keynan if we also withdraw the Honorable Pkosing, is illogical. You cannot take our member and demand that if you remove that member, we also remove another of our own members. That is illogical. Aya, iwinjo kanyo twak mantiere kar kanyo, paro biro mopogore opogore. Ntiere ka kod Rachel Omolo, awinjo kanyo sama koro iwacho ni ok dikaw ng'ato to iwacho ni ng'ani ng'atu, to ng'ato jok wacho ni goluru ng'atu, kauru ng'atu, ka en laro, koro gik mantie ka. Awinj pach Rachel Omolo, adhi ir Daktari Mary Goretti Akinyi mondo mi wane pache bende mantie kar kanyo. Chak kodi Rachel. Aparo ni bipartisan talks to was a very good initiative from both parties. The intent was very good. Ni mondo wane kaka wanyalo kelo kwe e piny kae. Issues mamiyo koko betie, achiel kuomgi en issue mar nengo ngima, kanyalo wacho kamano ni ngima oidho sana kendo ngima tek ne ji duto. Tineno ka jo Kenya Kwanza sana sana no promise a lot of things, bottom up kind of economic development mani resources ne dhi bet ne jopiny mondo giyud ka ngima yot. To waseneno ka mano ok osetimre e dweche 7 mosekalo. Mano achiel kuom gimomiyo jo Azimio ng'anyo. Mar ariyo, bende gineno ni onge transparency e gik mang'eny matimre. To wabe wang'eyo ni nitiere gik moko ma seche moko timre ma jopiny neno ni amae to ok dhi maber ahinya. Ang'o ma mono wabet piny kaka jotelo bet piny mondo gitudre? Omiyo bipartisan talk, generally an am for it, mondo wane ni wanyalo keto wiwa kanyakla mondo wakel rieko or paro maber kaka watayo oganda. Kendo bende gima kelo koko ahinya ma jo Azimio wacho en issues to do with electoral injustices mwaseneno or the malpractices ma miyo chien. Kendo ng'ato wacho ni ooyo, kaka nogo ombulu nogo maber, lakini results mobedo announce ok gin results makare. Omiyo to jo Kenya Kwanza tineno kar adamant mago weche ma ok wadhi timo nade, ok wadhi wacho kodu ka un gi issues tutergi ne IEBC. Omiyo kwanyalo bet gi a way out of this ka hardline en mana niya gol Keinan kata gol Posing. Te paro mara en ni nikech your intent were good, ok ochuno ni ka ji ariyo gi ok obet e talks gi to ok wadhi yudo gima nwadwaro. Why can they just be replaced from all the party? And I'm glad ni Kenya Kwanza are willing to withdraw Keinan, ma bende ideally en ja Azimio. Tibo yudo ni kata party mar Posing bende osedhi kocha, osedhi Kenya Kwanza. Koro iyudo ni jo Kenya Kwanza nigi, an aneno ni jo Kenya Kwanza nigi joma ng'eny in that particular force than Azimio, nikech Keinan, jo Jubilee are now aligning to Kenya Kwanza. Posing's party chair margi joka nosedare, ochalo maka gima en makoro dong. Omiyo ka magi nyalo kelo tungni, nikech iwacho ni kidwaro dhi goyo, kudwaro dhi wacho kelo kwe, to kidhi ka in gi headlines ni kokotim kaka dwaro to ok dhi timre. Omiyo nyaka idhi kata with an open mind ni ooyo, ka bedo gi Keinan ni madhi kelo richo, to ang'o ma monowa golo Keinan mondo kaka jo Kenya Kwanza ureplace gi ng'ama chielo ma Azimio feel ni mae to en ng'ama it is okay. Ang'o Mae ma en mono Azimio timo kamano? Ema wacho ni Azimio bende onge gima mono gi golo Posing. It's not like Posing nigi knowledge moloyo jomoko go duto. Omiyo gi kata ka ochuno ni Posing nyaka bedi, onyalo oro ng'ato gi pache ni an aneno niya e issue mar economy ni wa address in this manner, e issue mar IEBC ni wa address in this manner, issue mar party hopping wa address in this manner. Nikech achiel kuom gima kelo koko en ni issues ma Azimio wacho en ni how do we stop party hopping after elections. Mani koseyieri gi party ma kama to jogi ok oyudo telo, to koro in iwuok e Idar. party no, in idar idhi kamachielo. Omiyo both of them are at fault, nikech jo Jubilee waneno kata kaka tungni nitiere sani, to Posing bende party mare bende osewuok koni, osedok kocha. Omiyo I don't think if is the right person really to discuss such issues, nikech do chako gi odgi en bende mondo wach ni ooyo, gima watimo ni especially sani gi weche mwadwaro discuss kaka Azimio mwaketo godo sirikal tesre, mwawacho ni ooyo, kok nyal timre kamae to ok wane ka Kenya dhi bet maber. Ang'o ma mono wabet piny mondo wa address the 10 issues ma jo Azimio notimre nade nokelo? Bende nitiere economic policies ma kata jo Azimio ni godo to address the economic issues, mondo giwach niya kapo ni Posing ema dhi wachogi to kara ok gior godo kata Otiende Amolo kaka chair margi, co-chair margi, mondo wach ni chair, nikech ji te to ok dhi wuoyo ni gin ema gi address the issues. You are going to talk in unison miwacho niya we have agreed as Azimio team ni these are the economic policies mwaneno ni nyalo konyowa address the issues at hand in regards to the economy. Magi e kaka waneno ni ku approach the issues mag IEBC to nyalo konyowa mbele kae mondo kik wabed ni ndalo ka ndalo waduogo chien kendo waywak. Omiyo an aneno ni both parties onego just withdraw. I'm happy that Kenya Kwanza has done it. Onge gima mono Azimio golo Posing to gi replace gi ng'ama chielo mondo talks gi odhi mbele. Erokamano ahinya. Mono twak odhi nyime Daktari Mary Goretti Akinyi. Onego bed ni itime e yo machalo nade? Iwinjo kanyo paro nitie mopogore opogore. Goluru ng'ani, ng'ani ogoluru, uket ng'ama chielo ka machalo kama mondo mi twak odhi nyime. Iwacho ni twagni en mar neno ni ng'anyo mar Azimio bende ne orumo. E wang'e maber ni mano biro kaluwore kod twak mane ogol kod jatend piny Kenya kod Raila Odinga. Nyaka sani kiwinjo twak ma kamagi, goluru ng'ani, meduru ng'ani, keturu ng'ani tenge mondo mi twak obed e yo moro makare. Ng'ama tugo gi wi ng'awa e chenro machalo kama? Niya, jogi jogi te okawo gima wacho ni girendore rendruok. E golo ng'ane, kel ng'ane, mago rendruok te. To be aparo ni jo Azimio paro ni ka ok gimedo gi ng'anyo to gigo ok bi winjore maber, ok bi dhi piyo. Nikech ka oket twak, twak nyalo kawo forever. Nikech ka gichako ni endi, nyalo wacho ni pod waikore, wapango ma ndalo madhi to gik mokethore aketha. Nyaka achiel kuom gimomiyo nyicha jogo ji ng'anyo kata gimomiyo nyicha idwa ni mondo odhi otim twak en wach kech momako ji, wach nengo mogo modhi mang'eny. To ing'e ni mo kech en sani ok en kiny. To be mar ariyo, ok wanyal nyiso jo Kenya Kwanza, jo Azimio ok nyal nyiso jo Kenya Kwanza gimonego gitim e uchumi. Mano chalo gima kwalo negi penj, konyo gi tich. Koro gin be gidwaro ni mondo gin be gidwaro gima gi mondo ginyis ni gin bende gin relevant mondo giling gi margi agogi. Joka bende dwaro ni mondo okonygi okwalnegi penj to ka ndalo manyocha gigo campaign to ne gikone ni gimoro amora ne ging'eyo ne ging'eyo kaka ginyalo loso weche mag piny kar kendi. Koro en ena rendruok ma rendruok onge ng'ama dwaro ni mondo olosi. Loso ok gidwar en rendruok nikech kaka osiepano wacho ang'o mono golo ng'ani Kosing gi kuom Azimio mondo gikaw ng'ama chielo. To maybe gidwaro girango regional representation ng'ama ayo kono ero madagikel. Nikech kineno kaka yiero nyocha odhi, jo Kenya Kwanza nodwa kawo jo mang'eny moloyo jo Azimio. Koro mano ema giwacho ni kara ng'ani nyalo bedo maber molo koni endi. Koro omiyo mano to gima aneno en ena rendruok. Twak biro kawo ndalo mathoth, ok gidwar to jo Azimio wacho ni kare mondo mi jogi owinj ni wan gi haraka. Nikech ing'e ni sama waloso no ndalo madhi, ndalo madhi, ndalo madhi. Koro wamede gi ng'anyo, koro komede gi ng'anyo no ero, eka koro gimedo winjo lit to gigi biro timore piyo piyo to losore. Lakini ni gima be nyicha giwacho kendo niya, mondo kik obed ni en e parliament kende, obed oko mar parliament mondo jomoko bende ma nigi weche okawi oketi nikech Kenya ni en mar ji mang'eny te. Isiro paro ma kamano? Isiro paro ma kamano mar gole oko mar od bura? Nikech ing'e ni ka jogi nosemiyo mandate. Jobura no jopiny osemiyo mandate mondo odhi o represent wa. To gisewe represent wa, ng'ato a kama nomiye godo nomiye ni dhi e ot, dhi e gudu mar Jubilee, oweyo gudu no ero, odonjo e gudu mar jomachielo. Ng'ato nomiyo gudu mar ODM, odonjo, oweyo ODM no, odonjo e gudu machielo. Koro nyiso ni sani endi kaka wan waneno ni endi, jobura, jok mwatero e od bura oseloko chung' margi. Ok gitim gima ne jopiny dwaro. Koro dwaro ni mondo be joko bende ka wan gi oko kar kendi orwakwa e iye mondo wakony neno gima timore. Nikech gin gisebedo jomoko mosego abal, gichung' kamoro achiel. Koro omiyo ber ka jomoko kande jolemo, josiasa mamoko go jogine, ute mamoko mamoko go ero okel, gik moko go okel mondo ji olos mos. Mondo gilosi, gin be pachgi owinji. Nikech jobura to aneno ka go abal mang'eny. Ok gichung' kamoro achiel. Kawuono gidhi kama, en gima koro sani timore e Jubilee. Koro de wawach ni Jubilee, ng'at achiel wagol e Jubilee ni dhi go mbaka no ero. Donge chal mana ng'ama tero jo Kenya Kwanza wuoth. Koro miyo an aneno ni mondo oyare maber, ogole oko mondo oyare maber, lose piyo piyo, tieke mondo ji odhiyo. Kapod ok gidwa mano ero to podi iwacho ni musical chairs. Ging'e pod gibiro mana tang'na tang'a kamano ero. Ma gikone to wan ema pod wamedo chandore kaka jopiny. Erokamano ahinya Daktari Mary Goretti. Akinyi wantiere kar kae wadhi mana nyime kod twak. Ang'e ni ka wakawo round machielo waduogo ka mondo warang ane wechego ma Shakahola ma bende nyalo bedo kanyo kod paro kotenore kod twak ma kamano bende ka ang' watieko okinyi ma kawuono. Sani adhi ir Easter, Easter Achieng' iwinjo kanyo gima Daktari Mary Goretti owacho ni jogi gin jok marendore, jogi ok dwa twak. Kada gidwa twak de gisetimo nikech onge gima tamogi golo Adan Keynan mano jaod bura ma Eldas kaachiel koda ka jaod bura ma Pokot South mano Kosing ma bende nitie kar kanyo kaka jakanyo mar Kenya mar Azimio kod mar Keynan mano ma Kenya Kwanza. Gima timore jogi bende dwa twak koso nyaka sani en ang'o matimore? Wadong' mana gi dakika machuok to watieko to wadong' mana gi twak achiel mwada medo e wiye ka to watieko. Miwa ne pachi kotenore kod chenro mag twak gi. Twak ochung' nang'o? Nitiere buk moro indiko ga ni The 48 Laws of Power. And jogi osomo bugno maber kabisa. Koro gipimore e bugno nikech gi jogi each side rango ni game plan mar ng'acha chal nade to ka concede to ibo neno ka gima an ma weaken on my side. So mago are the issues of power and how to ensure that ipimo nyawadu gi kuma obobedo ni onyalo gimiluongo ni odok chien mondo imbe kidok chien kodok chien tiyudo thuolo mondo ikadhe mondo ibed in a stronger position. Kaka ng'ama nyalo wacho ni wach mediation. Wachopo kuma koro the two bipartisan, e gini iluongo ni bipartisan talk. Ji ariyo gi ma wang'eyo ni kobet piny momoloso gin mana ji ariyo e Kenya kae. Nikech ka gibet piny ma kata jok moko onge ma ji owinjore, to wabo yudo ka ji dhi dhi nyime maber kabisa. Ting'e ni sama ji ariyo, thuondi ariyo ka gore, tibo yudo mana jok ma piny gi ema hinyore. So mediation nyaka bed nitiere. To challenge marwa kae ni wayudo ka jok mane ber e mediation chon bende okawo side. Iyudo ka jok mane bet ga ka giwacho ni gin mediators mane ji ong'eyo kabisa chon ni gin e jo kanisa, jodongo, jok machal kamago. Sani koro wayudo ka jok mane onego bed ni gin neutral mane gitimo mediation mondo gik ma kamagi otimre, sani gin be gikawo sides. Koro onge neutral party manyalo timo mondo mediation otimre. So an akwayo ni nego bed ni sama wawacho gigi bende onego bed ni nitiere jok moko kata jopiny moko bende nitiere manogo mana kura ma are very good at such particular things. Monego bed ni bende go twak maber. Wan gi nyaka jok mosomo, jok mo e mbalariany mar somo mamalo manyalo bedo ni nyalo bet ni nyalo go mbaka ni maber mondo gini obed kata e bura. Bura nyalo bet oko mondo ji ariyo obedi mondo jok mantiere e alwora gigo mondo bende ong'e ni ka wapod warendre to wahinyre ka jo Kenya nikech onge gima dhi nyime. Sani gima dhi nyime ahinya ahinya en kaka ni ji ma loso mana wach siasa kende. To ka siasa kende mwawacho to ok warang kaka gik moko bende nyalo dhi nyime. E gin bende wayudo ka gik moko bende timre marach ka social koni. Nikech mago bende rendruok ro gi dino wang'. Iyudo ka koro pesa moko monego bi ka jopiny koni bende moko bende igolo. Jok monego bed kuonde moko bende iwito oko. Wayudo ka kendo wadok e gik moko ma ineno ka lain moro emokaw ma jok moko ka owuok kabila achiel moro kende ema nyalo bet ni giyudo gik moko mopogore opogore. Koro gik machal kamae rendruok ni miyo sama warango gimoro mar rendruok ni to gik moko bende kethore kuonde mang'eny mwadhiye. Koro jopiny bende onego bed ni timo nonro. Ka gini ok owe kende ni en mana jasiasa ema lose. Japiny moro be kochako winjo gik twak gi, e gin warango ga jok ma iluongo ni jo bunge la wananchi. Bunge la wananchi kuonde mopogore opogore bende okete duondgi kae. Groups mopogore opogore bende okete duondgi kae. Mediation to the table bet mana ka pressure bende oa kuonde mopogore opogore, ok ka siasa kende. Bende mediation bende mondo ji obed, ji ariyo mondo obedi mondo olosi, kata groups ariyo mondo obedi mondo olosi, ok ochuno ni mondo oa mana ka UN. Jopiny ema nomiyo ji kipawa mondo gibed kuonde ma gibetogo. Jopiny bende momiyogi kipawa mondo gibed jotendgi. Jopiny koro onego ket pressure kuonde koni gi koni. Mediators owuoge mondo wabedi ni wanyalo bedo ni mediators kwabet mwawacho ni mae mwadwaro, ji bo winjo gik mwadwaro. Otherwise wabo rendre kaka daktari owacho nyaka chieng' ma kendo wago kura kendo. Koro pile pile wabo bet mana ni wadhi to ok wanyal bet kama ka jo Kenya kata ka jopiny nikech gini hinyowa. Onge gima dhi nyime, onge gima dhi nyime nikech onge kata gima inyalo wacho mar ni wayawo gini kamae mondo otim kamae unless gik county bende waneno ka dhi nyime maber. To ineno kata sama ji rendre ni to kata pesa monego bed ni bironwa piny mar jo county, ineno kendo mano bende idiyo. Koro onego bed ni wayawo wang'wa mondo wawach ni ji odhi mondo obed e mesa, to ka jopiny oketo pressure, ibo yudo ka gini bo timre. Kamano, erokamano ahinya, Easter Chieng' ang'e nitie mathoth ahinya manyalo bedo komako e wiye kae to twak ma kamae ka kwamo tiende nang'o. Ang'e ni odong' mana gi dakika maromo 10 to tieko twak okinyi ma kawuono. Recho manang' wa walose kata ang' wadonje nono ringre ma Shakahola ma otieko odiochieng' ma kawuono, paro mapiyo kuom welo duto mantiere godo okinyi ma kawuono. To kapok atieko, nitie gino mane damedo ewi wechegi mag twak mano ma koro bende chal ka gima okwamo jomage mantie monego dhi kode nyime koro. Kwamo to ok okwamo nikech ineno ka nitie party wacho ni wan ok wacho ni ok wanyal, like Azimio wacho ni ok wawacho ni ok wanyal call off rallies, to jogi bende wacho ni oyo kudhi mbele gi rallies, which for me makes a lot of sense. Onge kaka udwa ni wawach weche ma mediation talks to at the same time rallies bende kata ng'anyo bende e toke kae dhi mbele, nikech ka timre kamano to koro the spirit mane wan go chande mar mondo wakel wiwa kanyakla mondo wane kaka wakonyo wechegi koro ok dhi bet mayot ahinya, nikech koko nitie, tungni nitie, koni be udwa ni wawuo. Koro ok inyal, kizungu wacho ni you cannot have your cake and eat it. Mana giwacho ni Azimio yieruru gimoro achiel. Yeah, yeruru gimoro achiel. Either wakaw bipartisan talks or kara mondo ng'anyo dhi mbele mondo wane ni koro ng'anyo ni at the end of it all ang'o ma koro kendo wadhi achieve. Yes, ng'anyo to osekelonwa gik mabeyo mang'eny, kata constitution momiyo koro ng'anyo no yie bende en mana through ng'anyo ema nomiyo biro. Omiyo en kwayo mara gi muolo ni mondo tim Azimio mondo owere gi ng'anyo matin, kaka baba nyocha owacho ni ooyo kok udwar wuoyo tek ka wadhi mbele gi ng'anyo. Omiyo let us give the bipartisan talk an opportunity mondo wane ni ang'o ma bipartisan talks gi nyalo kelo. To kendo ne nitiere gimoro mane daktari owacho ma I want to differ with her, ni owacho ni idhi kwalo penj kikonyo. Seche ma jo Azimio okelo economic policies madhi konyo kaka itayo oganda, en ena proposal ni waneno niya reintroduce the subsidies, for example. Mano onge penj mikwalo ne ng'ato, iwacho mana ni in the short term waneno niya di duoko mogo ni piny e yo ma kama kama kama. Sirikal wacho ni mogo osedok piny, jopiny ok winje. Ang'o momiyo jopiny ok winje? Kikonyogi gi paro, then gin bende giyawo pachgi mondo gi accept ni ooyo ok en yo mar kama nwaluwo ni kara ok is not giving us the impact ma jopiny winjo kaka wadwaro. Omiyo watem arera gima kamae. Omiyo konyo ni come up with a policy ok onyiso ni koro you are aligned to the government or the system, or ok onyiso ni koro idwaro nyiso ni in gi rieko moloyo. Waseneno kata nyocha ka ji ne discuss LGBTQ, sorry to bring it here, wachno nowuok from Azimio team to en gima ne dhi ketho newa nyithindwa sana sana. Omiyo ok inyal bet gi information kata knowledge ma in godo ni kawacho to dhi konyo joma nie sirikal moloyo, nikech joma hinyre to kata mana joma nie bungego ji bende ginyiewo mana mogo 200 kaka wanyiewo. Omiyo en gima ber ka ginyalo come up with alternative policies ma ginyalo neno ni nyalo konyo sirikal mondo seche ma gidhi e table kacha to giwacho niya issue ma kamae waneno ni you approach it in this manner, issue ma kama waneno ni we approach in this manner, jogi be nyisou ni wan watime kama nikech achiel ariyo adek, then you get a common ground. Erokamano ahinya. Sani bende ka warango gik mathoth ahinya matimore kuonde mopogore opogore, warange mano matimore e gwengego ma Kilifi. Mago wechego mag Shakahola. Koro sani nyakoro moge jwang' we warangi ane ni gin to gitimore e yo machalo nade. Sigana ni bende moloswa kanyo kod nyawadwa George Bahati wawinjo kaka noloso odiochieng' manyoro. Kaeto ka waduogo wakawo gi paro mogik, wach mogik. Mana dakika 5 modong' ni wawinj sigana ni kaeto bende wadhi nyime kod twak ka ang' walore. Wawinj ane sigana mar Shakahola nyaka sani. Nonro osechopo kanye? E okinyi mar tich ariyo, obila nochwalo jadolo ma ichich go ni osebedo kanyayo puonj mobam Paul Mackenzie kod achije mamoko 8 e doho ma Malindi. Kaluwore kod bura mar njore ma itudogo Paul Mackenzie kod achije mamoko ma ilieko ni gin jokanyo mar din mare mar Good News International, jang'ad bura e doho ma Malindi Ivy Wasike ne okoni ok onyal medo thuolo jomin wach bang' ndalo mane gichiwo mokwongo rumo kendo loro burano. The prosecution ought to have moved the court appropriately, and therefore the orders given against them having lapsed on 24th of April, the same having also not been extended, any subsequent rearrests renders this court functus official. In regard to the first and seventh suspects, the orders have lapsed and this file can now be closed. In this regard, this miscellaneous file is therefore closed. And in regard to the miscellaneous, these miscellaneous files, the suspects are at liberty unless they are again otherwise lawfully held. Nyerere machuok bang' doho ma Malindi koni gionge kod teko mar dhi nyime kod burano kendo ni achijego koro ni thuolo. Mackenzie kod Lange ma itudo kod njore ne ochako maki kendo chwale doho ma Shanzu e kaunti ma Mombasa. Motelo ne chwale e doho, obila osebedo katayo nonro kuom thuolo mar ndalo 14 mokalo, ka odiechieng' manyoro obila mag okwach kich nyo otimo apedha e dala kod kanisa Mackenzie kendo yudo buge moko manyatindo ma ichich ni osebedo kotiyo godo e nyayo puonj mobam. E dohono ma Shanzu, jadolo mar kanisa mar New Life Prayer Center Ezekiel Odero manomaki tich ang'wen mokalo bende ne ochwale nyim jang'ad bura Joe Omido. Bang' jomin wach kwayo doho mondo ogeng'ne kuom thuolo mar ndalo 30, kwayo mano kinde jadolo Ezekiel okwedo. Jayal buche Joe Omido ne ong'ado mondo ogeng'ne jadolo Ezekiel kuom ndalo 2 mamoko, kendo koro bura mar kwayo ibiro winji tich ang'wen mar jumani. The respondent shall be detained at Port Police Station, Mombasa, for a period of 7 days, which period shall run from the 27th of April 2023, being the date that he was arrested and placed in police custody, and for avoidance of doubt, the detention period ordered herein shall lapse on the 4th of May 2023 at 0900 hours. Magi timore e kinde ma jokanisa Ezekiel Odero ne obago alam oko mar doho ma Shanzu ka gidwaro mondo jadolo no owe thuolo. George Bati, Ramogi TV. Mago weche mosebedo kata katimore e doho, iwinjo kata matimore ka gi ka. Ang'e ni koro ma kidieny machielo ma koro adwa kawo round mogik ka koro ka wantiere sigana mar jo Jubilee cha bende koro asemake. Aneno kumoro kanyo Easter omake, japuonj Daktari Mary Goretti omake. Imbe ang' imake go ka ngitiyo gi wach mari mogik. To sani wawacho ni weche mag ringre ma Shakahola iwinjo kanyo nonro med tim joyalo kata joma luongo ni joyalo bende koro ero ni nitiere ute ang'ech gichopo e doho kendo giduoko penjo ka gintiere kata kod okinde magi. Wach ma Shakahola madhi nyime inyalo wacho ang'o kanyo mana ka watieko koro twak okinyi ma kawuono mede kanyo gi wach mari mogik dakika tin go mana achiel kende mondo gitieki. Wach ma otimre Malindi en wach malit mana ahinya, to mano nyisowa kaka local authority governance marwa pod ni very weak. Matiende ni pok wachiwo focus ahinya e gima wanyalo luongo kata ni gima nochak maber mar nyumba kumi, jowa kaka chiefs magwa kata elders jodong gweng' pok omako tijegi seche moko kata e yo maber monego bedie, nikech onge kaka gweng' inyalo yik ji madhi 100 over whatever period to onge ng'ama neno ni ma richo, nikech gibedo reported ni gik ma kamagi timre e gweng'ni to ji kawo akawa ka gima en gir tugo. Omiyo onego bed ni we strengthen mokwongo local authority governance marwa mondo wane ni gimoro amora matimre kaka ndalo machon mane wadongo tiyudo ka jaduong' gweng' ong'e nyithindo duto manie gweng', ma kapo ni nyathi moro lal kata for 2 or so days to jaduong' gweng' already ong'e ni dala ng'ane nyathi ma kama onge, dala ma kama nyathi ma kama onge. To ma yudo ni e gweng'no kende jomolale mang'eny to onge ng'ama gini is a bother to them, ni jogi nyalo bet nodhi kanye mondo walugi. Omiyo mokwongo akwayo ni mondo we go back where we strengthen the local authority, if I may call it like that, mondo gi nyumba kumi, mondo wang'e ni wadak nade. Let us be our brother's keeper. Mondo wang'e ni ka nyathi ng'ani olal to wanyalo konye nade mondo weche gi ochopi kuonde monego bed ni gitime. To it is also important mondo wang'e ni wan kaka jo Kenya en jukumu marwa. Ayieno yienwa ni wanyalo dhi e kanisa moro amora, wanyalo lamo Nyasaye ma ng'ato ka ng'ato neno nodwa lamono. To onego bed ni wan be wan keen ahinya, kik waluw aluwa nyiseche moro amora mabiro ma ng'ato nyisi niya, ni Yesu biro kiny, to ibi yie ni Yesu biro kiny ma kata onge gima nyisi ni Yesu biro kiny. Muma nyisowa maler ni ndalo mwaborado gi Yesu bobiro kaka jakuo ma onge ng'ama ong'e chieng' mobire, to in ng'ati mong'e ka chieng' ma Yesu bire ni en ng'a. Omiyo onego bed ni waluwo gima wach Nyasaye, especially wan kaka wan Jokristo, waluwo weche Nyasaye maratiro. Ok ni waluwe nikech koro ng'ato neno ni kiluwo ng'ani to wadu moro noyudo mwandu e yo mayot, koro gini dhi kelo ni ang'o? Dhi kelo ni mwandu mapiyo. Omiyo onego bed ni we are very very keen ni joma waluwo gi in the name of pastors, be gin e joma nyalo miyowa spiritual nourishment, bende ginyalo miyowa, you know, ginyalo kelonwa. The idea of Christianity is to create hope. Bende gin joma nyalo miyi hope for tomorrow. Ok gin joma hinyi to in iwe ni ng'ani konyi ni koro us mwandu ni ikelna pesa mondo itim ang'o, idhi rad gi Nyasaye. En enda kodhi orade gi Nyasaye kapok idhi rado gi Nyasaye no. Koro that is very very important for us. To bende naneno ka Mackenzie nyogol to chako make kendo. To in the other hand, Ezekiel to okogol kendo nyiswa ni kiny ne nyiswa kata ka his bail application will be granted or not. Ng'ato nyalo neno kagima this both the courts in my view are at the same level. They are both magistrate courts. Omiyo ka charges mag Ezekiel gi mar Mackenzie are the same, then why you hold Ezekiel longer as iboduogi wacho ni I don't have the jurisdiction matimango mar chiwo bail. Dongo nyalo bedo ni gipogore kaluwore gi pek mar kes mar ng'ato ka ng'ato. Emomiyo wacho ni asi wacho ni aonge gi authority mar timango mar grant bail, like in the case of Mackenzie. To the cases are glaring. Ingeni there's something like the laws are very clear. Ni you are guilty until you are not guilty until you are proven guilty. Omiyo onge gimomiyo inyalo mako ng'ato achiel to ng'ama chielo tiweyo ni mondo dhi mbele to ng'ani ema richo mang'eny omieno in our view. But again, our system should be aligned and alive to the fact that gik mang'eny sani timre piny. To gik matimre gi gitimre nikech richo ng'eny and dhano chandre. Omiyo seche ma ginyalo yudo konyruok mapiyo to ji ringo kucho ka gigania kadhi kae to mwandu dhi birona. Omiyo achiel, the government should actually be held responsible. That is the truth. Nikech onge kaka jowa mang'eny nyalo lal ma kata county government does not even understand. Aye. Yes. Erokamano Rachel Mola. Ng'en wadhi thuolo machielo bende mondo mi watwage yo malach kotenore kod wach ma kamano. War pod entie en wach manie doho kiny ma kawuono. Erokamano ahinya kuom chiwona nyaka wach mari mogik kotenore kod twak mantiere kod twak mar adek bende e chenro ni mar Openyo. Kiny ma kawuono wadhi ane wayud wach mogik kotenore kod twak mantiere go sani kuom Daktari Mary Goretti Akinyi ka entiere kod achiel kachiel e yor Zoom kata ng'ate kod county ma Kisumu mana wach mari mogik okinyi ma kawuono kotenore kod twak mantiere godo to ahinya mogik ni mana mapiyo. Daktari. Ana litna ahinya ni mine gi nyithindo ema hinyore ahinya. To ma nyiso ni dhier omako piny nikech kitimo nonro mine emodhier ahinya e wang' piny. Koro dhier ni kelo chandruok. Neno dhier ni kosekelo kata weche mag tuo, koro iwinjo ng'ato iwinjo kamoro ma kamoro ng'ato nyalo dhi changi, iringi dhi mondo idhi iyud chang. Dhier ni be kisebedo gi dhier ni miyo pachi dok chien. Kinye ng'ato nyalo dhi lemoni ma iyud mwandu, iringi dhi kuno ero mondo idhi iyud mwandu. Koro an akwayo sirkal ni mondo gine ni thieth mwayudo ber kendo kech thoth gigi endi ka thieth malong'o onge osiptal to chandruok bedo mang'eny. Chandruok osebedo mang'eny to ka ng'ato yudo mo obiro ni ni gima kama onyalo konyi gi chang makende iringo idhi. Koro sirkal onego one ni thieth ni kama ni maber. Sirkal bende onego one ni jomoko ma giketo ni yalonwa gie be in gi tiegruok makare to be gin gi adieri e gik ma giwacho go ero. Nikech oseneno yo mang'eny korka weche mag lemo ok gimedo mana hinyowa kar konyowa. Koro sirkal bende one ane ni ka girejista kanisni gi endi gitim mana nonro e kinde ka kinde mondo giwang'e ni makama ok timore. Pare ni ji nyalo tho 100 200 to onge ng'ama ong'e gima timore kama kamano ero ok ber. We un jofwambo uduokowa chien. Nyicho onego bed ni kuonde ila gi udhi uleme matin uwinje gik matimore ukwanyo matin tukelo to uyangonwa gik moko e lela. Koro omiyo kar ka to be unindo e klas matin to koro ang'e ni ung'eyo. Dhiuru kuonde gi nikech aneno ka ma en chandruok kabisa. Koro mogik, the constitution mar Kenya ma bende nitiere gi weakness matin kanyo ero ni komaki to ni onego bed ni iteri e doho mapiyo piyo. To kineno gima gimotimore ni endi ok nyal teri e doho mapiyo piyo kidwaro nonro matut osedhi ndalo mang'eny. Koro ineno ka sani koro miyo jogi koro sirkal bage ni gia Malindi gidhi Mombasa. Bang' Mombasa no koro gibo dhi kanye nikech nonro pok orumo. Koro omiyo wane ane ni gik ma ka koro weche osiko maber constitution wane waloke bende mar chik ni waloki mondo wang'e ni ka ng'ato omaki nitiere mak moko ka itimo gimoro marach ma pod ok nyal losore mapiyo piyo kaka nek ila dhi mabor giri giendi onego keti kamoro kanyo kapok nonro ru. Koro magi endi onego walos wach maber. Mogik kuom ka Jubilee en litna ni mama mamiyo ma koro okawo telo mar Jubilee. An chalo ni jachuo thuwe ni mondo odhi okaw telo no ero. Ineno ka naneno ka gin ema koro gidong' ewi mtoka steering to party odhi godo. Wadog uru chien nikech wadwaro ni mondo wabed e siasa ka jogi dwa tugo kodwa kamano ero wabed uru akicha ne jogi endi. Erokamano. Erokamano ahinya Daktari Mary Goretti Akinyi. Wach mogik kuom Easter Achieng'. Easter Achieng' wach mari mogik koro okinyi ma kawuono. In koro lornwa alora koro chenro okinyi ma kawuono ka wantiere kodi kanyo e studio marwa ma Kisumu. Lore alora kitieko atieka wuok kama to wawuok mana ka nimar koro sani bere koro ikona kanyo ni ero sabe koro osegore gi wadgi. Wago oriti wach mari mogik. Wachna mogik en to jiwo ji nikech sani stress ng'eny malich ma ibo ranga aranga gimoro amora ma dipo komiyi hocho ni iparo ni inyalo yudo. E gin ji ringo kadhi kucho nikech iparo ni mano e solution kende mari to asiro gima jowetega owacho nikech wawacho ni sirkal onego bed ni miyowa hope ni nitiere gi kuma waboyude gik moko. To nyota ma ji manyo ni emanye nikech one irango kuma idhi yudo pesa ma mondo iyud giki mopogore opogore. Yet wawacho ni sirkal wacho ni ji ni nitiere social services. Social services department onego bed ni konyo ji yudo gik mopogore opogore. Kar education kae ji wacho ni onego bed ni wantiere gi gik miluongo ni kata free education or subsidized education tiyudo ka piny tek ni ji kabisa. To wayudo ka omenda monego bed ni biro mondo okony jogi te lal kuonde mang'eny. Koro an wachna mogik ni en warango kaka jo Kenya. Gimonego bed ni wawacho kendo e bipartisan no ni wadhi rango ni ang'owa corruption apart from corruption illicit financial flows mamiyo pesa monego bed ni dong' ni japiny wuok oko tihato ahata gi jok mwang'eyo ni nitiere e sirkal mopogre malo gi piny ema jopiny onego bed ni penjo ni sama ji dhi bet ji ariyo gi gik ma pesa walal ma koro wadhi hocho kamoro to watho sama warango kaka wanyalo dak wadhi timo nang'o jopiny owuoge mondo owache nini corruption hinyowa bipartisan talks bende olose wach illicit financial flows pesa mawuok awuoka hata pile Kamano. gi pile e gin waonge gi pesa madonjo ni jopiny Issa, koro Gin watieko. warango hocho kuonde ma wathoe kwaparo ni gine maboresowa. Erokamano. Wakonyre ka jopiny mondo warange ni jotendwa gi gin jotelo madhi terowa ka josiasa, nikech jogi bende waneno jok materowa kuonde mohinyore gidi bende lemo kuondegi. Koro ka gilemo kuondegi, iluwe iparo ni jatendi ka lemo ka ambe adhi yudo gik machal kamano. Erokamano. Koro lamowa ni warange lamo mopogre to wakonyre ka jokenya mondo wayud jotelo maborango ni gik mwadwarogi gin gik makonya koso gin gik mahinya. Erokamano. Agoni erokamano Easter Achieng', agoni erokamano bende kuom yudo thuolo matwak kod Ramogi TV. Erokamano ahinya bende Rachel Omolo kuom yudo thuolo matwak kod okinyi ma kawuono. Rachel, kamachielo bende wago erokamano ne Daktari Mary Goretti Akinyi kuom yudo thuolo matwak kodwa okinyi ma kawuono e chenro mar Rupiny. Wago erokamano in be janeno marwa mar Ramogi TV, ote ma wuoro kar ka wayudogi ahinya. Martin, mano mar Miriu Kadem, Miriwi Kadem, erokamano ahinya kuom ote mari. Mbekna piny chicha, ote mari bende ochopo kar ka. Mano e nyingi miluongo ni go Facebook kacha, kata kamano wayudogi. An nyinga Cleophas Oluoch, kendo koro alore gi kae ka agoni mana erokamano kuom bedo kodwa. Ma wuod Kisumo Kanyakwar, ma wuod Nyasango. Wawach ni okew nyaka Sango cha bende pod donja donja. Oriti masani. An koro awuok ka wadhi kamachielo, onere e chenro mabiro midhi tako nyawadwa Sharon Ong'awo, jale jafwambo ming'eyo. Oriti masani. Kich ok dhi kwaya gimoro kowuok e ofuka. Ka nitie aora machiegni, kich biro dhi manyo pige kende momodho. Kich biro dhi manyo maua. After every 3 months, titimo harvesting. Nyiso ni e higa inyalo timo harvesting didi didek. Pith mar kich en agribusiness. Ok en gima wendo ka ilalo yier wiyi maromo e kind 100 nyaka 150 kuom odiechieng' achiel kende. Kik chandi nimar en gima timorega. Oyawre nyakwara Mogajwang' machiegni e chenro machielo mar tedo kod chiemo. Kata kamano, odiechieng' ma kawuono ok wadwa tedo, wadwaro ni mondo wachiem, kata wadwaro ni mondo wapuonjre yo makare mano mar chiemo kata toko chiemo. Toka kendi neno ka opang chiemo mopogore opogore, dho ngere luongo ni buffet. E buffet kendie nitiere makosa modhuro ma bende watimoga e kinde ma wachopo e nyasi, obed arus kata liel kata e romo moro amora maduong'. Wadwaro ni mondo wang'e yo makare mowinjo bed ni watoko godo chiemo ka wayudo chiemo modhuro mopang kamendie, mano ma bende iluongo ni buffet. Madwaro konyowa en jalony e weche mag tedo kanyakla kod chiemo, mano Kanyero Ruth mawuok e magawa mar Mana 540 machiegni. Oyawre Ruth, erokamano ahinya matudri kod odiechieng' ma kawuono. Wanyalo donjo kendie mondo koro ilernwa mathoth. Akia ka ba yude makare wach mar buffet. Sama ng'ato wacho ni ma en buffet kata chiemo ma kamendie, nyiso nang'o? Chiemo miluongo ni buffet en chiemo mopangi mopogore opogore ma ng'ato nyalo yiero gimodwaro, to ka bende nitie gima ok odwar to oweyo, to itoko kar berni. En chiemo mantiere chiemo mopogore opogore, nitie starches, nitie alot, nitie kuon, nitie mchele, inyalo yudo dengu. Gima chunyi dwaro ni. Chunyi dwaro ni. Inyalo yudo ring'o, chuny, gima chunyi dwaro ni. Nitiere pogruok nikech sani ing'e ni lony nitiere kata e gwengewa. Kidhi e liel tiyudo koketo opang buffet, arus opang buffet, joma dhi kata e romo e otende madongo dongo pod ibo yudo buffet kamendie. Nitiere pogruok e wi buffet ma ibo yudo e arus kata e liel to gi mano miyudo e otel. Wuon pogruok ok onego bedie nikech buffet en gimoro ma ng'ato kobiro to nyaka iti gi wiyi mondo itok gimoro ma manyalo konyi. Ok itok chiemo mang'eny then idhi wito, ok itok, ok ikik chiemo duto then tami. En gimoro ma nyaka ipang toko, kata obed mana e liel kata arus kata mana e hotel. Ginene chike gin achiel. Ich en achiel cha, ok opogre ga sama idhi e arus, en ich achiel cha. Kokelni chiemo titoko ka ng'ama mungwana, titoko gimonego icham, kendo kiwinjo kiyieng' to iduogo, kiwinjo kokiyieng' tiduogo kendo ikawo machielo. Ma mano e kaka dhiga, e kaka dwarre. Gi tiji ma bende timo kendi, ang'e ni isebedo kiromo gi ji mathoth, iseneno kaka ji serve e buffet kendi. Makosa mane maduong' ma bende ji timoga? Gima aneno ka ok ber ka ng'ato timo en ni kibiro kama chiemo otok mang'eny, opog mang'eny kama, tidwa ni itok kuon, ikaw mchele, ikaw pilau, ikaw chapat, iolie kado, iketie gweno, iket ring'o, san pong' ma koro san ok nen maber. Ok inen ka ng'ama mungwana dawi. Koro kichopo tung' bende idwa ni iketie fruit, gigi duto ok nen maber. Kata kichopo mesa kamibetie, ichal ng'amoro ma jawuoro. Ing'e ni ng'ato ka nene kamendie to ng'e ni ma te owinjo bed nachamo, koro nyaka tok gigi te. Nitie ng'ama nyalo toko gi te kamano, to nitiere ng'at ma bo wacho ni wachak gi ma, ma gi ma, kata boduogo second serving, kata aboduogo mondo koro otokna mar ariyo ka iyudo ni ok ayieng' ahinya. Mano bende nyalore? Mano nyalore. Ber ga kibiro kikawo option ariyo. Ikawo kata ka en starch ariyo, ka en kuon, ikawo kata mchele, ikawo gi chapat. Iketie ring'o motwo gi ring'o mar kado, iduog iket alot, imedie kachumbari. Then mano koro san ok nen mopong' ahinya, to bende gima ni san ber. Imadh, ikaw soti, iting' e bathi, idhi imany kama ibetie. Kitieko chiemo, kiwinjo ka pod ok iyieng' tiparo ni gweno ni ineno mamit kacha, tiduogo ineno gweno dry fry kata gweno wet fry, ibo end up ni ichamo gik mang'eny, to ichamo gik maber, to be ok iketho chiemo, ok iwito chiemo. Nikech bende samoro we wawuo e weche mag ring'o. Intiere gi ring'o mar kado, intie gi gweno mar kado, rech mar kado, kaeto bende intiere kodgi motwo. E wi gi kado gi, nyaka ikaw achiel man gi kado, koso mago be inyalo kiko. Ikik gweno man gi kado. Gweno man gi kado kikiko gi rech man gi kado, to mano ibo kelo wach maduong'. Matata e. Ibo kelo matata maduong'. Koro advice ji ni ka iyudo gima dry fry, inyalo kawo gima nigi kado, inyalo kawo gi gimoro maonge kado, eka winjre maber. To koro maonge kado motwo, jomoko luongo gi ni kaf. Molos kaf go gi to inya kiko gi akika gi te, koso? Molos kaf go tinyalo kiko nikech gionge kado, to bende giyot chamo. Gin gik moko ma kata inyalo loso platter moro matin mar gimoro matin matin matin. Mano be neno. Bora no kitoke modhuro ahinya ma koro ok onen maber. Okay. Mano koro e ring'o. Koro kochopo kar alode? Kar alode kanyo bende inyalo yiero matin matin, a bit of each. Kienyeji nitiere kanyo, kata skuma gi cabbage, mago tinyalo, inyalo kiko, onge shida. Ang'o miyo ok inyal kiko ring'o to alot tinya kiko? Alot inyalo kiko nikech gimotimo e ich ok rach ahinya. Alot en gima ber, to kiyudo ka skuma nitie to cabbage nitie, tidwa ni ibilie skuma be iwinjie ber cabbage. Bende itimo atima kamano. Gima ok ang'eyo ahinya en kachumbari, kinyalo kiko kachumbari gimoro ni, but an awuon sie sie kipenja, kachamo chiemo ma dry fry kae manyalo keto kata mobul, anyalo keto kachumbari to koro ok akaw moko gi. Ok iketo kachumbari to koro alot ok ochuno. Ok donj. Moko ok, awinji maber kabisa. Machielo bende en ni sama koro opangi kama. E pengo ni nitiere kaka oketi ni sama opang chiemo to ang'eyo ni kachako gi ka to gima dhi yudo en mchele, adonje kuon, ma ok ni mchele, alot, ring'o, chapat. Jatedo maber kata ja catering maber ong'e pango gigi ma ok bi miyo ji godhre kaduogo, ji duodre kaduogo. Iketo starches mokwongo, mago gik modwa chalo kuon, mchele, Then kendo ibiro kuom ring'o mondo mi lain obed abeda achiel marumo to dhi. Koro ka diere ka iketo ring'o, ae kichopo titieko galot kacha. Ikuongo gi sande gi kijike sama ichako. To koro ng'ato kawo san kaka neno opang kendi gi kijiko itoko kidhi itieko kocha gi Itieko kocha kidhi ichiko kumibetie. Ng'eny ji ong'eyo ni nyaka ipang kamano mondo mi igol jam en ji kik pong' ka toko. Sama koro bende itimo kamano, wawuoyo e weche mag salad, iwacho kanyo wach mar kachumbari. To ahinya chien kacha cha bende waneno ga koket olemo, kuonde moko bende iketo kaka kek gini, ahinya kintiere e magawa go. Ento koro ichako kode kose en mitieko kode? Nitie jomoko ma dwaro ga ni gichak kode. But an kaka ang'eye, olemo ber kitieko go kisetieko chiemo. Sama oket olemo gijaket ga side plate, san moro matin modundo minyalo toke olemo. Koro ber ga kisekawo chiembi kata ka idwa ni ichame mondi, to ara ikawe e san side plate no, idhi ibed kode. Ok inywande e chiemo mitoko cha. Chiemo, kinywande e chiemo to ok nen maber. Wajoluo wan joma wangwana, ok onego wanen gi. Indisori maber. Indisori maber tibiwo chiemo ikawo gik moko duto. Kata jomibet go bende wuoro ni to nadi. Ruth bende wawuondre ni wantiere e magawa maduong'. To e magawa madongo gi waneno kopange ma bet ochal lakini nitiere gik mang'eny modhuro. Ma kamoro ineno ga ka nitie gimoro chal magulu to okete e soup gi mkate moro bathe kanyo ero. Mano koro en itime nade? Agulu no kiyudo gi kado iye, iboyudo ka nitiere nyaka bakul moro matin minyalo toke kado no. Dware ni mondo itok katino, ikaw mkate no matin, ikaw iyudo ga ka giketo ni bata matin motwe miwire mkate. Bende ikaw tikaw pala. Mano koro mano e kaka ichako buffet no. Ikuongo gi En michako kode kapok itoko chiemo. Kapok itoko chiemo. Ikuongo idhi ichame mos kama ibete cha kitieko, koro kiduogo itoko chiemo. Siri en mane? Nikech ing'e ni nitie jomoko ma bo toko kado no kata soup no, to madhe moyieng', pok ochamo kuon, pok obilo gweno, pok odhi e moko gi. Siri en nang'o? Gigi itoko gi matin tin koso chiem chuth? Siri en ni mondo itok gik moko mos matin modimbre. Idimbri ka moso. Kidimbri tibo chiemo maber, biwinj maber kichamo gik mamit. But kitokri mang'eny kamano kipong'o bakul gi kado gi mkate, tibo yieng' kapok ichamo gweno, pok ichamo ring'o, pok ineno athola. Pok ichopo e kek. Koro kiywa wiyi maber to ber kichako gi itoko gik moko matin matin kapod irango gima nitie. Kamano tibo winjo maber moloyo. Toko be wasetoke, koro ibo yudo ng'ato ong'e maber kaka owinjo bed notoko gi. To bo kaw kadono okete e mesa. Obi otok magi kaka owinjore otere e mesa. Odhi okaw matunda bende oketi. Gigi te wachan e mesa dichiel mondo kik wathagre ni wadhi waduogo wadhi waduogo koso. No mano koro kitimo kamano aswa e hotel kata mana e otenda ka en tim wuoro. Ibo neno ka ng'amoro ma jawuoro. Ber ka gigi nikech wan jomotiyo matek. Ber ka wapuonjre toko i kuond bilagi mondo mi kik wakuod wiwa. Gigi ber kitoko dichiel kitieko tiduoko san or iketo san tenge. Kitieko ti iketo san tenge konde giduogo ikawo. Koro achako gi soup cha. Chako gi soup cha ichame itieke kitieke kore kiduogo e chiemo. Irango ni ang'o mantie. Bende ikawo matin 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 matin. Kiwinjo kolombi kendo ichako iduogo. Kaeto koro itieke gang'o sama isetieko gimoro amora? Iseyieng' ma koro iyi budho maber. E kiduogo tirango gima Odiero luongo ni dessert. Dessert nyalo bedo olemo, nyalo bedo cake, nyalo bedo ice cream. Dessert opogore opogore sana sana ng'eny gi milimili. Koro inyalo yiero gimidwaro e dessert kanyo tidhigo. Eme nikawe achiel. Kiyudo nitiere olemo moketi, nitiere cake moketi, kanyakla kod ice cream. Gito inya nywando gi gite koso ikawo mana achiel kuomgi? Olemo inyalo keto gi ice cream. Ok nen marach. To kek inyalo kawo samoro iyudo koket mustard. Gimoro ma iologa e wiye chande. Mano ema inyalo kawo ti iwego. Lakini olemo gi ice cream to dhi. Ok rach, inyalo kete san achiel. Koro kikawo kek to kaw kek kende. Kaw kek kende. Kik ik golemo. Ok kik ik golemo. Ewi makosa ma bende wasetimo, adwa ni koro nikech wasewuoye kaka owinjo bed ni ng'ato koro toko maber. Inyalo mana tang'ona toko maber mowinjo tim nikech wasewacho kaka ji toko marach. Koro tang'na ne toko maber ni chalo nade. An koro an e wendoni koni. In e wendona. Asekawo san. Wendo kaw san. Akaw kijiko. Kaw kijiko. Kod fork. Kae an gi mchele marachar, kae an gi pilau. Mane midwaro? Akaw ane pilau. Iwacho be ni itoke matin. Itoke matin ma Kabia wach niya, yawa meda moro matin. Abo medi ameda. Koro ma oroma. Jomoko bende nitie miyudo ka obiro ka pilau no ema ong'e nodhi chamo. Koro itoke atoka maber chuth. To koro kana kiko kakawo marachar ni be. Koso Amiyi mchele matin matin. Oh, matin matin. Koro asetieko gi pilau. Kendi ang'o ma wanyayo? Kani an gi chuny. Kani an gi chuny gi ring'o. Wakawa ne chuny. Iwacho no kanya kawo gi ariyo. Koro ayier. Pogruok ok lich ahinya. Koro kado dhi mana achiel. Bende oromo mana matwis twis. Be iwacho ni ok ochuno ni akaw gimoro amora. Koro ang'iyo ang'iya tawacho niya, mano ber. Rabolo be Mano rabolo. Koro nikech an gi gir soup en to Ok orach, rabolo inyalo mede mano. En matoke. En matoke to bende omit. Koro onyalo dhi, anya mede gi mchele. Ketnigo matin mondo iwinj mitne. Kama kamano, kamano ber. Oromo kamano. Nikech be aneno ka rangi gi koro biro gik mopogore opogore. Koro ka in kama anyalo miyi alot koro. Kanya tieko. Okay. Koro kae ayiero achiel, ok anya kawo. Achiel, but alot wasewacho ni wanyalo kata kiko. Koro Koro bedo biro matin. Donjo gi cabbage. Koro en maber kama. Kaeto koro katieki iwacho ni kasekawo alot kamendie, kachumbari koro ok ochuno. Ok ochuno. Ok ochuno. Koro inyalo dhi tichiemo, maybe pi modho kata soda. Inyalo dhi tichiemo to kiwinjo ka mago orumo kata idwa ni med moko, kendo ichak iduogo, koro ikawo mopogore. Koro adhi e rachar, amany kuon. Ok ine ka koro mari ni nigi kado. Kiduogo koro ikawo kaf. Tichamo gi kachumbari. Erokamano. Mani ineno kanyo ero kaka toko owinjo bed ni itimo. Inya neno ni en chiemo matin, kata kamano kaka Ruth owacho, ipange, ichako godo kamano, inyalo duogo bang'e mondo koro ikaw gimopogore kaponi iwinjo ka iyi pod medo gombo. Mano kanyo ero e toko maber sama intiere e buffet. Ruth, erokamano, koro isepuonjowa kaka owinjo bed ni watoko. Ma bende watoke en maber kabisa. To amulo kijikni gi maparo, nitiere samoro koro isebet e mesa, ahinya ahinya mag otende, iyudo ka osepangni kijikni. Nitiere gi fork ariyo, kijikni moko kanyero, kod pala. Wagwenyore, wakia ni koro ang'o ma watimo godo. Ka ba aneno ka nitiere gi fork, to adwa chamo mchele, donjo go nade? Kineno ka apango kijikni gi fork gi pala kae, tiende ni mesa onge. Ka kineno ka san kende ema ni ka, to tiende ni mesa nitie gik moko duto midwaro. Koro ka ni abo miyi mana chiemo kata gimidhi chamo, tidhi yiero kijiko michamo kodo gimitimo gono. Iyudo ka ice cream nitiere gi kijike. Machal nade? Ice cream kijike dwa bet modundo to luorore. To mar chiemo en mwang'iyo kodo mwaluongo ni tablespoon cha. Kaeto koro uma, fork ma wantiere godo. Ipango gi apanga e bath san, e bath kumibete cha. Koro in gimiwuok go ka en chiemo kende. Mano ne otende madongo. Ma bende wantiere liete kata ruse to iyudo mana kijiko kanyo. Kende. Koro kae, kaka kae bende, gimwatimo kae wauso chiemo ne jok man garaka madok e tich. Emomiyo aketo negi gik moko duto kanyo. Mondo ng'ato kokawo to chiemo toko to dhi to dok e tich. Dichiel. Erokamano ahinya. Ruth, erokamano maduong' kuom puonj ma bende imiyowa, ma bende ageno ni joneno puonjore achiel ariyo adek moko. Samoro bende inya wacho ni nyabedo ni ng'ato kia to iparo ne apara. Wachni mogik ewi toko mar bufe ma bende inyalo we godo joneno en mane? Wach madanyis ji kende en ni toko en gima nyiso gima in. Kaka itoko nyisowa gima in. To bende nyaka waket gima iluongo ni ungwana kata gima jongere luongo ni etiquette sama itoko mondo kik ikuod wiyi. Erokamano ahinya Ruth kuom miyowa puonj machalo koda mendie. Janeno mara ageno ni gi sani koro iseyudo puonj achiel ariyo adek moko ewi kaka owinjo bed ni itoko ahinya e kinde ma bende iyudo chiemo machalo koda mendie mano mopangni mar bufe. Ok en toko aoyaye, ibedo gi ja, ibedo jalno ma bende janyadhi, jalno ma bende ochanore, jalno ma bende ok nen ni en jawuor sama oromo gi chiemo modhuro kamendie. Ago erokamano maduong' ne Mana 540 kuom miyowa thuolo kod puonj machalo koda mendie. Nyaka odiechieng' machielo wachak warad kendo e tedo gi chiemo. Abende koro wadhi acham mara. We partner with communities across all 47 counties. We partner with people through the values we share, the people who inspire us, and the lives we continue to touch. Because when we unite, there's nothing we can't do. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. E piny ma mor ting'o loch. Can you handle pressure? Wakelo ni Nyarkochia. Nyakochia. Ok an nyakochia. Chung' malo. Serikali saidia. Sud machiegni ka ang'weyi. Mami nyiero gi golo paro mang'eny. Kik igola gi ng'wech, itera kanye? Ne kaka ngima boma gi hera nyalo kaso dhano. Wach hera gi HD ok wach ka. Kucha! Kadhengele. Wuogi! Nyarkochia. Tich abich, saa 1:45 mar otieno. Nyakwara Mugajwang', ng'ato ka ng'ato inyuolo kod pok mare makende. Hero mara mar okapu nochakre chon. Nafwenyo ni mae gima ahero timo, mae gima lwetega nyalo loso. Ramogi TV koro mi pok mopogore opogore manyalo loko ngimani. Nitie gima iluongo ni giving back to the community. Like higa ma wantie ni asepuonjo ji ariyo nono. Chenro mar Pok Opogore Nyakwar Mgajuang' biro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen. Chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi. Kod an Sharon Ong'awo. Kik bae. Ngeso ka ngeso en chieng' mor ne nyithindo. E chenro mar rogo mar nyithindo saa 3 gokinyi. Bad success in excess. Podi wadhi nyime kendo wadhi medo mor nyadichiel, nyadiriyo, nyadidek. Waseyudo miel manyachon gi manyasani, tedo, katiratira, tugo gi gik moko mang'eny mabeyo beyo. We wayud mor gi ilo kaka rogo mar nyithindo. Kikelo ni kod Lox Ponde, Sally Kosgei Odhiambo to gi Josephine Achieng'. Rogo mar nyithindo ngeso saa 3 mar okinyi to ibonwa e Jumapil saa 8 mana e Ramogi TV. Jiboost na milioni 1 kila wiki kwa kucheza Shabiki Midweek Jackpot. Kwa 15 bob pekee, bashiri mechi 15 za Shabiki Midweek Jackpot ushinde milioni 1. Cheza sasa kwa kutuma neno MJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Mae e chenro makelo ni gigo mamit. Gikelo ni weche mamolo e pacho ka. Be lo nyanyakach nyathi jungu ng'ato gero ot mochung' gi chama. Gima wuok e pinje maoko. Itoni kia kato koro Paris. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Mana kuom nyithindo ma aneno sani. Winjane janyuol. Jo janyuol en gima ber ahinya. Timne ng'ato gima imbe kotimni to ni winje maber. Yud danje maliet. Inyalo kwayo thum kidwaro ma kaka talanta bro goni e studio kaendi. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Ibonuo chakre saa 5 otieno mane Ramogi TV. Kit oganda chano timbegi. Kit ngima mar oganda duto lure kod kido. Dholuo wacho niya, ng'ama ite olirore en ng'atno endo moseneno ketho mare. Dhok. Wan gi dholuo mar kendo, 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 to gi kendo. Wan gi din. Chike. Wuonu nyaka siem in tim ma. Gima owacho no biro kelo luor. Winj ka wagoyo sigandwa. En adieri ni pigni ka miyo moked gweng'ni oluokorego to ok odhi. Wamor kanyakla. Joluo wan gi kitwa kod timbewa. Un un un. Gin gin gin. To wan wan wan. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Wabiro kelo pak e nying Jehova. Haleluya, maler, maler, wamiyo Nyasaye duong'. Ma en Nyasaye manyiso luor. Sabato ka sabato, wabedo gi thuolo maber ahinya mar pako kendo lamo Nyasachwa gi wende kod wach Nyasaye. Tamor gi Yesu Kristo ni wuod Nyasaye ni ng'ama oketo genone kuome ok nyal lwar be ok nyal neno wich kuot. E Injili ngima, ngeso ka ngeso, chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Nyakor Mgajwang' dakika en 16 tok saa 3 mar okinyi kamoro amora mintiere machiegni chenro mar Mbaka Oromo. Kaka pile, Mbaka Oromo nitiere gi kidienje ariyo. Mokwongo en chal mar fwambo, ka mar ariyo en twak e chenro mar Mbaka Oromo. Okinyi ma kawuono abiro bedo katayo chenro mar Mbaka Oromo. Mokwongo wachak ane gi chal mar fwambo, wabed gi ng'eyo ni en ang'o ma bende wabiro bedo kwaluwoni e kor gwenge mopogore opogore duto te ma bende ibiro bedo kiyudo e weche magwa manyien. Okinyi ma kawuono Nyakwar Mgajwang', ka en chieng' tarik 3 dwe mar 3 higa mar 2023, en odiochieng' ma bende piny ngima hingo odiochieng' ma bende idhialo jofwambo. Jofwambo mantiere kor gwenge mopogore opogore, obed e pacho ka piny mangima. Piny Kenya bedo odiochieng' ma kawuono riwore gi jofwambo kata mana riwore gi piny ngima mar hingo odiochieng fwambo. Kaka jafwambo ma bende samoro jofwambo ma bende igeno Nyakwar Mgajwang' okinyi ma kawuono ber mar mondo mi idhialgi. Emomiyo ineno kata mana ka waketo kanyo cameras bende nika, TV mar Ramogi bende nika, wadhialo. Jofwambo tiyo matek ahinya ahinya kaluwore kod lwasi mopogore opogore mar mondo mi gikelni weche. Weche ma bende iyudo e TV ni, obed nyakalondo, obed e gazet, kata mana mago minyalo somo e yor mbui. Koro odiochieng' ma kawuono nitiere rombe mopogore opogore ahinya ahinya mar dhialo odiochieng' ma kawuono. Romo moro nochako saa 2 mar okinyi, ahinya ahinya magawa moro mantiere buore Nairobi, romo ma bende itayo kod riwruok kata mana duol mano mar MCK, mano Media Council of Kenya, kama bende romo ma kamano nochako saa 2 mar okinyi. Ka achiel kuom welo modhial e romo ma kamano en jatend migawo mochung' ne weche mag tudruok e pacho ka Eliud Owalo. Koro duto te rombe mopogore opogore ma bende wabiro bedo kwa timo odiochieng' ma kawuono, wabiro bedo kwa keloni. Bende par ni e chenro mar Mbaka Oromo twak kawuono abiro bedo katimo ahinya ahinya mar dhialo tij jofwambo. Abiro bedo gi jofwambo ka, moko kuomgi gin mago ma bende watiyo godo, moko bende gin jofwambo mopogore opogore ma bende nitiere e pacho kaendi. Kopogore gi mano Nyakwar Mgajwang', bende odiochieng' ma kawuono jatend piny mano William Ruto odhi romo gi Prime Minister mano mar piny Japan, mano mong'ere kaka Fumio Kishida. Mane kar jot mar State House, romo ma bende chakre saa 3:30 mar okinyi mano ma kawuono. Par ni ma en okang' mokwongo ma bende koro Prime Minister mano ma Japan, mano mong'ere kaka Fumio Kishida, koro timo limbe mare e pacho kaendi. Kinyalo paro Prime Minister machon mano mong'ere kaka Abe Shinzo notimo limbe e pacho kae higa mar 2016. Inyalo paro romo mong'ere kaka Tikada ma bende piny Kenya nobago e higa mar 2016. Mane romo ma bende Prime Minister machon mano mar piny mano mar Japan mano mar piny mano mar Japan nobiro e pacho kaendi. Koro ma en okang' mar mokwongo chakre ne yiere kinde thuolo mar higni 2 mano Fumio Kishida mano mar timo limbe e pacho kaendi. Ka bende notimo limbe e pinje mag Afrika madirom 4. Nyaka sani osetimo limbe pinje mag Afrika mopogore opogore, osetimo limbe e piny mar Egypt, osetimo piny limbe e piny mar Ghana ma bende nolimo chieng' ngeso. Ka bende koro odiochieng' ma kawuono entiere e piny Kenya. Bang' wuok e piny Kenya obiro bedo kodhi e piny mar Mozambique. Koro chenro ma kama kochako wabiro winjo ni twak ma kama kon gilose jatend piny bende biro bedo kaloso gi jofwambo kotenre kod limbe mano mar Fumio e piny mar Kenya. Kopogore gi mano Nyakwar Mgajwang', bende odiochieng' ma kawuono romo mag MCAs dhi nyime e kar jot mar KICC mantiere buore Nairobi. MCAs duto ma bende nitiere pacho kaendi gin MCAs maromo 2200. Romo ma bende koro oywayo MCAs duto mantiere kombe mopogore opogore ka bende giromo odiochieng' ma kawuono e kar jot mar KICC. Romo ma kamano nochako saa 3 mar okinyi. En romo ma bende ibiro bedo kiyudo tut kata mana tut mare ahinya ahinya kaluwore kod okang' ma kamano. MCAs romo mano mar loso kotenore kod achiedh nade ma bende gisebedo ka gikadhe ahinya ahinya mar chwalo tije ma bende gisebedo ka gitimo. Asenyisi ni romo ma kamano ibago e kar jot mar KICC mantiere buore Nairobi. Kopogore gi mano bende piny Kenya ineno kanyo ma en bengi, ranyisi mar bengi maduong' ma pacho ka kata Central Bank of Kenya. Piny Kenya koro manyo gavana manyien mano mar bengi maduong' ma pacho ka ma bende biro bedo ka kawo kar Patrick Njoroge. Nyaka sani nitiere listi mar ji 6 ma osebedo shortlisted ma bende koro ibiro bedo kidayo dhoggi mano mar pong'o lemo ma kama. Ji 6 ma nyaka sani osebedo shortlisted gin moriwo Mago deputy governors kata mana jolup governors machon mano mar bengi maduong' ma pacho ka mano moriwo Haron Sirima bende wantiere gi Edward Sambili. Mamoko gin Dorcas Mudhoni bende wantiere kanyo gi Nancy Onyango, Adan Abdullah kanyakla kod Kamau Thuge. Par ni Dr. Patrick Njoroge osebedo ka tayo bengi mar CBK kaka gavana mare kuom thuolo mar higni 8 ma osekalo, ma koro nyiso ni tam mare nego bed ni rumo chieng' tarik 17 mar dwe mar 6 ma pacho kaendi. Eka koro CBK kata mana gavana manyien mar CBK biro bedo ka nitiere lemo ma kamano. Ma en okang' kata mana ma koro PSC biro bedo ka dayo dho ji 6 gi kachakre kanyo chieng' tarik 9 mano mar dwe mar 5 ma bende wantiere ni. Ka koro mano en lemo mano mar gavana mar 10 ma bende biro bedo ka tayo bengi maduong' ma pacho kende. Kopogore gi mano bende jomatatu bende odiochieng' ma kawuono nitiere gi romo mineno ka ma en jakom mar duol kata mana riwruok mar matatu mong'ere kaka Matatu Owners Association, riwruok mar wege matatu e pacho kaendi. Wang'eyo odiochieng' manyoro nitiere bas kata mana matatu moro ma bende nowang' gi jogo eko mabende pok ong'ere ahinya ahinya e kinde ma bende ng'anyo mag Azimio natimore buore Nairobi. Kopogore gi mano neneno trailer ma bende nowang' ahinya ahinya e gwenge mag Southern Bypass duto te mantiere e county ma Nairobi. Koro okinyi ma kawuono mineno ka nyinge en Simon Kimutai. Obiro bedo kolose ahinya ahinya kaluwore kod kethruok mag mwandu e kinde mag ng'anyo. Gibiro loso gi jofwambo karomo kanyo saa 4:30 mar okinyi, ka bende gibiro bedo ka giloso e boardroom mano mar duol mar matatu ma bende nitiere e kar jot mar Tumaini House mantiere buore Nairobi. Kopogore gi mano weche matimore kor gwenge mopogore opogore ma bende biro bedo kwaluoni machiegni odiochieng' ma kawuono. Koth osebedo ka chwe nyaka Mgajwang'a. Koth ber to bende koth wuon mwandu. En mana ni ka koth ng'eny bende okelo kethruok mag mwandu. Kuom ranyisi e kaunti ma Kisumo koth osebedo ka kelo midhiero ma koni kod kocha. Osebedo ka chwe mang'eny, kochwe mang'eny obiro gi oula. Inyenye gwenge mag Kanoi ineno kanyo kata mana midhiero kuom ranyisi ma bende nitiere. E kaunti ma Kisumo wantiere gi gwenge kaka Nyando, Muhoroni, Kisumu East, Kisumu Central, Nyakach, kanyakla kod Kadibo ma bende midhiero mar koth osebedo ka thago. Kopogore gi mano, par ni jofwambo magwa mantiere e kaunti ma Kisumo luonwa wach ma kamano matut odiochieng' ma kawuono. Bende kaluwore gi koth mosebedo ka chwe mapek e kor gwenge mopogore opogore, mineno ka ma en reru kama bende gach okolo jakale. Koro gach okolo ma kama bende pi nomuomo ma bende oketho bedege moko mane gwenge mago mag Kibigori mantiere sub county ma Muhoroni. Par ni gach reru ma kama jating'o jowuoth kanyakla kod osigo katere county ma Kisumo, wuodhe ma bende ojatimo nyadiriyo e juma mano chieng' wuok tich kanyakla kod chieng' tich abich. Koro en mana geno marwa ni duol mochung' ne reru e pacho ka biro bedo kaka okang' mar loso kama gach okolo kale mar neno ni ngima ji nitiere e okang' makare. Okang' ma kamano bende biro bedo kwaluwo ahinya ahinya kaluwore kod koth mapek ma bende osebedo ka chwe. Adwa gi kaunti ma Siaya kama bende kaunti ma Siaya odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka gitimo nonro e sikunde mopogore opogore chakre sikunde mag nasari mago mag ECDE kanyakla kod mago mong'ere gi dho ngere kaka tertiary. Sikunde duto te ibiro bed ka itimo negi nonro ahinya ahinya mar thieth. Chutho chutho ne sikunde ma bende jatedo chiemo e sikul. Okang' ma kamano kata mana e kinde ma osekalo waseneno sikunde ma bende midhiero mar chiemo osekelo negi achiedh nade ma kode kon kocha kaluwore kod tuo mano mar nyaldiema. Koro chakre odiochieng' ma kawuono ma en chieng' tarik 3 mar dwe mar 5 nyaka chieng' tarik 10 mar dwe mar 5 mano mar dweni. Bende koro jotim thieth kata mana jononro mopogore opogore molony e weche mag thieth biro bedo ka nono sikunde mopogore opogore chutho chutho e kaunti ma Siaya. Kok manya koro Mgajwang'a par ni weche duto te ma bende biro bedo katimore e kor gwenge mopogore opogore pacho kaendi wantiere akicha mar kelo negi ka gimuoch to wan be wamuojo negi. Kokamano gikanyo makelowa e giko mar chal mar fwambo mabiro en twak e chenro mar Mbaka Oromo. Adwaro goyo sigana ahinya ahinya kaluwore gi chal mano mar dhialo jofwambo. Wang'eyo ni odiochieng' ma kawuono en odiochieng jofwambo. Jofwambo osebedo kwa dhialo sectors mopogore opogore. Dong ber ka wan bende wago mbaka mar mondo ung'e tijwa matut. Achiedh nade, ber mane ma bende tij fwambo birogo. Kik dhi mabor. In what is now Kenya's worst drought in 40 years, over 5 million Kenyans are facing starvation. And almost 1 million children are staring into an uncertain future due to hunger and malnutrition. The situation is predicted to get even worse in the coming months. Our time to act is now. We have always been there for each other. In the spirit of togetherness, one people, one nation. Together, we can help children in the worst hit counties to have a tomorrow to look forward to. Every help counts. To send your donation, dial star 802 hash on your phone or visit www.saidika.co.ke. An initiative of Kenya Red Cross Society and Saidika. To in bende ok in jaoda, to abende ok an jaodi. To bende ok in bihan mara. In Aryan Kana. Make your mealtime more magical. Buy any participating pack. Check under the cap to get your code and stand a chance to win free food shopping for a year, plus millions in instant cash, airtime, and shopping vouchers. Nyakwa Ramogi. Wachaka ni gi weche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gima imiyi gi mich. Buch jopiny. Adier adier gima dhi mbele sani, Trevor, dhano kech nego. Alo, ber ahinya, udhi nade? Wadhi maber Musa, penjane penjo mipni godo no mar seneta. Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija, janding opanga jonyakach dendo nombija taya, nyakwar guok kocha pesa. Saa adek otieno, mana e Ramogi TV. Kik bayi. Tabaro King. Sango nini bandiko? Mbote mingi baninga. Machiegni uru nyikwa Ramogi Ajwang' e wang' jowi mar Ramogi TV ma entie dero. Iluongo ni rumba at room temperature. Every Saturday nyakwa Ramogi Ajwang'. Inyalo oro request mari. Ote machuok 2 3 6 0 0. Luonga ni boy handsome woman away. Aruji bed and breakfast. Luonga ni Stella Brenda. Ochie. Nyinga en PDG Papa Vic. Seki seki mwinda ya motema nawe ni fidelite. Imeenda. Imeenda. Imeenda kabisa. Hii Shabiki niliona kwa TV watu wakicheza, nikaona wakitangaza wamekula, na mimi nikajaribu kucheza, nilisikia kufurahi. Nitengeneze nyumba, ninunulie bibi kang'ombe. Hii inashindwa sasa, niko na pesa. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee na ujipe nafasi ya kushinda 500k kwa kupredict 13 games on shabiki.com. Cheza na Autopick kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Hata kusipokuwa na mshindi wa all the 13 games, yule atakayepata wa juu zaidi anapewa the 500k kila wiki. Guaranteed. Cheza sasa. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Kiyudo gimoro e belni to mano kare yano. Gikomba gokinyi safar oseyawo. Palomino chieng' atandora mojonya. Kit thumbe ma wakelonu otenore e ndhadhu maggi. Kae kama chokruok nitie. Orchestra Super Haki Haki. Kidola Kabari. Wabiro. Chakre Orutu, nyaka Wangla, nyaka Benga. Budho mara Tiporiti. Michael Onigi DJ Kolo Kol Instrumental kod Minja The Entertainer. Ramogi Night. Tich abich ka tich abich, saa ang'wen otieno. Saa asaya ma wagamo muya, wayudo ngima. Saa asaya ma wayudo rieko, wareso ngima ng'ato. Ductus arteriosus onego bed ni lorore, foramen ovale onego bed ni lorore. Penj laktar. Kelo ng'eyo matut, gero oganda gi puonj mok inyal yudo kumoro amora mag weche thieth. Diwacho ni en gima koyud chon Yeah. tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo moluwore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani kata inyalo ywa tol e nambani. Riwri kod Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. E piny ma mor ting'o loch. Can you handle pressure? Wakelo ni Nyarkochia. Nyakochia. Ok an nyakochia. Chung' malo. Serikali saidia. Sud machiegni ka ang'weyi. Mami nyiero gi golo paro mang'eny. Kik igola gi ng'wech, itera kanye? Ne kaka ngima boma gi hera nyalo kaso dhano. Wach hera gi HD ok wach ka. Kucha. Kadhengele. Wuogi. Nyarkochia. Tich abich saa 1:45 mar otieno. E odiechieng' mar aboro, Nyasaye nong'iyo piny moneno ni ber koketo jarit e paradiso mare man e piny ka. Emomiyo Nyasaye nochweyo japur. Chakore achaka gi kodhi achiel mopidho gi hera matin. Gweth mar koth kendo bang'e oti ka okelo chiemo ma wachamo. Donge wanyalo loso puodho maber ma wacham chiemo mawuok kama ler kendo kama mor? Riwri gi Alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala chieng' tich adek ka tich adek saa 1:45 mar otieno mana e Ramogi TV. Kit thumbe ma wakelonu otenore e ndhadhu maggi ka wakiko gi makare yud thumbe mihero ma pacho ka kod pinje maoko. Love's right here to stay. Yud thuolo mar winjo thumbe manyien Alishanena nani apinge. e chenro mar pado manyien Nyakwara mogi wuothie koda. mabiro biro ni wuok tich nyaka ngeso Kujeni muone. chakre saa abich okinyi nyaka saa auchiel. Kik ibari e chenro mihero e wang' jowi mari mar Ramogi. Kit oganda chano timbegi. Ogodhambo chieng' ring'o, idwa riembo chot, tedne obuolo. Kit ngima mar oganda duto lure kod kido. Dholuo wacho niya, ng'ama ite olirore en ng'atno endo moseneno ketho mare. Dhok. Wan gi dholuo mar kendo, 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 to gi kendo. Wan gi Din. Chike. Wuonu nyaka siemni ni tim ma. Gima owachono biro kelo luor. Winj ka wagoyo sigandwa. En adieri ni pigni ka miyo moket gweng'ni oluokorego to ok odhi. Wamor kanyakla. Joluo wan gi kitwa kod timbewa. Un un un. Gin gin gin. To wan wan wan. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Nyakor Mgajwang' dakika en 34 tok saa 3 mar okinyi kamoro amora mintiere machiegni e chenro mar Mbaka Oromo. Okinyi ma kawuono Mbaka Oromo en odiochieng' makende ma bende piny Kenya riwore gi pinje mamoko mago mag pinje maoko mar dhialo odiochieng jofwambo. Omiyo okinyi ma kawuono mane mbaka ma bende wadwaro bedo kwagoyo. Okinyi ma kawuono wadhialo jofwambo e kor gwenge mopogore opogore e pacho kaendi. Chutho chutho to jofwambo magwa mag Ramogi TV moko kuomgi antiere godo kaendi. Bende antiere gi jafwambo moro ma bende nitiere e kaunti ma Kisumu ma bende abiro bedo ka twak godo. E studio kaunti ma Nairobi ka antiere gi jofwambo magwa adek. Magi bende kin jahera mar Ramogi TV ok gin welo kuomi nyakwa Ramogi Ajwang'. Ayudo thuolo makende mar bedo gi jafwambo marwa Walter Nyambaga. An ka gi Judith Omondi to an ka gi Crispin Owino. E kaunti ma Kisumo bende abiro bedo kanyo gi jafwambo mong'ere kaka Maurice Alala, ma bende en jalup jakom riwruoge mag jofwambo e kaunti ma Kisumo. Wawachaki mar mondo mi iwinj duondgi. Achak ane gi Crispin. Achak gi Chris. Chris mana kwachako Chris Owino. Lerne nyaka rom gi Jwang' Chris Owino to en ng'a? Ing'e kiny ma kawuono en ago mbaka ma bende wadwaro goyo. Yes, mana kisewacho an Chris Owino to e Ramogi kae ago weche mag siasa. An jafwambo weche mag siasa lakini an to an wuod Alego Agoro mano e Siaya County USA lakini wadak Ugenya. Ichoni tati iluongo ni USA. Yes, Ugenya Siaya Alego USA. Kanye mawuokie an wuod Ajen. Okew jopuonj. Yes. Mano wach maber. Mano Chris nyaka gi Jwang'. Wantiere ka gi Judith Omondi. Judith Omondi bok en wendo kuomi. Judith pakri dendri. Akia ni koro awacho ni an jakanye nikech ka koro Siaya en US. Dongisha Europe. In iwuok Europe. Nyakoro Ramogi, kaka Sharon owache, iluonga ni Judith Omondi. Judith Nyanyakach Ramogi, lakini wadak kumoro ni Migori, Suna East. Suna East kacha wane e bwo telo mar Junet Mohamed. Koro kono emwadake chutho chutho an Nyanyakach. Dala kocha ging'eya ni Nyaramogi. Lakini an Nyarakach nyaluonga ni Nyanyakach. Ramogi kae an jafwambo mathothne mi lipode mag weche mag thieth kaachiel kod weche mag somo. Mi odiochieng' ma kawuono wamor mar bedo kodi ka mondo mi to bende watwagie matin ewi weche moluoro tij fwambo. Mondo mi wach ni to kaka jofwambo en ang'o gini madwa gomb ni mondo kata bende mi walosi kata ni tij fwambo ni bende ober kodwa chutho ogima ber kendo wamor bedo ka mar twak ewi wachni. Mago mbaka te ma bende wabiro bedo kwago odiochieng' ma kawuono. Wantiere ka gi Walter Nyambaga ma bende ok wendo bende ahinya. Walter Nyambaga. Nyambaga en ng'a? Onyuola e gweng' moro ma Adundo, Migori County. Gweng' madundo mane onge ng'ato ang'ata manong'eyo. Gweng' madundo miluongo ni Koweru, Nyatike sub county. Koweru en kama kopo ni chope to lombo wang' kendo wiji liwe mokalo. Walter Nyambaga en wuod Nyambaga Alila ma nyakwar Machogu Dodo, lich ahinya. To ewi mano, sama Nyambaga kawo credit, Erina Kumu bende nyaka buonj. Koro mano mamau. Iluongo nyar Kadika. Iluongo ni jakwath. Koro dalawa an ema koro ineno kaka asebedo jafwambo. Jomodong' te to ok jofwambo. Kopogore gi mano, dhano ber mawacho adieri. Onge US Koweru. Koweru en mana Koweru noendo. To ewi mano, nikech en jumb lemo ne mar jo adwen ok ber ka wawacho miriambo. Koro kopogore gi mano, owinjo bed naketo kendo e yo mayanga nikech nitiere penjo moro mosebedo kabiro kanyo ni to Nyambaga ni bo osemak bade koso osemako bade Tige ni in kende mida wacho modong' to noling' aling'a. Adhi hinyo jomodong'. Koro nikech ok adwa hinyo jomodong', Wacha wacha nikech in ma koro ikeli. Jokama Walter Nyambaga pasigo ne gi nyar jakwath James Okeng'o for the first time. Lewni morwako mineno tung dhiang' monyiew e gunia nitie ng'ama gone pas. Bas, Chris go Chris Owino gi Judith Omondi to noling'. En mana ni mano bende dwaro. Dog en ratiro mar kila ng'ato mar yangore. Kok kamano kawuono pakruok lich ka mago e jowa mag Ramogi TV. Par ni bende wantiere gi jofwambo mopogore opogore mag Ramogi TV. En mana ni ok na ginyal chopo ka odiochieng' ma kawuono kaluwore gi mok geng' nikech ing'e ni nyaka wafwamb nyaka wamany weche manyien mibiro bedo kiyudo e chenro mag migago. Kaka mano ang'e ni giluwo chenro ma kama. Kopogore gi jofwambo magwa mwantiere godo ka, bende antiere gi jafwambo mong'ere kaka Maurice Alala mantiere kaunti ma Kisumo. Maurice, kiwinja amosi ni misawa kaunti ma Kisumo ochiew nade? To in be inyalo mana ulorwa ni Maurice Alala ni en ng'a? Oyawore ahinya Sharon, erokamano maduong'. Kisumu ochiew maber kendo pok waneno rach moro amora. An iluonga ni Maurice Alal, an jalup jakom mar riwruok mar jofwambo midendo ni Kisumu Journalist Network. Maurice Alal en journalist ma osebedo katiyo e weche mag fwambo Kuom higni mohingo 12 sani. To atiyo ne station miluongo ni Radio Africa Group Company, but andiko ne gaset mar The Star newspaper. Erokamano. Erokamano ahinya Maurice Alal. Koro kiny ma kawuono nyaka warom gi jwang' per ni wantiere kod ute fwambo mopogore opogore, wantiere gi Nyakalondo, wantiere gi Wang' Jowi, wantiere gi jondiko mago mag gazet, gi jogo eko ma bende ndiko e mbui. To en geno marwa ni wan duto te wasetimo tije ma kamago nikech ka in jafwambo nyaka ibed e jal manyalo tiyo e sectors mopogore opogore. Achake gi Chris Owino nikech ang'e ni Chris ema nyalo bedo ka nyalo wewa matin ka bende obiro bedo koluwonwa weche mamoko kapok jowetewa owuok. Chris, mana kachako kodi, nang'o miyo ne niyiero weche mag siasa? To be inyalo mana nyiswa ni Chris Owino osebedo e ute mag fwambo kata mana mage, kata mana kok inyal luongo nyingegi, inyalo mana nyisowa kuom ranyisi. To bende higni adi misebedo jafwambo? Erokamano Sharon ma penjo ober nikech asebedo e fwambo e ute fwambo adek anyalo wacho. Kata kamano ma masebede ka koro ondika gin ute fwambo ariyo manyalo wacho machien ka gin kanatimo internship mara mabende gin ute fwambo ma pacho kae. An nayiero fwambo nikech nadwaro mondo abed ka akedo ne jopiny kendo ang'iso jopiny gigo ma japiny dwa winjo. Nikech wang'eyo ni kaka ichuogo piny owacho ni kod bedene adek. Wan kod judiciary mano doho, wan kod legislator mano od bura, kaachiel kod piny owacho wuon kata executive. Kata kamano nitiere bad migawo mar ang'wen ma tije mar neno ni democracy, piny moro amora mantie democracy nitiere kod bad piny owacho mar ang'wen men jofwambo. Wan mwang'iyo ni to bende piny owacho tiyo, bende jopiny yudo ratiro margi. Koro an kane adongo ne an kod gombo mar mondo aket jopiny e lai, amigi adier, amigi ler kaachiel kod miyogi ka piny ringo. Mano ne ok adwa ni jopiny obed e mudho, to moloyo ne adwa chomra kod piny owacho tir mar neno ni gichopo singo ma gimiyo jopiny. Kana luoro ka ang'iyo kane piny mosekalo like king'iyo pinje ka Amerika, gin pinje ma jofwambo ne kod role maduong' e miyo demokrasia margi ne odongo. Koro ne abe ageno ni kopo nadonjo e fwambo, tatiyo kod thuolo mara mar yaro demokrasia e pacho ka. Erokamano ahinya. To ang'e ni penjo ma bende wanapenji ute kata mana kwadhi nyime gi chenro ma kama, nang'o momiyo ni dholuo to kata mana dhok mamoko donge? Kata mana kachako kodi Nyaramogi, mano Judith Omondi. Judy, nang'o momiyo nidonjo e fwambo? Tije ng'eny, wantiere gi tije mathoth. Nang'o momiyo niyiero mana mar bedo jafwambo? Sharon, bedo jafwambo kana ntiere e skul mar sekondar kacha, thothne ne an e grube moko mag fwambo gi bende primary kacha bende nahero gik moko mag bedo vocal gi. To chutho kanatieko penj mar klas 12 to koro nang'iyo ni adwa bedo ang'o, duoko duogo adwa bedo ang'o. To koro awacho ni we amany ane gima adwa bedo. To koro na andiko gik mang'eny, nandiko nadwaro bedo ng'at motenore e weche mag ohala. Mano ing'e ni namiyo priority mokwongo nikech nahero ga somo mar business ahinya. Koro mano nandiko choice na mokwongo gi mar ariyo nandiko mano. Tachako aketo puonj. Naneno ni puonj ni anyalo bedo nikech kopo natimo puonj somo mar science gi anyalo yudo tich piyo. Taketo negi puonj kanyo. To kae taketo koro fwambo naketo mana achiel no. To koro kanoduogo taneno koluonga e fwambo tawacho ni ka abiro bet kapok ondika. Koro ing'eni bende kiwacho ni kapok ondiki nyaka inyis nyaka nikech samoro nyalo miyo kata mana ng'ato tho, samoro ng'at madwa bedo jafwambo. Chutho Sharon, nyathi kadongo nitiere bende gik miwinjo ka ikoni lipode miwinjo kikoni koro kitieko form 4. Jok mineno koseidho ngas mamalo ka koni kata in be sani ang'e ni kiwango misegike jok ma nyicho timo penj mar klas 12 ose approach mang'eny ni adwaro timo somo mar fwambo mang'eny, in idwaro mane? Koro miyo ambe minwa nokona ni mam jok motimo course mar fwambo ni gibudho ga ahinya kapok ondikgi. To bende kondiki to koro bende budho machieng' moro kata itiko kiyudo tich koro miyo ok konyi, koro in dhi tim puonj nyathina. To koro adonjo e university tawacho ni gima ne mamokona cha, ang'iyo options manitie ka taneno ni skunda kae fwambo ni nitiere itimo gik moko te. Tibiro yiero mitimo koro e fourth year. Taneno ni e fwambo ni nigi opportunities mang'eny nikech kanyo itimo electronic, titimo PR, titimo camera, gik mang'eny. Tawacho ni- Manyiso ni chutho chutho kata mana e chakruok fwambo ni nok en achiel kuom passion mane intiere godo, dwaro mane intiere godo. Dwaro na chutho nok en ni mondo abed jafwambo. Koro passion mar fwambo achako develop kadonje first year tang'iyo options ma gino nigo. Tawacho ni ai ka opportunities ng'eny, ang'o omiyo giwacho ni onge gi tich? To koro Maseno kocha bende ne wan gi somo moko motegno kabisa. Ne nitie cameras igolo udhi godo e chiro. Koro aneno ni ah gini en gima inyalo ndikori. Koro awacho ni ah we atim gini. To nikech koro ne an gi passion ahinya e radio, diere ma diere wa ka ne nitiere a lot of strikes mag jo lecturers. Koro miyo an kinde mathoth kane ji dhi e strikes go, nadhi ga e radio stations mag gweng'gi. Koro kuondego ema natiegorae chutho chutho. Miyo kana duogo to nabedo gi passion to awacho ni ah wach radio gi gik electronics gi koro aseng'iyo ahinya, koro we achak atem gimoro. Erokamano ahinya. Wawinjo ane Stoch Walter Nyambaga. Nyambaga nosenyisowa gweng' moaye. Akia ni gweng'ni in e journalist kata jafwambo kendi. To ang'o manomiyi donjo kata e tij fwambo? Lich ahinya. Pile pile ng'ama tin kadongo nigi gima odwaro mondo obedi. Omiyo an kanadongo gima duong' manadwaro ni mondo abedi nadwaro ni mondo abed jariemb gari. Gari mane? Ing'e ni geche ng'eny. Matoka. Gima duong' ni matoka man gi tielo ang'wen. To nafwenyo ni kit kaka medo dongo gi kit kaka an bende wengena medo yepo mondo koro ane kaka piny chal. Nayudo kaka kare gombo bedo jariemb matoka ni endi en mana achiel kuom dwaro ma ng'ato bende nyalo dwaro e kinde ma pod en tin nikech gie kindeno kane gari ochopo Koweru to ninyalo yudo ka midhiero duto yani tije te te mane dhi nyime ochung' mondo mi wakwong warangie kendo wanyalo kata kowe gi wer kilawe to gari nosedhi. Koro Aneno ka Chris mano ne en buonjo. gombo mara. Mano gweng'u To nok en USA adier. achaka keto dwaro makende kaka medo dongo. Pile pile an nafwenyo ga ni kata obed mana jatend piny, kata obed mana laktar, kata obed mana japuonj, nitiere sama ang' nobed piny mo ogol thuolone mar dakika moko 15 kata dakika 7 mondo owinj ni to piny dhi nade. To bedo ni piny dhi nade niendi, jafwambo ema nyaka kone. Koro kuom gigi duto te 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 te, kizungu luongo ni end product. Duto te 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 nyaka ang' yudo ka ji obedo e ot ma sama wuon ot seche moko okawo nyaka remote mo ogolo chik ni mondo joma nitiere e odno te oling' thi nikech odwa winjo gima tong wang' jowi owacho. Koro nahero ga chiwo sigana. Koro ema nomiyo gini odonjo e remo momuomo ligep denda mayudora ni koro to nyaka abed mana jafwambo. To kopogore gi mano, to nadhi bedo okil kamaloka. Kamano. To dong' bende kata mana ng'ato bende inyalo wach ni kata mana ka in jafwambo ok omeni mar mondo mi itim kata mana courses mamoko. Koro Donge? kapok odeko to gie seche gi endi to nyaka koro rwaka e bau mondo achak mino wach kendo loko wach ne ji kapok odeko. Erokamano. Ang'e ni Walter Dholuo to milore gi lewi. Erokamano ahinya kuom kata mana puoch gi pak. Dwach ni puoch gi pak ahinya ahinya kaluwore kod tije ma bende otimo. Wawinjo ane sigand Maurice Alala. Alala kintiere e kaunti ma Kisumu, in jandiko to iwacho ni indiko ne gazet mano mar The Star. The Star ne akia ni waluok nyinge nyinge nyaka sulwe. Indiko ne josulwe donge. Koro in mari nichako karang'o? Fwambo ni nanie rembi kanidongo koso? Erokamano Sharon, Kanadongo nahero ga winjo nyakalondo gi jonyuolga. Koro nawinjo ga Agao Patrobas gini, Ben Oluoch Okello gini. Koro anyalo wacho ni nahere kadongo. Kaeto nitiere cousin na be ma nie media ka, nie fwambo ka. Koro en be na kanadongo na agombo bedo kaka en. Sani en lecturer, otiyo nyaka BBC. Koro kanadongo gin ema ne gichalo kaka joma ne mentor. Koro fwambo no nie remba ahinya nikech en ochalo kaka luong. Abende kana at some point naneno ka nadwa timo course moro mar engineering. But koro gombo mar fwambo oduogo bedo malo mohingo mar engineering no. Koro emomiyo nyaka sani an e fwambo kendo ahere nikech en gima watiyo ne jopiny mondo wami jopiny gik matimore e ratiro, nyaka wang'isi gik matimore maricho. Wan e wenge jopiny. Koro an amor kode kabisa, Sharon. Erokamano ahinya Maurice Alal, wawinjo e yo makare pod wabiro bedo kwatudore kodi. Chris, nikech aneno ka saa bende ringo ni mapiyo onego bed ni iwuok, nasenyiso nyakwar Ramogi Ajwang' nitiere romo moro mar MCAs mana e kar jot mar KICC. Mana ka watiekre kodi kapok iwuok, mana mapiyo piyo. Chris Owino, itimo weche mag siasa. Nyaka sani akia ni gin achiedh nade magi ma bende isebedo kikadhe nikech waseneno kata mana e kinde thuolo machiegni bende achiedh nade mopogore opogore ma bende jofwambo osebedo ka kale. E fwambo achiel kuom midhiero ma jofwambo yudo e pap en seche moko ka osiepe kindwa kod obila ok osegabedo maber. Iyudo ka e kinde kata mag ng'anyo gi, jofwambo igoyo kod obila, gionge kod osiep maber. Odiochieng' manyoro ne apenjo obila moko to chal kama watiyoga tich machal, wate wan e pap. Tang'o miyo unda kod wasigu e kindu kodwa. To kata kamano giwacho ni gionge kod wasigu kodwa. Kata kamano gima giywak ni wamenyo giga sana. Koro achiel kuom mano midhiero ma jofwambo to moloyo jofwambo mag kor gwenge kata jofwambo mag siasa, obila onge, ok gimiyo jofwambo thuolo mar tayo tijgi e yo makare. Gineno jofwambo ka adui margi. Piny owacho bende pok osemiyo jofwambo thuolo mar tiyo e yo ma oyangore. Kendo machielo en seche moko ka nitiere apises moko bende kidhi manyo information, ok giikore mar miyi information. Gintiere kod jok ma ging'eyo. Kopo ni Sharon ema ong'ere kucho, tiyudo ka Sharon ema kidhi tipenji to Sharon to nitiere kar ng'ato miyi information en openji Sharon. Koro e fwambo ka kae be nitiere ng'eruok ma kopo ni ok ong'eri kod jotelo, seche moko mi information manyalo konyi ta tiji ka jafwambo mondo imi jopiny weche manyien e yo makare. Mano bende bedo challenge. Then e fwambo ka kae bende nitiere pressure. Pressure mar newsroom ang'e ni Judith gibiro wache. En thuolo tin, seche moko event chakre saa 9 to rumo saa 12 ma midhiambo. Saa 1 Dr. Ken Muga dwaro script to dwaro ni ilos nyaka story kich sa story dhi saa 1. Japiny be riti. Japiny bende riti to thuolo momiyi tin jam bende omak. Seche moko chuno ni wakawo apiko. Apiko mikawo ni idwaro mondo script ka in e wi apiko. En challenge. Ng'eny japiny to paro ni seche moko ka saa 1 oromo to wamiyo amiya information. Gikia gima wakale e field kucha. Seche moko en challenge saa tin lakini news nyaka dhi. Koro moko gin challenges lakini kata kamano anyalo wacho ni nyaka ne keta weche thuolo mar fwambo e pen chik. Aneno ka at least nitiere thuolo ma jofwambo tayo tijegi. Chon nineno ka jofwambo ne imako kod obila itoyo nyaka gikegi, lakini sani aparo kana ni attachment naneno ka gavana moro e county ma Nakuru en ne gikawo nyaka gik jofwambo to gitoyo to gikawo jofwambo gidire e Land Cruiser, but aneno ka sani at least nitiere thuolo ma jofwambo tayo tijegi. Yes. Kapok iwuok mana penjo achiel kende mapenji ti irenge dhi. Penjo mapenji nikech sani nyithindo loro, ang'e ni nyithindo neno TV kata mana gi sani, nyithindo ma samoro dwaro bedo jafwambo. Akia ni wach mane minyalo nyisogi gi wachni mogik itieko. Mana tich moro amora na ka tich jofwambo, gima nyaka iluw en passion mari. Kopo ni ni ionge kod passion e tij fwambo, ma en tij fwambo en tich man kod challenges mang'eny, to en tich maber bende miyi exposure. Luw chunyi, passion. Kopo ni you are very passionate about bedo jafwambo, dhi kik ng'ato ng'isi mana ka Judy wacho ni nyisowa ni kaka ibiro tieko higni 20 ka ndiki, nyaka ing'eri kod ng'ato eka miyi tich e ute fwambo. An kana abiro Ramogi kae, onge ng'ama ne omako lweta, Nyasaye ema ne omako lweta kod tich mara kod somo mara. Koro som, ket maino magi somo, ile mi Nyasaye paro magi, then ilu gima you are passionate about. Erokamano ahinya. Aparo ni mano en paro maliw ahinya ahinya ni jok maweni ji imako mana lwetgi mar mondo mi imigi tich, ber mar mondo mi ng'ato bende osom. Ahinya ne pach Maurice Alala mana mapiyo piyo kintiere e county ma Kisumu. Achiedh nade mage Maurice ma un kaka jok mandike gazet ukadhe in iwuon, gin achiedh nade mage ma bende isebedo kikadhe kuom thuolo mag higni buora ma bende isebedo kitiyo? Erokamano Sharon. Jofwambo osebedo kakalo e midhiero mang'eny mopogore opogore. Iyudo ka obila seche moko goyo ga jofwambo sama gitimo gidhi mbele gi tijegi. Jopiny be osebedo ka nenowa ka jowasikgi, kendo iyudo ka josiasa bende olokowa jowasikgi. Sana sana sama koro samoro kitimo story moro ma itemo menyo yore moko ma ok gitim mabeyo. Kaluwore yore mag maandamano mosebedo katimore, nitiere jofwambo wetewa mosebedo mosego, moko osehinyore sama gitimo tijegi. Nitie nyaka ma gigegi mag tich osebedo ka osekethi gi polise, kendo jopiny be osebedo ka oloko jofwambo wasigu kendo iyudo ka gigoyogi. Achiel kuom jafwambo nyocha ohinyore e yore mag sama otimo tije mar menyo gik matimore e maandamano, kendo waduoko ne Nyasaye erokamano ni odhi maber. But gima nyaka wang'is obila en ni obila kaachiel gi jopiny kaachiel gi josiasa en ni jofwambo gin joote. Tijwa en tich mar puonjo jopiny, nyiso jopiny kendo moro jopiny gik madhi mbele. Jafwambo timo mana tije mana kaka polis be onego bed ni timo tije, mana jasiasa be onego bed ni timo mana tije mar siasa, japiny be onego bed ni luoro jofwambo. Koro iyudo ka ndalo machon jofwambo mang'eny nimako, moko nose nyaka negi, but sani nitiere gains ma wanyalo wacho, mwanyalo wuoye, nikech nyaka chik mar Kenya ne loki, tinde iyudo ka jofwambo wan gi chike maritowa, but ahinya ahinya chike gi pod ok sirkal kata polis kata jopiny pod ok lugi e yore madwarore. Koro an anyalo kwayo obila, anyalo kwayo josiasa, anyalo kwayo jopiny ni jofwambo onego mi thuolo mondo otim tijegi e yo makare. Erokamano ahinya Morris. Erokamano ahinya, wawinjo e yo makare. Be ing'e ni tij mar fwambo akia ni gima japiny bende samoro ok nyal bedo ni ong'eyo. Jafwambo kata mana ok inyal mana bedo ni in jafwambo, idwaro mana timo weche te, obed weche tuke, obed weche mag siasa, obed weche mag somo, obed weche mag thieth. Emomiyo ni nitiere jafwambo ka jafwambo ma samoro olony e kit tich ma bende otimo. Kuom ranyisi antiere ka gi Judith Omondi ma chutho chutho kineno TV mar Ramogi, ang'e ni samoro japiny ok nyal bedo makini. Mano kata mana ok nyal bedo akicha mar ng'eyo ni Judith ni kelonwaga weche mage, Walter ni kelonwaga weche mage. Koro kinyi ma kawuono bed gi ng'e ni jafwambo ka jafwambo nitiere kod report ma bende ochiwo. Kuom ranyisi Judy, nang'o mine ni yiero weche mag somo gi weche mag thieth kopogore gi weche mag siasa ma bende nyambaga samoro gi jomoko jakelo? Chutho Sharon, kana donjo e Ramogi noyudo ka bende asebedo kaka jalno ma bende konyo e sekta mamoko. Kuom madhi dweche 6 natiyo gi bad okumba mar thieth mar NHIF. Nabet kanyo kaka jal makonyo e weche mag tudruok. Kopo ni in gi shida, ibiro kanyo, ibiro biro e desk na mondo akoni ni to en gima mane monego bed ni iluwo. Kanyo naromo gi jotuo mopogore opogore, ji man gi midhiero mopogore opogore mag weche thieth. Mi already kana biro ka nase develop that passion mar konyo jok man gi tuoche, jok man gi shida maluwore gi weche mag ngima. Miyo kana biro kae to mane lai manaluwo. Kae to bende chutho chutho kia isefwenye weche mag thieth, kinde mathoth luwore gi weche mag somo. Gidhi pamoja. Koro miyo nawacho ni kaluwo weche mag thieth to weche mag somo bende nyaka koro bed batha kanyo. Mano emomiyo ineno kata bende kwakonyore ganda gi jofwambo marwa Simfros Okinda, kinde mathoth ineno ka bende kaonge Ramogi TV kacha to kawo kara. Miyo koluwo weche mag somo to bende nyaka oluw weche mag thieth. Magi gin gik madhi kanyo achiel. Weche mag thieth gin gik mamulo ngima oganda. Kendo kiluwogi to nyaka ibed ng'atno ma bende luwo keenly gik matimore e piny owacho, gik matimore e kor gwenge. Miyo en gino mamulo chuny oganda kendo onego bed ni ng'at maluwe bedo ng'at manigi line, manigi awacho ni ng'at maluwe pile ka pile, consistency. Erokamano ahinya Walter. Director nyisa ni akaw yueyo matin, but ang'e ni in bet singadi ibiro bedo kinyiso nyakwar Mgejwang' e kinde machuok. Nyakwar Mgejwang' ioronwa ote le magwa mag ote machuok 2 3 6 0 0. Mbui mar Facebook aneno kwantiere gi achiedh nade ma koni kod kocha, kane kwantiere achiel kachiel en wach ma bende waloso. Wantiere achiel kachiel e mbui mar YouTube, bende iyudowa achiel kachiel e mbui marwa mar Citizen Digital. We wakaw yueyo matin, waduogo gi mathoth. Another Super Sato ma warome kaendi e chenro miluongo ni Thum Dag Mor Ramogi TV. Tunasema kwamba hakuna kulala, ukinindwa unazikwa. Tupige sherehe kwa ploti kwani iko nini? Eno ni mar mor lilo kuma intiere no endo kaw kom. Kaw mesa na kuma juang ket kando. Koma vitu nanirea. Luonga ni Lin Ramogi Nyar Nyakach. Luonga ni Kolo Collins Mwita. E thum dag mor. Ngeso ka ngeso, saa ang'wen otieno. Mana e Ramogi TV. Nyakwa Ramogi, be isegombo bedo gi mwandu? Wanyiew gikwa mondo eka wagerre. Kik idew, e chenro mar ohala gi mwandu, Ramogi TV koro kelo ni puonj makare kaka inyalo timo ohala malokre mwandu. Ting'e ni goyo ohala gi rito mwandu gin weche ariyo mopogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 1:45 mar otieno, ka ikelo ni kod Lydia Okeyo. Kik bai. E, Minwa, Agal Toto, Abebo. It's been a while, but you're looking so fine. And let me ask, have you eaten? Have you taken lunch? Don't punish yourself. Let me wire something kidogo kwa simu. Is 70,000 enough? Hii weather iko na baridi hawa. Should I book some hotel in Diani or Zanzi? And let me ask you, will you use chopper, business class, or first class? Dial star 811 star 380 hash to get a Toti Jaber. Nyakwar Mgajwang' machiegni okang' mar ariyo aneno kanyo ka en dakika 2 tok saa 4 mar okinyi manyiso ni pod wantiere gi thuolo ka mar go sigana mar chwalo mbaka ahinya ahinya kaluwore kod odiochieng jofwambo e piny ngima odiochieng' ma kawuono ma bende idhialo jofwambo e kor gwenge mopogore opogore bende pacho ka ka bende wang'e ni odiochieng' ma kawuono bende nitiere rombe mopogore opogore Nyakwar Mgajwang' mago mag fwambo ma bende dhi nyime okinyi ma kawuono po nono kiriwori koda antiere ka gi jafwambo marwa Walter Nyambaga ma bende jathoro kelo ni weche mag siasa antiere ka gi jafwambo marwa mano Judith Omondi ma bende kinde ka kinde jathoro kelo ni weche mag somo kanyakla kod weche mag thieth e studio county ma Kisumu bende wantiere gi jafwambo mawuok e kambi mano mar Radio Africa Group mano mong'ere kaka Morris Alala jafwambo mandiko ne gazet mano mar The Star. Nyambaga nowacho ni kono koyuo matin naduogo iri mar mondo mi japiny ong'eye matut penjo baneno ka gipenjo penjo mathoth jopiny owacho ni gimor ahinya ahinya kaluwore gi tije ma bende otimo puoch gi pak bende aneno ka ote mathoth to kata kamano kapok asomo ote mantiere ka Nyambaga penji mana ni siasa nang'o meni ok idonjo e weche mag tuke wantiere gi weche mag ohala wantiere gi weche maket kod mago nang'o meni weche mag weche mag siasa? Sharon, ok kata mana weche mag siasa. An kod miyung'o mar rango kit weche mag thieth kendo ane gi lony mar arieya. To kopogore gi mano to nachako aduogo achich ni piny ka to nachako aduogo achich ni piny ka piny itayo gi piny owacho to piny owacho ni ichuogo kokalo e siasa to kose los piny owacho eka bad migepe matindo tindo gi endi biro bedo machalo kaka mag thieth mag somo to kopogore gi mano arango matut ahinya kendo weche mag maundo pacho ka. Kisungu dendo ni crime. Omiyo wabiro bedo ka wapisore e doho nikech nakoni nagombo ga bedo okil. Koro kopogore gi mano to we mondo agurni wach e weche mag siasa. Gimomiyo arango matut weche mag siasa nikech japiny ni kod ting' mar yiero jotelo. To jotelo gi tok koseyiergi ma gisebedo e apisi to piny romre negi kendo koro kawo ting' mondo mi gichwal tijegi mondo ochop ne japiny duog bedo mapek wi liech. Koro biro chuna kaka ng'at ma koro japiny omiyo teko kaachiel kod mijing'o mar mondo mi koro achak sundo josiasa gi karango gima gitimo kapenjo gi penjo ma seche moko iye liet ni mar ang'o isedeko ka ok ichwalo tich mane isingo ne japiny. To kendo bende achako abedo kod ting' makende mar rango ni to piny owacho ni nyadi mang'eny ma gi ma owinjo bed notimo to kopo nodhi ataro gi dwaro mar jopiny kendo dhi aling'a kod katiba matayo piny Kenya to koro ibiro yudo ka an kod teko kaachiel kod ting' mar chako runge kendo kete tesre nikech katiba kaachiel kod chike matayo piny Kenya ochiwo ne ute mag fwambo thuolo kaachiel kod teko mondo oketgi tesre kendo rango kendo elo it japiny nikech ibiro yudo nyadi mang'eny ka japiny seche moko ok ong'eyo moko kuom ratiro mage. To ratiro gi endi kopo ni oseel it japiny kendo koro ong'eyo to koro inyalo yudo ka onyalo chako penjo ni mar ang'o raticha maket kod mani ok otimre nade ok osechopo kare. We mondo achikra mana matin mondo mi alengra ni kuma iluongo ni keto piny owacho mondo mi ogo wiye kata okaw ting' mare owuon mondo japiny one duoko. Siasa opog nyadi mang'eny. Nitiere mago marango loch mag gwenge kaachiel kod piny owacho mano mamalo to kod mano machopo e kama iluongo ni ward. Koro ka ochakore gi piny owacho mamalo kaendi midonjo ng'wech michak idhi e piny owacho mar loch gwenge michak igo tiglo kendo michop e ward to koro iyudo ka jafwambo kaachiel kod ute mag fwambo ok bed kod gima iluongo ni ageng'a e neno ni japiny ong'eyo gima timore kata kopo ni nitiere apaya moro mawuok e dala gi ong'awo kacha chande to chak chopo e gwenge mag gwenge gi Judith Omondi. Kopo ni nitiere mibadhi moro motimore to jok modhi kuongo keto it jopiny mondo ong'e ni mibadhi moro otimore en jofwambo. Koro magi duto te luorore to duog chopo e siasa. Mar ang'o siasa? Siasa mana ka nasekoni ema imanyo godo telo mar piny. To koro kar manyo telo mar piny niendi koro japiny koro bedo ng'eyo ni to jatelo mane wayiero cha bende en kod mise mar tayo migawo momiye, bende en kod mise mag telo, bende ineno ka ochulo tijene e yono makare Sharon. Erokamano ahinya nikech e kinde ma bende kata mana jofwambo bende idhialo odiochieng' ma kawuono ang'e ni gin tije makare ma bende jofwambo osebedo ka timo en mana ni jofwambo bende iseyo gintiere gi seyo mopogore opogore ma bende iseyo gi godo gi jopiny. Kiwinja Maurice Alal kintiere e kaunti ma Kisumu ninyiso mana ni indiko ne gazet mar The Star to nok inyiso ni indiko e weche mage. Kidwoko mana penjo ma kamano bende seyo mopogore opogore ma bende koro jopiny samoro seyo godo jofwambo wasewinjo kata mana josiasa ka seyo jofwambo ni moko kuomwa ok osebedo ka tiyo makare. Erokamano Sharon, an andiko siasa to andiko weche mag thieth, andiko weche mag ohala. Koro an gi lony e migawo mopogore opogore. To wan kaka jofwambo wasebedo kwatimo tich maber, mano nyaka wachi. To gima be nyaka ler ni wan joma wan dhano seche moko inyalo yudo ka nitie kamoro ma wanyalo kiere matin to nikech ing'eyo ni japiny ok yudo ka jopiny moko ok nyal winjo kata ok gi understand kaka jofwambo tiyo kata kaka ute mag fwambo tiyo. Nitie jopiny moko ma samoro komiyi story mondo itim to kata omiyi gima iluongo ni tip off ni gimoro timore kamoro ing'e ni gin samoro giparo ni kaka omiyigo no e kaka onego bed ni itime to ok kamano. Nyaka japiny ng'e ni jofwambo nyaka imi itim story ma is balanced ma ok inindo konchiel. Koro miyo jopiny moko seche moko mano nyalo chwanyogi ni story momiyi idhi ichak iwuoyo gi ng'at ma samoro bedo accused ni e wach moro kata ka nitie mibadhi moro kamoro. Koro mae iyudo ka kelo nyalo kelo koso winjruok between jofwambo to gi japiny. To anyalo wacho ni nitiere ondamo mwasego mabor e weche mag fwambo ma jofwambo sani nigi thuolo malach mar nono weche mag mibadhi mondo ohakikisha ni japiny oyudo adieri makende matimore nikech ka gigone jasiasa kura to jasiasa no onego bed ni timo gik manosingogi sama no osero ombulu. Koro mano miyo nyaka wan kaka jofwambo nyaka wanon matut mondo wahakikisha ni japiny oyudo adieri matimore makende. Koro miyo japiny gima dwa kwayogi ni nyaka gimed luoro tijwa mwatimo, to kama ok giwinji to wabiro medo lero negi. Mano ema anyalo wacho, Sharon. Erokamano ahinya nikech tich ka tich bende iwacho ga ni nitiere ga achiedh nade gi ber mare. Ber mar fwambo bende ung'eyo. Judith Omondi gi achiegni luongi kata mana ni Cleophas gi Walter Nyambago osebedo kata mana kalero ni okinyi ma kawuono. En mana ni Judy, ing'e ni tij fwambo ni bende nitiere ga achiedh nade ma koni kod kocha. Kopogore kata mana gi mano bende waseneno kata mana e kinde ma osekalo, iseneno kata mana jofwambo ma inego e tijegi. Kuom ranyisi, nineno jafwambo ne en Oktoba, mano dwe mar 10 mar higa mokalo, nineno jafwambo mar piny Pakistan ma bende nochiel gi magina gi obila mar piny Kenya ma bende nacho ni ne en mistaken identity. Waseneno jofwambo mopogore opogore, kata mana jodong Luo kana romo e gwenge mag Homa Bay, nineno Ali Abich gini gi lange, bende ne jomoko bende omonjo. Tij fwambo kata mana ne jal manenowa mar mondo mi ging'e, nikech wan ema warwako wuocheno, wan wang'e kuma wuocheno diyowa. Diwach nang'o? Achiedh nade mopogore opogore ma bende nitiere tij fwambo kae. Sharon, gima nyaka wang'e ma bende ang'e ni in kaka ng'at mosebedo e fwambo kae idhi admit ni fwambo kisedonje kopogore gi gima keti ni koro in kanyo in jatich, gino ni rembi, entiere rembi miyo i push yourself to an extent midwaro ni mondo ikony japiny. Seche moko iwacho niya, kopogore gi tich nyaka japiny ng'e adieri. Mano omiyo ineno ka kinde mathoth watemo timo stories moko mineno ni in nyaka igo a step mar nyiso japiny gima timore. To ng'ato to kinde moko ok nyal bedo ni ber kodi. Kopogore kata mana gi gima nyocha otimore Homa Bay, nyoro koso nyocha. Ka nyocha bende watimo limbe e puodho e kanisa mar jadolo Ezekiel. Nyicha ineno kaka nyocha ji otimore gi jofwambo. Ahinya ahinya to maya e kambini mar Royal Media. Ka giwacho ni wasebedo kwa bende walando gigo ma bende goyo kata mana kedo gi kanisa gi. Japiny nyaka ng'e ni ka ok en jafwambo, de ok ging'eyo gino kata mana bende matimore Mombasa, nikech ma gima osebedo kuom higni mathoth. To ji ok osebedo ka ng'eyo ni tang'o mantie Kilifi. Ji osebedo ka bende kagolo anyuolagi to konogi ni wadhi Malindi lamo. Ka ok en jafwambo, de ok ing'e ni to lamo ni gidhi lamo kanye. Miye kinde mathoth kopo ni kata mana jafwambo obiro iri manyo gimoro, nyaka bende ing'e ni mano en tije, to kopogore gi tije, en gi responsibility mar konyi kaka japiny. Mano miyo wacho niya, wagedo e genge adek: to educate, to inform and to entertain. Koro mar nyisi, mar puonji, to gi bende mar lombo wang'i mondo mi iyud gik mathoth. To bende donge isefwenyo jopiny, jopiny ohero mana gik malombo wang'. Gik malombo wang'. Miyo sama ikawo kinde mar puonje, kata mana nyise gino matimore, to kinde mathoth giumo wang'gi, wigi wil gi gik mabeyo ma jofwambo osetimo. To bende awacho ni kopogore bende king'e ni nyathini, nyathi wayu moro bende nyalo bedo jafwambo. Okang' miketo godo nyathi wadu ma nyafwambo, bende digombo mondo oket ni nyathini kata nyathi watni moro. Mano gima onego bed ni wapenjore achiel kachiel kaka bende joneno kaka jowinjo. To bende sama ikedo gi jafwambo ni, to tieno ang' in e odi iyawo TV, kata iyawo radio, kata idwa ni mondo kiny obed ni iseyudo gazet mar The Standard, The Nation, The Star, idwa somo ng'ano madhi ndikonigo kodiochieng' manyoro to niserodho moro ma bende koro yudo thieth e osiptal. Erokamano ahinya. Walter Nyambaga, japiny kinde ka kinde kata mana e kinde thuolo malach ma bende isebedo kata mana kitimo tij fwambo. Japiny kinde ka kinde ohero mana weche maber masire. To wach madhi soko wang'e kata mana obed ma adiera machal nade to japiny to ok dwa. Akia ni in isebedo kata mana kikedo nade, nikech jofwambo mamoko isebedo kikelo weche ma adiera, isebedo kitimo nonro mari. Tineno ka nyaka osechopo e wang' jowi nyakalondo, gazet, kata bede mbui, to koro jopiny moko osechako luwi. Adieri makar kende ma nyaka wayie ni pile pile sama onelo muoch e sufuria to ichame koliet. Koro japiny bende nyaka koro ng'e ni kopogore gi bedo jafwambo, to wan owuon wan be wan dhano, wan kod familia magwa, wan kod jok moko ma bende seche moko ka wadok e mier to iwinjo ka ng'ato nyalo romoni ni baba otime nade, odonjo. Tiende ni wan be wan kod jok moko ma seche moko ng'iyowa, mana kaka daktari kowuok e osiptal kodok e ot to nyithinde ang' nodhi oradne. Mana kaka jafwambo wadwa mantiere e Kisumu nosewacho ni jafwambo bende nyalo both, nikech ok wan Yeso, kata mana wuod Nyasaye nogo e bao. To watemo matek mondo mi wanyis kido maket kod tim marwa. Nikech e sama idwa mondo ler ne japiny gino motimore mondo otimre makare, timbeni nyaka bed makare. To nyadi mang'eny mana kaka Judy osewacho ni e kinde ma wantiere e pap ma wadhi fwaro weche gi endi mondo mi ang' wachok ne japiny mondo wakelgi e mesa kaendi mondo koro oketne, nitiere midhiero moko matindo tindo ma seche moko juokwa. Kuom ranyisi, nitiere chieng' moro ma an owuon inyalo wacho ni ikalie lak tho. Nikech e sama ji nie ng'anyo, japiny kedo gi obila, obila kedo gi japiny, to in in e diere ka. Tidwa ni mondo kik gimoro kali, nikech nyadi mang'eny jafwambo niga gi miyung'o moro mar ni an mayudo weche manyien motuch malit gi e sano. An ema tuche mokwongo. An matuche mokwongo. Koro iyudo ka koro ngimane seche moko ni andaki. Nyadi mang'eny kobol iro malungo wang' seche moko iyudo komuomo modonjo nyaka ei gari mane untiere. Ibiro yudo ka seche moko ne intiere yamo iloso gi Sharon Ong'awo nikech intiere e gwenge mag Kuom ranyisi gima Pipeline noyudi. to koda Kamkunji. To Sharon penji ni to konwa ni to ang'o matimore kanyo. Koro kata bed mana ni iseywayo muya mar iro maluongo wang' cha, japiny kata ng'ano marito mondo ikone wechegi en mano ok ochune. En gima duong' dwa ni mondo ong'e nang'o matimore kama intiere. Koro ibiro ilo ni en chiwruok makende mondo mi ichop itim tiji makare mondo mi japiny bende ong'e gima timore. Mak mana ka midhiero ojuki, ka midhiero ojuki ni a Sharon cha tema chal ni nyo picha moro mako kani ng'ini. To koro wan mano ok wadwa ng'iyo, wan ng'ini nene mokoro wadwa ni mondo wagedie ma jo WhatsApp osenachako chwale osenachako keye. To kokamano ka midhiero moro omaki ma koro ne biro chuno ni koro chak tim nonro moro, tibiro ka kata mana tiji mane intiere godo iwito nikech ok ikel picha maber manyalo mi imed dhi bede tong wang' jowi, manyalo med dhi nyime kod ndiko ne oboke moro kata mana bedo kaka jafwambo e nyakalondo moro Ma koro amora. nyiso ni tich mar fwambo ni kata mana chiedh nade mobiro go ok inyal mana timo mana weche ohelu ohelu donge? Ok in ng'at moro manyalo tho hela hela wach kata timo tim moro mabiro keto ngimani andaki kata mana nyalo kelo mondo mi tiji obed e akirikiki. Koro nyaka ibed ng'at motang'. Tewi mano, nitiere gima nyaka wawachi kata bed mana ni ang' ne lwara e lwanda to ayie lwari e lwanda. Nitiere jok ma bende osekawo thuolo mag jofwambo ka kuom ranyisi idhi ng'inyo buk e mbalariany to ibiro yudo ka mondo mi koro iyud thuolo mondo mi in bende koro inyal ndiki mondo koro ichak chwalo tiji e yono mantiere malo. To seche moko nikech Sharon en jami ji nyiero man kod jok mang'iyo gimotimo kuom kwan mamalo, en biro kibiro obiro miye mondo obed gi thuolo mokwongo kendo koro okaw kata mana tijino endo. To tij fwambo ka tij fwambo ni kod lai mage, nitiere kit puonj moko ma nyaka ikalie mondo mana kaka okil nyaka rwake bau kendo bende mana kaka laktar nitiere kit puonj ma nyaka okalie. Ma Ang'e ni puonj ma kamano nyalo bedo ma iye lach nikech inyisa ni nyego bed ni wadhi e kor gwenge. Ang'e ni kit puonj kanyo nyaka igole odok e it ng'ato mana mapiyo piyo kapok adhi e kaunti. Erokamano. Nyaka jafwambo bed gi gima iluongo ni chike mago mataye mamiyo okelo tije e yo mok onindo nyakunchiel, e yono makare, to kod bedo kod ng'eyo ni ang'o monyalo kono japiny, ang'o mok onyal kono japiny. To gin ang'o kendo ma bende e tiegruok mare kaendi nyaka okalie nikech kapo ni in okil kamaloka to ok inyal ng'eyo gik moko mathoth mayudore e fwambo. Ka in ja ohala ok inyal ng'eyo gik moko makalore matimore e fwambo. Koro ma emosekelo kata mana jofwambo go nigi kidinga moro ni ang'o momiyo jomi ji nyiere matinde indike ute mag fwambo madongo dongo to wan to watholo mana kuoro. Erokamano ahinya Walter, erokamano ahinya. Ang'e ni jofwambo bende tek gau nikech wuoyo te makoro loso. Walter, we wadhi achiel kachiel nyaka e kaunti ma Migori nyakwar Mgajwang'. Mana ka pile chenro mar mbaka oromo, bende wajatudore gi jafwambo magwa mantiere kor gwenge mopogore opogore. Gin bende wawinje counties mopogore opogore mwantiere godo. E kor gwenge bende iseneno reporters wa mopogore opogore. Kuom ranyisi Kisumo, Millicent Adhiambo janeno pile pile kakelonwa sigana mopogore opogore. Kaunti ma Homa Bay, Ali Abich wantiere godo. Kaunti ma Migori wantiere gi George Juma. Kaunti ma Mombasa wantiere kanyo gi George Aoko. Kik wiwa wil gi Kisii ma bende wantiere gi Crispin Otieno. Siaya bende wantiere gi jofwambo magwa mopogore opogore. Achiel kachiel wadhi e kaunti ma Migori kama nyawadwa George Juma nitiere. Onyiso ni jofwambo e kaunti ma Migori gin to gin nade odiochieng' ma kawuono kendo odiochieng' ma bende idhialo jofwambo. Gin bende gidhialo e yo machal nade George? Erokamano Winji Bakari, en adieri ni en odiochieng' ma jofwambo. En higni 30 nyaka ne United Nations Assembly ne yang odiochieng' ma kawuono kaka mano mar jofwambo. Ma bende ing'iyo ni to lwase ma jofwambo chalo nade? Jofwambo be gintie kod ratiro margi mar timo tijgi mowinjore. Wang'eyo ni e article kata chik namba 35 omiyo ja Kenya moro amora kaachiel kod jafwambo ka nitiere iye kanyo mar thuolo mar bedo go thuolo mar yudo information kata wach modwaro e yono mayot kendo tere kaka onyalo dwarore. Kabedo chieng' ma koro wantie kod jofwambo ma bende wachno osekalo e midhiero mopogore opogore e kaunti ma Migori. Ka ok awacho mang'eny kata paro pachgi, adwa ni mondo ami moko kuom kuom gi thuolo mondo koro yang to nyaka sama wuoyeni osebed ka neno ratirogo mag jofwambo. Higa ka higa wawuok oko mondo wagol duondo ka otende kod ratiro magwa. Lwasi ma gitiye chalo nade? To nyaka sama wuoyeni, ang'o gini minyalo tim mondo koro lwasi ma gitiye to ahinya e kaunti ma Migori kod Kenya mangima obed maber e kind oganda. Miya thuolo mondo koro achak kod achiel kodgi ma bende adwaro ni mondo koro atwak go bi gi bathe koni matin. Adwa ni ichakna gi nyingi. En odiochieng' mar jofwambo. Lwasi mar tij fwambo chalo nade? Gi nyinga Timothy gi nyinga an Timothy Mbaya. Environment mar journalist e Kenya sani chalo marach nikech sani this new regime waneno ka top government officers diro ne wach jofwambo ka temo threaten gi. Koro lwasi ne nosebedo maber chien kacha, lakini sani aneno ka odhi marach. Kaka un jofwambo sama wach ni lwasi ok ber, nyiso nade igou, ibuogou koso lwasi ni chalo nade? To ang'o minyalo tim mondo lwasi obed makare? Sani aneno ka thoth jofwambo ibuogo gi wach moko be igoyo matin. Koro mondo freedom wa nikech wan mana messengers ka ng'ato nigi complaint moro amora gi jafwambo nitie guidelines monego oluw mondo lodge complaint to goyo journalist kata threaten journalist ok ber. Erokamano wakaw pach ng'ama chielo. Adwa ni ichori machiegni. Adwa ni ikoni isetimo fwambo kuom higni maromo nade to lwasi chal nade? Okay, erokamano ahinya George. An iluonga ni Caleb King'wara. Adonjo e field mar journalism ni endi higa mar 2000, journalism e higa mar 2017. Nyaka sani katiyo e Migori County kaendi kaka japicha e kambi mar lendo mar Standard. Adwa nyisi ni ok waseyude maber. An nyaka chak donje nyaka sani asekadhe challenges. To kanyalo wacho ni kata mana e seche ma koro nyo election mogik ni, election mogik ni an abedo threatened kendo awinjo ka ne ok awinjo mamor ahinya kata obedo ni ne nitiere jogo mawacho ni kedo ne ratich jofwambo gitemo to wayudo ni nitiere gik moko ma ling' ling' motimore mo be ok wanyal wacho sani motim mondo mi kata kes na mane oningore odhi mbele ne ok nyal dhi mbele. Koro en ni anyalo wacho ni jofwambo oningore owenegi ratichgi, oningore owenegi thuolo mar kawo wach mondo mi ginyis jopiny ma ok gibedo threatened. Jomoko igoyo, jomoko bedo threatened kendo wach ni jofwambo moko osewito kata ngimgi e field mar tich ma ka gimanyo weche koni gi koni. Omiyo ok ober ahinya. Sirkal be kata sani winjo ka weche mag ng'anyo mar bang' lendo gi kaka Azimio dhi mbele gi kind sirkal matiyo, iyudo ka jofwambo ok yude matek. Nwaneno kata nyocha ka machiegni Nairobi ka iyudo ka jofwambo go nyaka ei gari kendo ohinygi kabisa. Omiyo ok wawinje maber. Omiyo sirkal onegore okaw thuolo mondo giwene jofwambo thuolo makare mar timo tichgi mar fwambo. Erokamano, adwaro ng'ama chielo. Penjo maduong' en ni jofwambo osebedo ka ywak ni ok migi ratiro mar yudo wach kata information ma gidwaro. To chik namba 35 omiyi thuolo mar yudo wach midwaro no, obed e county, obed e sirikal, kamoro amora midwaro. Be un gi thuolo ni kidwaro gimoro e piny owacho mar county ma Migori kata e piny owacho mamalo, be un gi thuolo mar yudo wach mudwaro mondo ukon japiny? Gima duong' e fwambo kod keyo ka ma japiny dwaro en ni wakelo weche manyien. Wach kabiro manyien dhi gi sa. Kuom sirikal moro amora, iyudo ka mondo mi wayud thuolo mar yudo gini, ikone ni dhi kuom ng'ani, dhi kuom ng'ani, dhi kuom ng'ani. Gikone, sama japiny onego bed ni ng'eyo ni koro gima kama obiro kata yath obiro kata pi nitie, odeko. Koro ok kony. Ariyo ne mano, ji mang'eny neno koro ka gima fwambo iwacho ni fourth estate. Ochalo koro bad sirikal moro kata bat moro man thenge mar jomaundu. Nang'o? Okedo ne ratich japiny, en ok dogo poche kende mawinji to kodwa goyo tisime. Kata ikone ni mari nie chik to gik mana kama kama. An dakwa jotendwa te kong'i nyaka kanise kowach ni jafwambo moro hiny kata jafwambo moro obwogi, time mapiyo nikech gik matimore Kenya kata piny mangima onge ng'ama ne deng'egi kata bad arita kwe ma en sirikal owuon ka jafwambo pok omenyo. Generally en ni pok onywakwa kaka dwarore to wan to wanywakore gi tekowa te mwambemore wabet piny. Koro ng'ama dewwa onge. Erokamano. Penjo mosebed ka bende iseyo jofwambo ni nitie samoro ma ok undik maber to samoro iwach ni uka asoya kama chielo. Gini ben adieri koso Gimomiyo ma, ma timore Chak nyingi. Ah, iluonga Adolphus Don, atiyo gi K24 TV, Migori County. Gima timore en ni samoro ikaka jafwambo, idhi ikaw side story, itimo itimo story maber to ka idwaro mondo iwinj pach nyawadu, pach ng'ama chielo, tiyudo ka chako lwari kaka nyawadwa moro kowacho ni mondo mi miyi information, iluori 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 ma gik sabe dhi. Koro chuni samoro mane itimo cha, mane iyudo cha, ema itim. Bang'e koro ka story osewuok, ng'ama chielo wacho ni dak ni ibiro ira to enyewe ni igochone mochako luori moluori moluori. Koro iyudo ka jafwambo bedo gi tich matek kabisa e yudo information. Maybe kaka wadhi ka gima watieko, adieri ni kanye? Usekalo e lwasi matek. Ere kaka utemo mukal mag? Ere kaka isurvive? Bwok nitiere. Ang'o mamiyo pod gik nyaka kama intie pod in e tij fwambo? Gima miyo jafwambo bedo bedo gima miyo wachopo kama wantie ni luwore nikech iyudo ka ma tiji ma nisomo kendo ma e tich mitiyo, ionge option moro. Koro kata tek kata yot to chuni nyaka itiye. En gima ihero, ok inyal weye nikech koro wach tek. Ma e tiji midakgo, ma e tiji ma be samoro pidhi. Koro kata tek kata yot nyaka itiye kata ikadhe matek. Mano e gimomiyo wasebedo ka survive. Erokamano atieko gi ng'ama ogik. In Gabriel mondo ilernwa en ni oseler midhiero mokalo mukale. Ang'o minyalo tim mondo midhiero gi watieki kod lwasi obed makare ne jafwambo? Erokamano, gi nyinga an Polycarp Ochieng'. An anyalo wacho ni mokwongo ute weg ute fwambo ema onego bed e line ma mbele mar konyo jofwambo nikech gin e joma ondikowa, gin ema watiyonegi. News gi wa collect gi to gin ema gi air gi. Koro watiyonegi. Koro mokwongo nyaka gi protect wa. Ging'e ni wan the employees mondo gikonywa. Mar ariyo, fwambo king'iyo fwambo en kaka yor nweng'o ne jomoko. Koro tiji mar nweng'o no onego warite maber to alwora mar tich bende onego bed maber. Momiyo koro kata ka moko kuomwa bedo threatened to weg ute fwambo onego obi owach ni ah, mago jotijewa ka nitiere shida moro mowuok to wuoguru mondo udiscuss kodwa to gin gibed spared. Mano e kaka anyalo wacho. Iwacho ute fwambo, an gadier ni waseneno kigolo lipode mopogore opogore kata Media Council golo ka jofwambo obwogi. In kaka jafwambo, be isetimo tiji gadieri miwacho ni kata time gadieri koso nitie seche moko bende jofwambo timo gik mok ni kare? E mano bende nitie mokwongo jofwambo ok wan te wan jofwambo. Nitiere jofwambo modonjo e fwambo nikech jomoko timo fwambo. Tiyudo ni jafwambo mobedo train modhi e full course motimo 4 years, gin iyudo ni tijegi to oriere, lakini moko kuomwa moko timo fwambo matinde jo MCK miyo ni iluongo gi nang'o? Jo accreditation moko imiyo ng'ato iyudo ni otimo course 4 months, imiyo accreditation ni inyalo act kaka journalist. Jogi kosedhi okethonwa pap, emomiyo koro paw jofwambo bedo gi nying marach. MCK wach mar miyo ji accreditation ng'ato ang'ata ni en e media house owuoyo e radio koro imiye obed oti tij lendo mano onego ging'i Kamano mano inyalo winjo moko kuom pach jofwambo bende koro igolo kwayo margi ni oganda mopogore opogore nigi thuolo mondo koro giti tijgi. Nyakorom Gajwang' mano George Juma ogoni mos ahinya kaluwore gi ng'ikruok mar duol kanyo ma bende obedo jafwambo marwa George Juma mano jafwambo marwa e kaunti ma Migori noloso kanyo gi jofwambo wetege mantiere e kaunti ma Migori ahinya ahinya kaluwore kod achiedh nade mopogore opogore ma bende gisebedo ka gikadhe ahinya ma bende odiochieng' ma kawuono en odiochieng' ma bende idhialo jofwambo kopogore gi kaunti mano ma Migori aring mapiyo piyo nyaka e kaunti mano ma Homa Bay kama wantiere gi jafwambo marwa Alia Beach. Alia Beach okinyi ma kawuono bende nitiere gi jofwambo ma bende odwaro twak godo. Ali kiwinja mosni misawa inyalo mana kawe gi kanyo. Erokamano ahinya Sharon, ka intiere studio marwa Bure Nairobi. Abiro achiel kachiel Ka wuok e log tich kata ofis mar jofwambo ma Homa Bay County kaendi, kama wayudo thuolo mar loso kod moko kuom jofwamb weche matiyo e ute mag fwambo mopogore opogore to go tach e Homa Bay County kaendi mondo wakaw pachgi kaluwore kod odiochieng' ma kawuono wadhialo obedo thuolo mar jofwambo e piny mangima. Sharon, kapok amiyo thuolo jowetewa man kaendi mondo walos kodgi kaluwore kod midhiero go eko ma gisebedo ka gikale e weche mag fwambo gi keyo Homa Bay County kaendi, tanyalo wacho mana ni kaka ne jawadwa George Juma wacho Migori en ni tij fwambo gi keyo en kaka tije mamoko kendo isome course higni 4, kendo nitie kata jofwambo mathoth ma bende advance somo margi ma onego bed ni jopiny ok kaw jofwambo kaka jogo eko ma ok odhi skul, kaka waseneno ka moko kuom jopiny kawo jofwambo chalo kamano. Kendo Homa Bay County kaendi nyalo paro dwe 1.5 mokalo nyocha ineno ka jofwambo 9 duto matiyo e ute fwambo kod keyo ma opogore to tiyo kaunti ma Homa Bay kaendi ne obwogi kendo moko ne ogo kod moko kuom rowere e kaunti ma Homa Bay kaendi. Mano en achiel kuom ranyisi mwaseneno e Homa Bay kaendi ka thothne jogo eko ma wuotho kamanyo weche ma onego bed ni jopiny winjo kogik e mag habari ok osebedo ka neno mayot ahinya kaluwore kod pek ma warado godo e kuondewa mag tich, kata doko ni wan kod thuolo ma katiba ma pacho kaendi manokal higa mar 2010 omiyowa thuolo mar neno ni wang'iso jopiny to gin ang'o gini matimore e kor gwenge ma wantiere. Achiel kachiel an ka kod jakom riwruok jofwamb weche e kaunti ma Homa Bay kaendi ma bende osebulo ng'or mokalo e Homa Bay kaendi kaluwore kod tij fwambo gi keyo ma obro go kode mbaka onyiswa ni to kaka jofwambo ma Homa Bay kaendi bende nitiere thuolo makare mar neno ni watiyo tijwa e yo mowinjore, to gin midhiero mage ma osebedo ka mako jofwambo Homa Bay ka, to kaka inyalo kony e tikogi mondo jofwambo obed kod thuolo mar timo tijegi mana kaka katiba ma pacho kaendi ochiwo negi. Machiegni jakom, ibiro chako gi nyingi ting'iswa ni in achiel kuom jofwamb weche Homa Bay kaendi ma osebudho mokalo e tij fwambo kod keyo. Bende ineno ka jofwambo ahinya to matiyo e media houses mopogore Homa Bay County kaendi nigi thuolo mar timo tijegi ma ok odonjruok kodgi machiegni? Erokamano Ali. An nyinga James Omoro. Atiyo gi od fwambo mar Standard. Koro kaluwore gi penjo mipenja no en ni jofwambo ma Homa Bay tiyo, lakini thuolo gin, anyalo wacho ni thuolo gin godo, to kata kamano nitie seche moko ma gikadhe ohinga moko ma kaka gimoro madhi muda mar dwe 1 mokalo, dwe 1 dobed dwe 1.5 mokalo kamaeri, ma jowetewa 9 mane odhi timo coverage ne jodongo mag Luo Council of Elders nobedo attacked gi yudhe moko kaeri. Koro weche machalo kamago ok gin gik maber, nikech ka ng'ato bukore dhi to monjo jofwambo kama gitiyo tijegi, mago joma wanyalo wacho ni rocho ratiro mar jofwambo kendo giketho lwase maber ma jofwambo nyalo tiye. Kapok aweyi kendo, aneno ka be ineno ka kuonde ofise mag sirikal kata kuonde mamoko monego bed ni jofwambo golo weche ka miyo jopiny, bende gimiyo jofwambo ma Homa Bay kaendi thuolo makare mar yudo weche ma gidwaro e sama owinjore mar ketogi ne jopiny mondo owinjgi e kaunti ma Homa Bay kae kod kuonde mamoko? Erokamano. Gimiwachono miluongo gi dho ngere ni access to information otimore Homa Bay ka pok wayudo kuonde ni problems maduong' madongo ahinya kaluwore gi weche mag access to information, nikech offices mang'eny mag sirikal ma jofwambo osebedo kadhiye, aneno ga ka giyudo information kaka gidwaro, mak mana ni achiel nitie achiel ariyo adek moko ma iyudo ka jotelo ok nigi thuolo gi jofwamb weche. Omiyo kanyo anyalo kwayo jotendwa ni jofwamb weche gin joma nie tijgi matiyo tijgi e lo jopiny. Kwa mfano Homa Bay County kaeri, ok Homa Bay County ka nigi ji mang'eny kabisa, to ng'ato ka ng'ato ok nyal dhi ofis ni dhi dwaro information. Omiyo jogi tegemea jofwambo mondo odhi omany information gi omigi. Koro ne jotelo magwa morito offices mopogore opogore, en kwayo mara ni sama jafwambo biro iri nodwaro information, miye thuolo madwarore mondo imiye information modwaro noero mondo oter ne jopiny. Ang'eyo ni in e jakom ma jofwambo ka kendo in gi members ma oingo 20 gi wiye. Ok ang'e ni be ineno ka members magi tiyo kaluwore kod chike ma pacho kaendi machalo manyalo thiro wach mar monj kata timo gik moko ma samoro chik ok oyiene jafwambo mondo otim sama en e tijene mapile kaka jafwambo gi keyo. Erokamano. Jogewa mwatiyo godo Homa Bay County kaeri. Gin joma tiyo tijgi professionally, yani kaluwore gi duond gi duond chike, kaluwore gi chike marito tij mar fwambo gi keyo. Omiyo nyaka sama wawuoyo kodi ni aseng'iyo kang'iyo court cases mantiere kaeri, pok awinjo ka nitie jafwambo moro amora ma Homa Bay ma sani nigi case e court. Omiyo kaluwore gi mano ero, anyalo wacho ni jofwambo ma Homa Bay tiyo tijgi e yo ma professional kendo giluwore gi codes of conduct madwarore mondo mi giluw. Erokamano ahinya jakom. Bende an ka kod achiel kuom jofwamb weche, ibiro chako gi nyingi ting'iswa ni itiyo e media house man e county ma Homa Bay kandi, to wach mane ma in go kaluwore kod odiochieng' ma kawuono mwang'iyo ratiro mag jofwamb weche e piny mangima, ka wan kaka jofwamb ma Homa Bay kandi bende wan e kind jofwamb mamoko e Kenya ka kaachiel kod pinje maoko ma waingo odiochieng' gi odiochieng' ma kawuono. Erokamano nyawadwa Ali Abich, nyinga iluongo ni Joseph Onyango, an atiyo gi Radio Nam Lolwe. Mana kaka jakoma osewacho ni tich mar fwambo wanyalo wacho ni ok otich mayot to bende ok otich matek, nikech namba achiel, tijwa ka tijwa ratichwa kaachiel koda ka thuolo ma wantiere godo en gino moyangi koda ka katiba ma pacho kaendi. Kendo gima duong' mapane pod wanyalo paro ne jopiny kata mana kaachiel koda ka jogo ma bende wuok e migepe mopogore opogore, mago mag sirikal kaachiel koda ka mago ma ok mag sirikal, en ni tijwa ni ok oyot to bende ok otek mana kaka wacho motelo mbele kanyo. En mana ni koro nyaka wang'e ni tij jafwambo maduong' en ang'o. Tij jafwambo maduong' mokwongo en nyiso japiny gigo matimore e alwora ma gintiere, nikech moko nitie matimre maricho to moko nitie matimre mabeyo, to duto nyaka japiny winj ni to gin ang'o matimore. Koro kwayo marwa maduong' en ni wadwa kwayo jopiny ni giungwa mana lwedo, mana kaka ne isewacho kindego mokadho ni tijwa mar fwambo ni en tich mosom kendo bende entiere koda lony mar arieya. Tim bende kwatime to watime kaluwore koda ka chike ma bende omiwa, mana kaka nitie gima iluongo ni code of conduct magayo tich mar journalist, gin 11. Koro kargi 11 go, seche mwatimogi watimo tijewa, matiende mago e gik mwakawo to waketo mbele ni seche mwatimo tijwa ni to watime kaluwore koda ka code of ethics ma bende Media Council of Kenya ogolo magayo tich mar jafwambo e pacho kaendi. Katiba bende nyaka waluw, nikech namba achiel bende katiba ne chik morito ji duto e Kenya. En mana ni samoro bende tijwa matimo ni ok omor ji te, to bende ok jomoko ok ginene. Matiende ni iyudo sama itimo tijini, jomoko biro goni koko koni ni ok itime maber, jomoko bende biro bedo ni samoro omoro jopiny. But gima duong' en ni tok timo ma to gima wang'eyo ni wanyiso jopiny adieri gima timore. Hali abich. Waseneno ka nitiere ng'ur ma samoro jofwambo bedo go, nitie ka Media Council of Kenya samoro chiwo kad kata puodho jogo eko ma samoro ok okalo e tiegruok mar fwambo gi keyo kendo donjo e pap kaendi, kaka jofwambo eko mani thuolo ma onge media houses ma gitiye, to ginyalo bedo gi thuolo mar oro habari ne media house moro amora kata doko ni gitiye media houses gi eki to ok gibedo kod lony kata tiegruok makare mar fwambo gi keyo ma bineno ka samoro duoko chien ndhadhu mar fwambo gi keyo ahinya, to jogo eko manie pap ma samoro wuotho kamanyo weche gi lony mar ariya mar fwambo kod keyo. Yes, mana kaka wacho ni tijwa ni en kaka tije mamoko, onyalo bedo kaka tich mar daktari, onyalo bedo kaka tich mar japuonj. Matiende ni king'iyo kata tijego eko mag daktari, kata mana kidhi e osiptal, ibo yudo ka ng'ato ok nyal wuok oko to en owuok to dhi chako chuoyo jatuo sindan e osiptal ka oonge lony kendo gi license ma opuodhi ni mano e tich ma nyaka mondo otim. To kibiro e karwa kae tinyalo yudo ka samoro wanyalo wacho ni pogruok nyalo bedo matin. To kwayo marwa maduong' en wadwa kwayo migawono kata mana duolno ma ochung' ne rango ratiro ma kata mana tije mag jofwambo ma ong'ere kaka Media Council of Kenya. En ni seche ma gichiwo cards miluongo ni accreditation cards, ging'iye ni to ng'ama wachiwo ne card ni en ng'ama chalo nade, en ng'ama obedo trained, en ng'ama odhi school to bende meet all the requirement midwaro mar mondo ibed jafwambo e pacho kaendi. Mok en ana chiwo card, nikech samoro nitie inyalo yudo ka nitie samoro ng'ato en gi card ni to card ni adier kigine to kumoyude lony mar arieya kata mana mar tiyo tich mar fwambo ni onge. Koro mago achiel kuom challenges ma wan go, to kwayo marwa maduong' en Media Council of Kenya ni to ging'iye to seche ma ichiwo cards gi kata accreditation card, en ng'ano ma ochiwne card, to od fwambo ma motiye bende opuodhe to bende ong'eye, to bende kata kapok ondike e od fwambo ni to bende entie gi lony mar ariya mar mondo mi tijwa mwatimo mar fwambo ni pacho kaendi kata mana e kor gwenge mwawuok e kar kani obed gino mantiere koda ndhadhu manyalo kelo lokruok ne japiny kaka yorego mag puonj, nikech wang'eyo tijwa mar fwambo maduong' en chiwo ne japiny wach, golo dok e it japiny ma en puonjo japiny mar mondo ong'e ni to ang'o matimre e alwora ma entiere. Penjo mara mogik kapok awe dhi en ni odiochieng' ma kawuono kaka jofwambo ma Homa Bay kaendi wariwore kod jowetewa mamoko e dhialo odiochieng'wa mar bedo kod thuolo mar fwambo kod keyo. Ok ang'e ni ote mane minyalo bedo go ne joweteu ma Homa Bay ka kaachiel kod jofwambo kod keyo ma sani koro neni achiel kachiel e Ramogi TV kaluwore kod odiochieng' ma kawuono niendi. Ok, ne jafwambo wetewa duto kata kopogre gi ma Homa Bay kende en ni ka wadhi e tich en mana gima duong' mondo watimure ni wati kaluwore koda ka chik, waluw koda ka chikego eko momiwa mana kaka nakoni e code of conduct wan kodgi duto 11. Wang'i gi ni to kargi 11 gi ere kaka wanyalo luwogi mar mondo kik wabed ka watuomre kata mana gi jok mamoko kata mana migepe mamoko ma samoro ng'ato biro paro ni tich mwatimo ni en tich mare mageto ng'ato kata mageto mar mondo ohiny ng'ato. Gima duong' en ni namba 2 en ni wan duto kaka jofwambo kata matiyo e counties mopogore opogore ahinya mekwa ma kaluo kar kae gi en ni mokwongo wabed riwruok magwa ma wantiere gi ema nyaka waketgi mondo gibed motegno nikech ikoga pile ni riwruok e teko. Koro riwruok e teko ni akwa jofwambo duto mantiere ni wariwre uru mondo wabed motegno. Then jafwambo ok en ng'atno ma onego bed ni wuotho kende kaluwore koda ka weche mag arita. Matiende ni kiwuotho gi nyawadu kamoro amora midhiye, ne ni ok iwuotho kendi, iwuotho kod jowadu kamoro amora midhiye kaka yorno mar neno ni arita mari obedo yorno makare. Erokamano ahinya Sharon, mano ne wan e mbaka kaachiel kod moko kuom jofwamb weche matiyo e ute fwambo kod keyo mopogore e pacho kaendi to gotache kaunti ma Homa Bay kaendi ka winjo paro ma gin go kaluwore kod odiochieng' ma kawuono. To Sharon, gima anyalo wacho ne jogo ma sani koro neno chenro ni achiel kachiel e Ramogi TV en ni tij fwambo gi keyo ok en tij maundu kendo ok onego bed ni jogo eko ma sani koro jopiny kawowa kaka jogo eko ma jowasikgi nikech parane kama intie no ka onge ute mag fwambo gi keyo be inyalo ng'eyo gima timore e alwora ma intiere. Omiyo en tich mana kaka tije mamoko kendo jopiny onego okaw jofwambo kaka jogo eko makonyo e golo chiwo negi weche matimore e alwora ma gintiere monego bed ni itiye kaka ing'iye kaka jogo eko matimo tijgi ma bende omigi kod chike ma pacho kaendi ma mondo gidhi nyime kod tiyo e gwenge mopogore e tung' Kenya mangima. Sharon. Erokamano ahinya Ali Abich, wawinjo yo makare kendo puoch gi pak ne jofwambo duto ahinya ahinya mantiere kaunti ma Homa Bay kuom tich makare ma bende gisebedo ka gitimo. Nyakwarom Gajwang' isewinjo kanyo jofwambo mopogore opogore kaunti ma Homa Bay, kaunti ma Migori bende iwinjo. Pod antiere gi jofwambo moko ma bende antiere godo ka, mago jafwambo magwa mantiere studio, kaunti ma Kisumo bende antiere gi jafwambo mano mar Radio Africa Group. Kwa kamano, we wakaw yo matin, kwaduogo to waduogo tieko chenro ma kama, kik idhi mabor. Wan nyaka waket Thapki e otego mare en owuon. Eka mondo arusno okethre, nyaka ngima mar Thapki. An asetimo gimoro amora to kendo afundo ni giki baketo to kod lamo. Koro in kawa kawa bagni mos mos, kasto bang'e iwuog idhi Mumbai. Kapo ni Bihan ni en Bihan mar miriambo, ok apar ka Thapki biro tieko tweyo mare e lwete. To in bende ok in jaoda, to abende ok an jaodi. Be ing'eyo ni chenro mar timo chudo kokalo kuom simbe mag ong'we yamo miyo jogo man kod simbego thuolo mar chulo mwandu mapiyo kendo e sa mowinjore? Twende vacay na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14,500, Samburu or Savo from 24K. Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Nairobi staycations from 5K. Dubai and Zanzibar from $640 US. Mauritius, Cape Town and Egypt from $1,000 US. Maldives, Seychelles and Thailand from $1,200 US. Call 0703 254 254 for booking. Nyakoro Mgajwang' machiegni kende okang' mogik. Ma en chenro mar Mbaka Oromo. Okinyi ma kawuono watwak ahinya nyaka luwore kod tij fwambo. Okinyi ma kawuono chieng' tarik 3 dwe mar 3 higa mar 2023. Piny ngima jadhialo jofwambo kata mana tije ma bende jofwambo timo higa ka higa. Gi sani Nyakoro Mgajwang' nikech sa bende aneno kosedhi mapiyo. Iwacho ga ni mbaka be kamit sa bende riyore. Kok kamano gi kinde ni Judith kachako mana kodi. In kaka jafwambo, nitiere jofwambo ma bende ketho ne jofwambo wetegi. Kendo gin bende aluonge ni jafwambo koso aluonge ni quacks. Jok ma wuondore ni jofwambo ma ketho ne jofwambo wetegi bende tije. Pachi kaluwore gi jok ma kamano, alafu bende Judy bende nyiswa bende kaluwore ni kaka in. In ang'e ni Judy bende samoro in e keny kata mana in gi nyithindo kata nang'o. How do you balance work and family? Ere kaka ipogo sa tich gi sa mar familia? Kaluwore ni tij fwambo ni ben demanding. Donge? Gi wachni mogik watieko. Kwatieko Sharon en ni Nairobi ka gi thoth waluongo gi ni members of the sixth estate wan wan the fourth. Ere kaka inyalo pogo ng'ano ma en jafwambo ma matiyo ne ng'ato kumoro? Of course nyalo bedo ni nitie jofwambo mang'eny ma osesomo to nitiere oko to gimanyo yore mathoth mag yudo omenda. Tij fwambo ok en mana ni ibede TV, ibede radio, ibede gazette kinyalo yudo ni yudo omenda. Sani ji tiyo gi yore mathoth mag channel weche ma gidwaro. Fwambo oriwo gik mang'eny, oriwo weche mag news, oriwo weche mag puonj, to oriwo weche mag entertainment bende. E social media ka ji osebiro gi yore mopogore opogore, wanyalo follow Lynn Ngugi, most of her shows otimoga e social media. To bende en gi a very huge followers. Kanyo bedo ni in jafwambo mantiere oko pok ondiki, inyalo tiyo gi yore mang'eny mag media kae e yudo chopo. Inyalo loso blogs, indiko, nikech news to nitiere oko, inyalo yudo kaka itimo. Thothne kidhi e pap, nitiere jok moko maluongore ni members, Nairobi ka waluonge ni members of the sixth estate. En ni gibiro gikoni ni an jafwambo atiyo ne station ma kama, chieng' moro adhi e field ayudo moro kumoro to kona ni otiyo ne Citizen Digital. To wan Royal Media ka wang'ere. Koro ipenje nitiere Citizen Digital. Ting'e ni kanyo osedhi oketho nyingu nikech en ng'at mawacho ni miya pesa eka adhi atim ni story ni. In kaka ng'at mantiere oko seche moko inyalo bedo ni ok inyal miyowa information, ok inyal miyowa gino mwadwaro mondo mi wakel ne japiny nikech iparo ni seche moko kimiyowa to wabiro kono ni miwa pesa kata gik machal kamago. Mago seche moko ok gin jofwambo. Gin jok mabiro gi nying nikech tinde bende ineno ka Media Council obiro gi kad manyien ma bende inyalo scan. Kisefwenyo ni gionge gi kad manyien minyalo scan mondo ing'e ni en ng'a. Pogo kad ariyo go sani inyalo pogo. Mar jafwambo ma jafwambo inyalo pogo nikech piny kanyo oket gima chalo machitiere ID cha minyalo scan ting'iyo ka bende en jafwambo ma bende opuodh kod duol ma puodho jofwambo ma pacho kae. Miyo mano en achiel kuom challenge bende wakadhe. Ang'e ni ang' ne nyawadwa bende wache kopo ni otieko. Balancing family and work. Kiseyudo tich nyaka ing'e ni koro sama in e tich intiere tich. Sama intiere ot bende intiere ot. Nitiere gik mang'eny ma bende fwambo wa kaka sani koro nawuok ot kabiro tich kae saa 1 okinyi. Dok ni ot ok ing'eyo. Nikech gimoro nyalo muoch kumoro ang' otieno iwacho ni okoni ni Judy ringi dhi kama chieng' miduogo ikia. Sani kaka koro wach ma Shakahola nitie jofwambo manyicho ringo dhi kono nyaka ne Shakahola chakre pok giduogo pacho. Miyo tij fwambo nyaka koro iwuog oko mar wacho ni an kadonje fwambo ka to you are out to carry everything ma come with that. Nikech bende wacho ni field ka field nitiere challenges. Yes, anyalo wacho ni balancing ot gi tich nyalo bedo matek, lakini kisedonjo ka nyaka koro ing'e ni to mondo kik iny kuonde te. Tich kik ikethi, ot bende kik ikethi. Tinde wacho ni nyithindo mang'eny donjo e gik maricho nikech koro jonyuol focus so much on work. Nyaka koro ing'e kaka i focus on your family, to focus on tich bende. Erokamano ahinya Walter, mana kawinjo mana pachi bende mogik, bende samoro ne jal maneni sani manyalo wacho ni Walter na to en mentor na, ahero kaka otiyo, to bende dinyise nang'o? In bende mentor ni en ng'a? In bende niseyangori ka ni nitiere gi mino pacho moro magoni pas. Ere kaka i balance wechegi mana mapiyo piyo? Okay, kare Sharon ni osegoya piny e pap joka. Kapok abedo jafwambo to nachiko ga ita ne the late Agao Patrobas. Mosenindo Patrobas ne omiya gombo mar bedo jafwambo ahinya ahinya to marango weche mag oboke nikech nokonaga ni olidho na lidha mondo abed gi siso ni koro adhi adwar mara mondo adol godo chonga e agaja mondo ang'i ni to koro matut to chalo nade. Koro mosenindo Patrobas nobedo kaka ng'atno manang'iyo rang'iny mamalo. To ewi mano nitiere ng'at miluongo ni Michael Njenga. Gi kit kaka nolendo gi duol manolendo godo ne chura mondo mi an bende abed kod rang'iny maketo kod mano. Bedo kod familia to kendo ibiro e tich En gik moko ariyo. To adieri ber, we mondo wakon jopiny adieri ni kane jatend piny Mwai Kibaki no oling'o lewe to noyudo ka ng'ama nong'eyo gima chalo kama ne onge. Iyudo ka koro ochwali ni in koro nony ng'wech idhi e gwenge mag Nyeri kocha chon ichopo Dhaya. Idwa dak kuro kuom thuolo malach. Familia mari koneni e TV kata kogoni e sim eka ging'e ni kare pod igedo yueyo. To kopogore gi mano, nyadi mang'eny ibiro ka jofwambo thoth mar sechegi kuom seche 12 odiochieng' iyudo ka imiyo family mari seche matin to ma ok owinjo bed ni timore. Koro iyudo mana kaka ithuthni kendo idhach nikech en tich ma waseyiero to nyaka ibed kod chiwruok e tijni endi. Sharon, yie mondo achor puoch gi pak mara ne jofwambo ma joluo nikech gin gi winjruok moro ma gibedo kod riwruok margi moro ma ka midhiero olwar kuom ng'ato ni achiedh nade ojuke tibedo ka gibiro gimako badgi kanyakla kendo iyudo kata ka nitiere solro moro matis to bugo jalno ma midhiero olwar kuome. Omiyo kanyo kaka jofwambo Mano puoch gi monagi pak. nyaka wadog chien kendo wapuo okang' mwasegoyo. Omiyo hera maket kod mani owinjo bed ni obedo agete ne ng'ato ang'ata ok kata mana jofwambo kende. Nitiere ga osiepna moro miluongo ni Ogai. Ogai ni en Luka Wich. Ohero ga wacho niya kiawa. Tiende ni kisebedo ng'ama gele e paw fwambo kaendi to idong' gi weche ariyo piny biro puonji. Jofwambo ma ineno ma machieglo kaendo nyadi mang'eny ok opuodhgi kod MCK. Nyadi mang'eny gijadwaro omenda. To chik namba motegno en ni onge sasa ma jafwambo imiyo pesa mondo okaw eka land gimoro. Nyambaga Mae Bob, ema koro Bob dwa kelo golowa pogruok. ka. Koro mentor ni en ng'ato, joma ng'iyi kaka mentor dinyisgi nang'o okinyi ma kawuono? Mana kwatieko mapiyo. Naselieko mentor mara naluongo ni Agao Patrobas mane oseling'o lewe kata mane Magoro oselal To godo. masani? To masani endi tang'iyo machiegni ahinya Jeff Koinange. En arange gi wenge ariyo mok ambal kata matin. To kata kata mang'iya kaka mentor mare man kod geno ni chieng' moro nobed kaka Walter Nyambaga. To adwa ni mondo akone ni en mana lweny kedo okumba iywayo ligep dendi tibano bad sati tiwacho ni wadhiyo nikech nyadi mang'eny onge Nyasaye moro amora mana manie polo malo. Erokamano ahinya Walter Nyambaga. Maurice Alal kintiere e kaunti ma Kisumu nikech sa oseng'adowa mana ma kwatieko wachni mogik ne nyakwar Mgejwang' jofwambo debed ang'o ahinya nyaka luwore kod tij fwambo mwatimo. Sharon, mokwongo adwa kawo thuolo ni makende mondo akwed mager kuom attack ma osebedo kitimo ne jofwambo kendo adwa ni mondo ang'is jo piny nyaka sirkal ni nyaka gimi jofwambo thuolo mar timo tijgi e yo makare. Nyoro jakom mar mara nyo obedo attacked but Kibuye Market. Samotimo odhi mbele gi tije to en yo ma nyaka wakwer nikech jofwambo mang'eny ma Kisumu ka moko kuomgi osego, moko kuomgi giggi osekethore. Koro adwa kawo thuolo ni mondo akwed ma e okang' mamalo attack mosebedo katimore go. To mogik daher mar kwayo jopiny ni gimed tiyo gi jofwambo Mana Amedo kamano kwayo jopiny Maurice Akeni mondo bende iwinja mana mapiyo piyo mana kwatieko pachi mogik ahinya ahinya kaluwore kod odiochieng' ma kawuono ma bende piny ngima dhialo tij fwambo. Sharon awinji. Maurice inyalo mana dhi nyime sa ng'adowa. Oh, awacho Sharon awacho awinji makare. Akawo thuolo ni mondo apuo jofwambo kaluwore gi tije maler ma gitimo kendo daher mar kwayogi ni mondo giluw sheria, giluw chik, gitim tijegi kaluwore kaluwore gi chik mantiere e Kenya ka. To bang' mano be sirkal nyaka miwa thuolo marwa mar timo tijwa, jopiny be nyaka miwa mar timo tijwa thuolo no. To wan kaka jofwambo wabiro medo timo tijwa kaka dwarore e yo makare mondo wane ni ratiro mag jopiny, wane ni development ma josiasa no jomoyier nochiko jopiny odhi e yo makare. Duoko erokamano. Mana ahinya Maurice Alal, wan bende wagoni erokamano kuom yudo thuolo mar biro achiel kachiel e studio marwa mantiere e kaunti ma Kisumu. Puoch gi pak gi tije ma bende utimo gi jofwambo weteu ma bende nitiere e kaunti ma Kisumu. Sama momayowa mana wang'wa to ang'e ni mathoth wanyalo bedo godo ahinya ahinya kaluwore kod twak, ahinya ahinya kaluwore kod tij fwambo. Atieki kapok atieko chenro ma kama, bende wantiere gi jata chenro marwa maduong' mano Sina J Bonyo, bende nitiere gi wach ma bende dwaro wacho ahinya ahinya kaluwore kod tij fwambo ma bende odiochieng' ma kawuono bende wadhialo odiochieng fwambo. Winj anena Sina J Bonyo wach mintiere godo. E tijwa mar fwambo ni, sama iwene jofwambo thuolo, mimiyogi nafas ma gidonjo kuomi, ma gibiro, tibiro yudo ka giherie moloyo. To ka iketo ni in idwa mana tiyo kodgi sama idwarogieno, to bende iyudo ka lwetgi ng'wony ma samoro amora ma in gi gima idwa timo, to bende chunygi ok oyie mar timo ang'owa, mar biro mondo gipenjie kata penjo mondo gitim. So en kaka kweth mar jalup jatend piny ne tiyo gi jofwambo ni buche obedo godo mang'eny, to ka jofwambo odhi Karen, tiyudo ka samoro olornegi oko seche 2, seche 3, seche 4. To kweth mar Azimio nowuok oyanga ma jofwambo ne nyalo yudo ka en gimoro ni interview to giyudo mayom, ka en ni press conference gin godo to jofwambo iluongo chon to dhi. To mar jalup jatend piny gima ne timore ndalogo en ni ne chalo ka gima ne gin gi kuku gimoro mane miyogi weche ni aa, we watimeuru kaka wadware, to gima ang' dwaoro ne jofwambo en mana gima wan ema wadwa ni jopiny ang'owa owinji. So mano ema ne kelo chandruok kata chochni e ndalogo. To chal ni jalup jatend piny Kenya pod omako mano. Kweth mang'eny mag jofwambo moriwo Kenya Editors Guild, Kenya Union of Journalists, Media Owners Association osetemo matek mondo opimne gigi, to chalo ka gima pok owinjo maber. To wan mana gi geno ni kaka ndalo medo sudo, obiro neno kende. Nyakoro Mgajwang' mano jatendwa J Bonyo ma bende kinde ka kinde janene chenro mar kaka wanene, chenro ma bende biro ni chieng' wuok tich chakre saa 2 nyaka saa 4 mar okinyi. Kokamano gi kanyo bende makelowa e giko mar twak ma kamano ne jofwambo mantiere oko kacha okinyi ma kawuono en kinde maber ma bende wadhialo. Wang'e ni tij fwambo wan wajadhialoga mana sectors mopogore opogore. Odiochieng' ma kawuono kendo odiochiengwa Nyakwar Mgajwang' nyaka imiye kata mana jafwambo bende luor, nikech nitiere kinde mathoth ma jafwambo dwaro kata mana timo tije to kata mana kaka japiny bende iketo ohinga. Koro odiochieng' ma kawuono ikawo thuolo makende mano mar dhialo jofwambo mopogore opogore. Walter Nyambaga, wagonu erokamano. Ang'enye bang' ma in gi Judith Omondi ubiro bedo kuringo kudhi e pap mano mar kelo ne Nyakwar Mgajwang' weche manyien ma bende gibiro bedo ka gineno chakre saa 7. Mano weche magwa manyien mag migago saa 1 nyaka saa 3 mar okinyi. Ero uru kamano. Kok ma Nyakwar Mgajwang' kanyo bende makelo wa e giko mar twak. Orituru masani mana ka pile pile ka pile wantiere kod chenro mopogore opogore kiny bende nodiochieng'. Ibed gi thuolo makare. Nyinga Sharon Ong'awo.